Nyiso ni chudo ne owinjo bed milion 282, 282, 741, 220. Ka penjo en gimomiyo ne medruok mar milion 58, 387 kod 45 ne owuok. Bende piny owacho mar kaunti ma Kisumu ne ok nyal yango gimomiyo chudo mar milion 256, 93, 457 ne otim oko mar IFMIS, kendo ni chudo ma kamano ne otim mana kokalo e lai midendo ni internet banking. Nonro mag IFMIS bende nyiso ni nitiere chudo moko 13 mane okawo milion 88, 546, 249 mane otim e yor aching', kama nyiso ni mudho ne oimo chudo ma kamago. Mondo piny owacho mar kaunti ma Kisumu ogeng' rode manyalo miyo mudho imo kaka itiyo kod omenda mag kaunti, janon buge omenda okoni sirikal mar kaunti ma Kisumu nyaka koro ket chike mongirore mondo othir mibadhi kod tiyo arietha kod omenda mag jopiny. George Bati, Ramogi TV. E weche ma otenore kod kedo kod mibadhi nyaka mag jwang' duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oduoko lowo mano ma nengone romo milion 345 ne piny owacho mane kaunti ma Nakuru. Lobno ma bura mare ne ong'adi tarik 22 dwe mokalo ni kod udi ma kwan gi romo kata 20. Kaka Judith Omondi lero, ji adek itudo kod yako lowo ma kamano. Sale Chepkole, Titus Kipkemboi, Wilson Gashanja kod kembe ariyo ma itudo kod jaod bura ma Aldai machon Jim Choge. En bura mar lowo ma osetieko higni 5 e doho. Doho ma Nakuru tarik 22 dwe ma okalo ne ong'ado ni lowono mahawo heka 5 owinjo duok ne piny owacho. Bura mar lowoni ne omako ji adek, Sale Chepkole, Titus Kipkemboi, komishona mar lowo machon Wilson Gachanja, kaachiel kod kembe ariyo Pembeni Limited kod Liberty Assurance Company ma itudo kod jaod bura ma Aldai machon ma osenindo Jim Choge. The recovery was through a civil suit filed by Ethics and Anti-Corruption Commission against 3 individuals, namely Sale Chepkole, Titus Kipkemboi, former Commissioner of Lands, Wilson Gachanja, and 2 private entities, namely Pembeni Limited and Liberty Assurance Company Limited. Now, both of these limited liability companies, Pembeni and Liberty Assurance Company Limited, are linked to former Member of Parliament for Aldai constituency, Jimmy Choge. Kaluwore kod duol makedo ne mibadhi e pacho ka, tarik 5 dwe mar 8 higa 1994, mane en komishona mar lowo Wilson Gachanja ne oloko lobno e nying ji ariyo Sale kod Titus. Higa mar 1998, Sale kod Titus ne odonjo e winjruok kod Pembeni Limited, ma gikone bende ne orwako kambi mar Liberty Assurance, ma duto itudo gi jaod bura mar Aldai machon Jim Choge. Lobni ma nengone romo milion 345 nitie kod udi 20 manitie kod kuonde nindo ariyo ariyo. The land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings. Now, the Commission is currently pursuing the rectification of the Nakuru Land Register by the registrar to have new title issued in the name of the government, as ordered by the court. Once ready, EACC will hand over the title to the government. Doho ma Nakuru ne okoni Sale kod Titus onge kod teko mar bedo wege lowno, kendo gikoni lowno owinjo duok andika mare ne jagoro ma ongirore migawo mar omenda e lo piny owacho. Duol makedo kod mibadhi e pacho kae pod dhi nyime kod duoko lope moko ma nengogi romo bilion 7 e kaunti no ma Nakuru. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyoko Ramogi Jwang', jopur koro ywak. Gwenge ma North Rift mano ma ing'iyo kaka mano ma koro nyuolo chiemo e piny Kenya. Sani koro ywak nigi ywak kod muodo lak mano wuok kar kanyo kaluwore kod midhiero ma okwakogi, chenro mag pur, keyo kod ohala mago mag oduma. Jopur mag gwenge mag Trans Nzoia ywak ni gidiwo gi oduma e puothe nimar dero mar sirkal NCBP oserem miyogi chiro ne chambgi. Jopur moko koro chuno ni mondo ous oduma e nengo mar lal. Mano ka gunia mar kilo 90 iuso e nengo mar 3,500 mane en lal maduong'. Mano ka ipimo gi 6,500 mane iuso godo oduma e kinde mokalo. Jopur nigi luoro nikech dhi thung'ogi mano nimar ohala mar oduma osebedo kata ka dwokore piny e kinde mokalo e alwora mar North Rift. Mpaka 3,500. Serikali ingekuwa na uwezo ingetoa bei yao kamili, hata watuambie kama ni 45 ama 5000 kwenda mbele, kwa sababu saa hii uchumi imeharibika, wakulima wanaumia. Lakini saa hii wale wanunuzi wengi ambao wamekuja hapa ni wa Uganda na Tanzania, wanabeba mahindi tena wanarudisha Uganda, sababu wanasema Uganda mahindi imekwisha. Sasa yetu imeanza kutoka. Kama serikali ingetuwekea kama shilingi 8,000 ama 9 kwenda mbele ingekuwa mzuri. Basically we produce annually to a tune of 5 million bags of 90 kgs maize, bags of maize. This year we are expecting a bumper harvest of up to 6 million bags of 90 kgs. Kamachielo nyaka romo gi jatend piny Kenya William Ruto koro osingo ne sirkal biro medo pok ma iketo tenge ne chwalo mbolea mano ma nengone oyweyo ne jo-Kenya. Ruto olando ne sirkal kochakore higa manyien biro medo kwan omenda mano mar konyo e jiwo pur ne jopiny. Ne oloso e limbe mare e kanisa mano mar Deliverance e kaunti ma Nairobi, Lang'ata. Tumepanga tena sasa mwaka ujao ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa. We are supposed to have sorted out the challenge of food in our country. Haya, kotenore kod singo ma pod imedo chiw nyaka romo gi jwang' sigana machielo yudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto osingo ni obiro osingo ni piny owacho mare bende ni kod chenro mar loko kar dak ma jogo ma yutogi ni piny kata slum mano ma Kibra obed kod ute manyasani motisi ni estate. Ruto osingo timo mano e thuolo ma ok okadho higni 10. Ne oloso e od lam mano mar Deliverance Church International e boma ma Nairobi kama ne osingo chopo kare singo mage makamago manogolo e kinde kampen. Lido Okeo nigi lerno. E kanisa mar Deliverance Church International manie kar chung' od bura ma Lang'ata e kaunti ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto noyuore nyasi mar lamo. Jatend piny osingo miyo kar dak ma Kibra sura manyien e kind thuolo mar higni 10, kosingo ni ute ma Kibra ibiro losi e yo manyasani mondo mi jodak makono odagie ngima mowinjore. Tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera, in 10 years hakutakuwa na slum hapa. There will be no slum. Hii tutakuwa tumeibadilisha imekuwa estate. Ruto singo ni chenro mar gero ute manegogi ogonyore e pacho ka biro dhi mbele mana kaka ne gisingo kowacho ni chenro no geto loso thuolo mag tije ne rawere ma thurka. Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000. Osingo jiwo yore mag somo e pacho ka koriwo koda ka chiwo omenda mar somo ne jopuonjre ma jonyuolgi onge kod yuto kaka yor neno ni chenro mag somo odhi mbele. Ka bende osingo jiwo chenro mag chiwo chiemo e skunde kaka yor medo kwan jopuonjre madhi e skunde ma thurka. Tutaongeza watoto wale watapata chakula shuleni kutoka watoto milioni 1.5 mpaka watoto milioni 4 every year. Tumebadilisha mfumo, badala ya kutuma pesa kwa university waende waamue watafanyia nini. Tumebadilisha sasa, kila mwanafunzi tunampatia scholarship ndio tujue ameenda kusoma. Jatend piny osingo tudruok gi pinje maoko kaka yor loso chenro mag tije e yor mbui ne rawere ma pacho ka. Mimi nilikuwa Marekani juzi, nimetembelea kampuni ya Google, nimetembelea kampuni ya Intel, nimetembelea kampuni ya Apple. Hizo kampuni zote wanatafuta wafanyikazi. katika mtandao. Wanasema tupatie wafanyikazi 100,000, 200,000, 300,000, na hawa wafanyikazi ni hawa vijana wa Kenya. Onyiso jotelo mane oyier mondo mi one ni gitiyo ne jopiny kaka ne gisingo. Ruto ne oten gi jotelo buora ahinya to mago maya e kaunti ma Nairobi. Ikruok ne limbe jatend piny Kenya William Ruto e alwora mag Nyanza dhi nyime, mano ka jotend siasa e riwruok Kenya Kwanza ni e ng'wech mano mar neno ni chenro duto ni kare motelo ne limbe mare kono mano e dweni mar 10. Kaka James Okoth koro lero, limbe mare ing'iyo kaka mano madhi jiwo dongruok e gwenge mag Nyanza. Jotend siasa e riwruok Kenya Kwanza dhi nyime gi timo romo e counties ma Kaluo motelo ne limbe jatend piny Kenya William Ruto. Limbe ma jokanyo e Kenya Kwanza siro ni dhi bedo mar chwalo chenro manyien mag dongruok kod chiero mago mosethirno kuom kinde. And he will be visiting Siaya, Kisumu, Homa Bay and Migori County to either inspect, launch or commission a number of development projects. Jatend piny Kenya bende dhi limo kaunti ma Kisumu e telo mokwongo higa achiel tok chamo muma kaka jatend piny, kama iyango ni odhi timo limbe Kabonyo Kanyagwal e chenro dongruok mar kambi rech mayudore e sub-county ma Nyando. Obiro chopo Koru kama chenro mar gero apaya dhi e nyime e kind kuonde mamoko. In Kisumu more specifically, he will visit a project in Nyando constituency, the fisheries project at Kabonyo Kanyagwal. He will visit the road in Koru that is being tarmacked. He'll visit the Lake Basin Mall. He will also visit the port. There is a new ship that has been built from scratch that will be commissioned. In Siaya, he will visit Asembo in Rarieda constituency. There is a technical and vocational training center. He will also do the same in Game constituency. There is a road in Bondo, the Bondo-Leunda Road. He will also launch its construction. In Homa Bay, he will visit the Mfangano Ring Road that is under construction by Kura. He will also visit the Mbita Sindo Magunga Road being done by Kera. Jotelo golero ni limbe mar jatend piny en mano mar dongruok kendo ok mar siasa. Omiyo girwako jotelo duto kod jopiny mondo omi ochopi mar siro lwedo limbeno. Wasewuoyo bende gi jomotelo e county government. Koro nikech president biro Nyanza, ok wadwa weyo ng'ata ng'ata ng'owa oko nikech obiro e development wa. Yeah? Inspect projects mag development. Koro wadwa ni mondo wa engage ji duto te maonge ni stakeholder segment mapacho ni wan ok onyiswa, wan ok wabedo involved. Wadwa ni warwak president kaka jo Nyanza duto te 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 te, kendo wakwayo jo Nyanza gi jotelo makoni mondo wami rais rwak makende ma is befitting of a sitting head of state. Limbe mar jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza okayo ka igeno ni odhi chako wuoth makamano kochakre tarik 6 dweni, kendo chiwo dwoko ewi thoth midhiero mochomo sectors mopogore opogore e alworani, koriwo koda midhiero ma okwako sekta mar sukari, apaya magedo gi othirno kaka apaya ma Bondo Liunda e kaunti ma Siaya e kind mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Nyakoromo Kejwang' jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odhi nyime kod ote mare mano mar riwo jotelo duto mawuok e gwenge ma Masawa e kindeni manitiere ng'ur ma piny piny mano ma piny piny mawacho kanyo ne kind josiasa mago mawuok e gwengego mag Masawa. Ka oloso kata e kaunti ma Meru e kinde nyasi mar solo omenda, Gachagua osingo ni apisi mar jatend piny ok bi donjore e ywaruok mago mag siasa ma koro dhi nyime e kaunti no. Gachagua bende oseyo moko kuom achudhe e piny owacho kod ute fwambo ma bende owacho kanyo ni osebedo kacha ohinga e chenro mare mar kelo lokruok e sekta mar kahawa. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana. Hii ni shida ya Meru. Watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Kwa hivyo sisi mimi ningetaka kuomba governor, deputy governor Senator Mithika Linturi, watu ya kanisa, mketi and decide what is good for Meru. I want to assure our coffee farmers, the reforms we have started, we cannot stop. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Saa hii wanajaribu ku create artificial crisis. The journey to liberate the coffee farmer is a difficult one, but it will be done. Nataka kuuliza wakulima wavumilie kidogo. We are almost there. Nyakoro Mogejuang kowuok e siasa ma masawa mar piny Kenya mane makelo e giko mag weche manyien kamoro amora ma intiere. Erokamano ahinya kuom kete kacha e mbui mar Ramogi TV ka ineno weche manyien gi sa oseromo sa apar gariyo okalo dakika prariyo kod aboro. Ote mantie ka sa Nick Bala wacho ni piny oserumo makare. Anyanga Makapiyo Jagogo Katuma amor kod Ramogi TV chenro mar piny awinjo pile ka pile mano kantiere kae kapok awuok oko. Erokamano ahinya. Gordon Ayoro wacho ni ahinya Cleo kod Sharon Kanyamwa Kipingi piny oru e yo makare. Erokamano ahinya. Monica Chola bende wacho ni piny oru e yo makare. Kamachielo Nyakoro Mogejuang mantiere kae kod ote mano mara Christopher Juma wacho ni neno ka nitiere Seme Okoth Okoth Nyobar wacho ni piny oru e makare. Kendo kaka pile nitiere chenro kar kae kowacho ni nitiere kod wuode ka en kacha Awendo. Kamachielo bende Theodora Atieno Omolo neno ka nitiere gwenge ma Migori County kata kod Joe Odhiambo. Erokamano ahinya mar Joseph Odhiambo. Izura bende wacho ni piny oru makare Kisumu koni. Nyakoro Mogejuang medo kono wani kama nitie kata ochiewo yo machalo nade. Puoch gi pak ne jogo duto moketo e chenro ma kawuono ka mabiro. Sharon Ong'awo biro kod nonro mag gazet. Kik idhi mabor, ikete mana kar ka nakelo weche manyien. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di *487*3# yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Pradek kod ariyo tok sa apar gariyo mar okinyi gi sani koro arwaki e kidieny machielo ma en nonro mar gazet machiegni matayi Nyinga en Sharon Ong'au. Kiny ma kawuono mana ka pile waneno gazede ariyo, Daily Nation gi The Standard. Nwaselieko ni thor wach ma bende nomie gazede gi po nono ni nok iwinjo an kamar nuoni. Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod somb mbalariany, ahinya ahinya nyithindo ma bende osetho e yo ma ok oyangi. Mage mbalariany mopogore opogore e pacho kaendi. Kopogore gi mano, Standard omulo wach mano mar piny owacho. Mago ma bende osebed kiseyo gi ni gisebedo ka gitiyo gi omenda mago mathoth e kinde ma bende gisebedo ka giwacho ni gikungo omenda to omenda ni kanye ma bende gikungo. Mago te wabiro bedo kwa yangoni. Mana ka pile chieng' wuok tich wajabedo gi jafwambo Eric Okeyo Kizito. Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Odira mari kaka jamani nobedo nade? Odira kaka jamani no ok odhi makare. Chunya nojony to Sharon gini chieng' jamondo. Chieng' ayudo kokwongo ne saa nomondo ma kogwen chieng' osebedo malo. Koro wan wasechopo kama mar lieko ne jopiny gigo mantie oboke ma kawuono. Mana kamano. Kizito to kwachako anena gi Daily Nation ni Daily Nation ang'e ni thor weche ochiw mopogore opogore. Nyakwar Mgajwangu malo kendo dhi bedo kwa mulo ni wach ma bende omi pek e ite mar ang'wen kama bende jatend piny Kenya koro wacho ni biro bedo koloko mano chal mar dak mane kar dak ma Kibra mano mantiere e kaunti ma Nairobi ka bende wacho ni kind thuolo mar higa 10 po nono nochako yiere kendo bang' yiero mano mar higa mar 2027 omiyo mana kinde mano mar higa 10 mar mondo mi olok kar dak ma Kibra. Kopogore gi mane ite mar 12 nyakwar Mgajwang', wadhi bedo kwa ng'iyo gimomiyo pinje mago mag Afrika iwacho ni ok osebedo ka kedo malong'o gi tuo mano mar sukari kata mano mar diabetes. Kokamano wach momi pek en ma mano kinene kanyo gi dho liech death on campus. Nyakwar Mgajwang' e kinde mosekalo wang'e ni jopuonjre mathoth e mbalariany mopogore opogore osebed ka iyudo moko osebed kiyudo kotho e hostel, moko bende iyudo koneg kata mana gi osiepegi manyieri kata mana ma yawuoyi. Ang'o mok timre? Wach ma kama omi pek e ite mano mar ariyo bende ite ma iye wadhi bedo kwang'iyo. Kizito kinde mosekalo geno mara ni kata mana e TV mar Ramogi wasebedo kwakelo lendo maket kod mage. Moko kuom thoe oseyangi gimonego rowere makamagi, moko bende kata pok oyangi nyaka kawuono. Sharon ma wach makoro jonyo chuny nikech mana machiegni kae ka nyocha otim sigana mar rawera moro manyocha odonjo e mbalariany mar Daystar mane bang' kodonjo ndalo 4 kende to nowito ngimane. Ywach kanyo nochwoye pala man kod ne en kod adhola matut. Koro ma wach ma osebedo kotimre ma koro okelo penjo mathoth ni to en ng'a ma ok okawo tije yo makare. Ma koro biro sama iwacho nang'o ni Vice Chancellor mar Maseno University nyiche obedo piny kod jopuonjre maromo kanyo 7,400 mar ketogi mar mondo ging'ane weche mag arita. Monyisogi kanyo ni weche mag arita mar ichakri kod in owuon. Monyisogi okenge kanyo monego bed ni giluwo. Mano ka ng'ato ng'iyo ni to bende kama owuothe en yo maber koluwo nikech nitie yore moko ma kata mbalariany ma Nairobi ka nitie yo moro ma ng'ado but skund nyiri mar State House kae. Mago yore miwacho ni ok gin yore mabeyo ahinya ka ng'ato luwo. Koro japuonj nyaka ng'e ni to gin yore mago moluwo. Hostel kama odake ong'iyo ni bende oloro dhoot kata jogo malime gin jogo machal nade. Jogo mowuotho godo gin jok machal nade. Kata sama gidhi e party en party ma oneno ka chal mare ni kure nikech iyudo ka moko tho kata kuonde ma gintie e party gi. Ka bedo kod monj ikwalogi. Koro ma wach ma jonyuol tero nyithindo e mbalariany ka gin kod geno ni gidhi loko ngimagi to koro iwacho ni jonyuol sani koro dhi kwanyo mana ringre inyiso nyathini osewito ngimane koro dhi kawo ringre oduoko dala. En buok nikech kata mana thoth nyithindo neno kata mana ka janyuol bende timo arambe mar mondo mi nyathine dhi e sikul. Kata kamano mano otimore machiegni mano nyadendi ma Sijerono nyathi kata nyadendi ma bende noseike mantiere kod higni 18 ma bende notho mano e mbalariany mano ma Daystar. Wach ma bende pod omako dhok nyaka sani mano e kind thuolo mar ndalo 4 kende bang' chiwo report mar donjo e sikul tineno kanyo ka koro notho. Kata kamano mbalariany mar Daystar niseyo ni ne gionge kod tipo mago mag wang' dede mar yango ni to kara tho mar nyadendi ma kama en ang'o manotimo. Kopogore gi mano nitiere mopogore ka Ivy Wangeshi nyalo paro mosiepne ma wuoyi nochadho gi ojalu e gwenge mago mag Eldoret. Kopogore gi mano, wantiere gi nyithindo mathoth to ok kata mana minego kende, waseneno nyithindo ma bende tho e masira mag apaya. Kuom ranyisi nyalo paro nyamburko mar Pwani University ma bende nogore piny, notuomre, ma bende nyithindo buora bende nolalo ngimagi. Sharon, moro bende mar Cooperative University ndalo mar campaign mane koro nyithindo mane ng'ama ne dwaro kom mar telo ne mbalariany no noa e nyamburko moro mane oting'o ji mathoth ahinya, kama rowere 2 nowito ngimagi ka moko 50 noyudo hinyruok. Koro magi mana weche mayudo nyithindo e mbalariany. Inya paro nyaka mar Garissa University kama jo njore nomonjo mane onego nyithindo mang'eny ahinya kanyo. Koro magi weche ma nyithindo yud romogo kuro. Koro weche mag arita e mbalariany ema idwaro mondo mi oket makare. Tiwacho ni ochakre gi ng'ato ka ng'ato, ochakre gi nyathi to ochopo nyaka malo. To jonyuol bende yudre kama tek nikech koro ka jopuonjre ma kamagi osetho, kata mana familia kaka idwa nyisgi weche ma kamagi, ng'eni bende tek. Aneno ka Daily Nation bende omiye pek nyakwar Mgejwang'. Koni nyiewo Daily Nation, nitiere ite ma iye mano mong'ere kaka DN2 Education. Okinyi ma kawuono ma e wach ma bende gimulo, mano death on campus, nikech report ma kamagi kaka jofwambo samoro bende seyo nyalo bedo kuomwa. Wacho mana report ma kamago, okinyi wachako wayudo weche mamoko kendo wachako wafwambo. Koro nonro matut kotenore kod ma, nikech nyithindo ma kamagi nyakwar Mgejwang', iwacho ni death in universities ikelo gi mokwongo accidents. To adier masira mag apaya waseneno kosenego nyithindo mathoth ahinya ahinya mago mag mbalariany. Nitiere moko mong'ere kaka suicide, mano ma nyathi kawo ngimane en owuon. Sickness, waseneno jopuonjre mathoth ma bende tho e sikul kaluwore kod tuo. Mar ariyo, kik wiwa wil bende gi wach mag obila bende seyo ni ka. E kinde mag ng'anyo bende nwaneno kata mana obila ma bende iseyo ni nochwado nyathi moro mano mama Seno kuom ranyisi achiel kuom nyithindo ma bende osetho mage kinde mago mag ng'anyo. Moko bende wacho ni irocho ratichgi. Jomoko nitie magalagala madhi to monjogi to rocho ratichgi. Koro weche thoth ma nyithindo gi kadhe. Weche thoth koro nyakwar Mgejwang', kapo nono ni wan yudo thuolo wanisome e yo ma adimba mar mondo mi ing'e. Kata kamano Eric Kizito, kidonjo e ite mar 2 mano mar gazet, mano mar Daily Nation, ne nyithindo mantiere mbalariany kata mana mago mag nitie skunde mopogore opogore, kata mana wan wawegi nitiere paro ka ma bende ochiw gi jolony kaka wanyalo ritore e kinde ma kamago. Kuom ranyisi inyisi kanyo ni how to stay safe in college kata mana university. Geno mara samoro mineno wa sani nitiere kata mana nyari, obedo wadu, obed kata mana watni moro mantiere mbalariany. Nitiere weche ka mochiw apar kuomgi ma bende inyalo sumo godo paro ne nyithindo ma bende nitiere mbalariany. Mane mano maki? An mano maka ahinya en namba 3 ni, be aware of visitors to your hostel. Welo ma bende ikelo samoro kata mana ka nwa share room, wendo ma ikelo nyaka ng'e ni en wendo machal nade. Donge Mano osetimre ga kata nitiere kama jogo man kod ng'ol puonjore, iwacho ni kama odake ng'ato nomonje. Koro Sharon onyis kanyo gik monego bed ni ng'ato timo, kaka nasewacho yore ma giluwo, loro dhoudi ma kuma gidoke mar mondo mi gige mantie godo obed e yo makare, bedo kod jo osiepe mong'eyo ni ma gin jok mage ma owuotho miwuotho godo. Koro gik ma kamagi ng'e ni janyuol bende sama otero nyathi e skul to onego bed ni okete piny monyise gik maber, opim makare. Koro nyathi ka dhi to obedo nyathi ma en seche duto obedo mana kicha. To kwadhi adhiya gi mar mor moro ni wadonjo e mbalariany cha. To mae ma koro miyo wawuotho bagni bagni mok wang'eyo kata gik mwatimo pod moro opong'o wigi mayudo ka kinde matin ma gichopo no to gik ma kamagi oseyudogi. Adiera makende geno marwa ni jopuonjre biro bedo ka somo paro kaluwore kod paro ma kamano. Kapok wawuok e ite mokwongo, nitiere wach moro ma bende nomi pek, puoch gi pak ne jo Kenya 5 ma bende noting'o bandera mano mar piny Kenya malo kaluwore kod ng'we ma bende noreng Latvia. Iwacho ni jo Kenya madirom 5 mago nyidendni, mago nyithindo mago joma nyiri kanyakla kod joma chuo ma bende noting'o simbo mano mar piny Kenya malo, puoch gi pak. Kizito wadhi mapiyo piyo ite mar 3, nitiere nyadendi moro miluongo ni Catherine Wairimu ma bende owadgi moro miluongo ni Eric Kimani ne otemo nege. Kata kamano ne ok ochwe monege, noring kod Wairimu ni e osiptal. En mana ni owadgi ni miluongo ni Eric Kimani, ma nyathi ma bende ike tin, nodhi kanyo bang' ka notemo nego nyamin-gi. Oganda bende iwacho ni mob justice odhi mogoye motho. Koro Kimani ni mano Catherine Wairimu bang' chango mowuok e osiptal koro chako seyo gi ni nang'o mane onego owadwa kata bed ni notemo mano mar nega. Catherine Wairimu koro kanowuok ochango e od thieth nyobedo gi bwok koyudo kowadgi manotemo nege bende koro oganda kata jirendege nonego. Ma seyo ma koro bedo kanyo ka en bende owacho nang'o ni jogi nonego we owadgi mani kochango to bi mondo mi oluw okengego mag kwayo ng'uono mar gibed kod thek giwinjre kanyo. Owacho ni nitiere bende nafas mar kwayo ng'uono ka koro wach ma kama bende koro iseyo godo okwach kich ma Murang'a no pok omako kata jogo manotimo tim kamae. Ka koro kanyo duono mochung' ne okinde bende koro bad ma Murang'a bende seyo obila ni to ang'o miyo pok omak jok ma kamagi, ni onge ng'ato onge ratiro mar kawo ngima mar ng'ato, ni ng'ato kobedo gi ketho to nitie okenge miluwo kode, okenge mag chik. Nikech Catherine wacho ni mano ne en owadgi makende, nek mare notimre mano chieng' tarik 14 mano mar dwe mar 3. Wacho ni owadgi ni kata bende ne otemo nege, nokadhe e gik mathoth. Mokwongo, bang' min gi gi wuon gi nosewere mane keny. Owadgi no nodonje tiyo kod yedhe mamero ji, samoro bende mano kelo rochruok mano mar paro. Kata Wacho ni kamano, mage nomiyo owe e skul kata e form 1. Pare. Koro weche mag kuong' gi nodhi ma bende koro oloko pache. Mano miyo seche moko iwacho ni weche mag kuong', yedhe ma gichuogo delgi, giketho paro. Koro kiseketho paro, mae momiyo kata wuoyini bende koro notimo timo kama. Owacho ni chieng' mane gini timore, nodhi obedo kende ot kuom seche mag aming'a. Koro kuwuok to weche ma kamagi ema notimore Sharon. Aya, e ite mar 4 jatend piny Kenya William Ruto bende osingo ne kinde thuolo mar higa 10. Po nono ni biro bedo ni kichak iyiere kendo tam mar 2, obiro neno ni Kibera onge ot mong'ore kata mana ng'eni kar dak mong'ore kacha. Gocho ni onge ute ma bende biro bedo kachalo kacha. Mano kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mar gero ute madirom 250,000 buore Nairobi. Bende nyalore? Ma koro jatend piny Kenya nyowuoyo seche ma nyo entie gwenge mag Lang'ata. Ka koro wacho ni Kibera muneno ni kod kuonde mongore mantiere Nairobi ka, obiro neno ni kuom higni 10 gibedo estate. Yani odhi gero gi gibed kuonde mabeyo, kuonde ma ute man gi rangeje, ute molos makare man kod pige, ute mabeyo ma ng'ato ka dak to winjo ka ngimane bet olokore. Ok moro ma winjo ni ng'ato dhi oko mokete jwala tidire kamacha. Koro ma singo moketo kanyo, singo moketo kanyo ma kaluwore kod chenro ma en godo mag gero ute mowacho ni mabeyo mabechgi ni piny ne jopiny mar koro mondo mi kel rokruok. Kanyo bende nyowuoyo kowacho nang'o? Limbe ma nyodhi otimo e piny mar Amerka kucho noromo gi kambi mar Google, romo mar Intel kod Apple, mowacho nang'o? Ni kembe gi dwa biro kaluwore kod nyalony masani ma mano bende nitie singo margi ni gidwa ndiko ji tije joano maromo kanyo 100,000 nyaka 300,000 ni to gidwa bedo ma jo Kenya. Koro wacho ni gintie yo makare mar neno ni ochopo singo mage. Koro jatend piny Kenya nyo pod mana wacho weche mag singo mare, koro dang'e to gidhi chopo to bende kuonde dak mongore gi be idhi tiekgi. Naneno ka jopiny oseyo jatend piny Kenya odiochieng' manyoro, nang'o mane odwaro mana higa 10 kinde thuolo mar higni 5 gi te nang'o mabiro timo, nikech owacho kanyo ni buore Nairobi kinde thuolo mano mar higni 5 mabiro biro bedo koneno ni ogero udi madirom 200,000. Mano e omenda ma bende wagolo dwe ka dwe maber nosechak ng'adwa chak Kizito 1.5%. Mano e omenda mosechak ng'adwa, to kendo bende oganda moko ne penjo ni to higni 10 gi ni en gi geno ni tam machielo cha odhi yude, en oseng'iyo ang'eya ni odhi yude, odhi dhi mbele gi tich. Aya, mano nowacho ni kapo nono noyiere kendo. Kata kamano, wan waket wang'wa bende ni kinde thuolo mar higni 5 gi affordable housing ma bende igero gi oganda maromo nade ma bende biro bedo ka yudogi. Kata kamano, jatend piny Kenya to wacho ni singo nitiere ahinya ahinya mano mar ndiko rowere e tije. Kopogore gi mano, ite mar 5, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni achudhe mantiere e sekta mar kahawa natemo miye asoya mar mondo mi owere kod sekta no mar kahawa. To magi owacho ka bende noselieko ni sekta mar kahawa opong' gi achudhe mathoth. Osebedo kotemo chier tineno ka onge gima osetimore. Inyalo paro mano dhi Colombia, mano mar uso kahawa e pinyno. Sani koro wacho ni cartels osebedo ka miye mibadhi kata temo miye mibadhi kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag pur e pacho ka Mithika Linturi. Mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jatend piny Kenya William Ruto nomiye tich mar neno ni okelo lokruok e sekta mar kahawa. Nomiye tich mar neno ni okedo gi jo black, jo mibadhi, jo karafu momako sekta mar kahawa ma Fwanda. Mano wacho ni jogi ne miyo japur onge gima yudo, gin mana gin ema giyuto. Koro wacho nang'o, magi ohinga moyude seche ma otimo tich manomiye mar neno ni lokruok obedo e sekta ni. Sechegi wacho ni koro jomibadhi gi koro duogo gi yo machielo, wacho ni kaw mit bile koni milionde modhuro itemo miye kanyo. Jatend migawo mar pur bende Thika Linturi bende wacho nang'o ni jogo dhinegi kanyo ka miyogi temo mar miyogi omenda mar mondo mi koro pod gibed kod thuolo mar timo gigo mane gitimo ma japur onge gima ne yudo to gin mane giyuto ka. Koro nyo wuoyo kanyo entie gwenge mag Meru kama jalup jatend piny Kenya bokonia weche mag mira bende gin be koro iyango gi mana kaka cash crop ni jogo mosebedo ka chayo weche mag mira ni yedhe ma ok ni kare, mago jogo ma ok ne maber ne oganda magwa Meru. Wacho ni mano gima koro onge. Koro bende nyowuo nyaka weche mag telo mag kaunti ma Meru kanyo wacho ni en kod jatend piny Kenya gin koro gibet tenge ka koro giwe thuolo ne jotelo ma kuro, mano gavana, jolupne, josiasa ma kuro, jotelo mag kanisa, jodong gwenge mar mondo mi koro obed piny okel thek e weche mayware mag siasa kod lwenje matimre e gwenge mag Meru. Bende mago doko wang' matek ndi ka koro jalup jatend piny Kenya nyalo wacho ni achuth nyalo bedo ka dwa miya asoya to bende wacho ni asoya ma kamano bende gin omenda mabuop, wacho ni they run into millions. Kata kamano nok yango ni achudhe gi gin jomage. Kata kamano nyakoro Mgajwang' we wane anena kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo ka kedo kod achudhe. Kata kamano e sekta mar chak gi chai to jalup jatend piny Kenya wacho ni osekedo kod achudhe maket kod mago donge. Achudhe to nitie kendo be ibiro tiekgi. Mano e wach maduong'. Adwa wadhi e ite machielo, ite mar 12 mar Daily Nation. Naneno kanyo komi sigana mano motenore kod chal mar thieth chutho chutho e pinje mantiere Afrika. Nitiere nonro nyakwar Mgajwang' motim kod Global Industry Diabetes Overview 2023. Report mayango ni 6 kuom ji 10 mantiere e pinje mago mag Afrika nitiere kod tuo mar sukari kata mano mong'ere kaka diabetes. Kata kamano iwacho ni they are highly undiagnosed, like ok fwenygi e yo mapiyo. Mano en report ma bende nitiere ite mar 12. Wach ma bende koro nyalo kata mana kelo achiedh nade mar paro. Ma wach makelo achiedh nade Sharon, ka koro iwacho nang'o ni ji 6 kuom 10 mago jogo man kod tuo mar sukari e pinje mag Afrika gin jogo ma ok ong'eyo ni gin kod tuo ni. Niwacho ni kata ka nitie yore makare mag timo nonro ma ng'ato ong'e ka nyalo bedo kod tuo ni en tuo ma fwenyo yot ni to ji ok dhi mar mondo mi otim nonro. To kende Sharon iwacho kanyo nang'o ni tuo ni king'iye kipime kod mar jarateng' ja Afrika kod jarochere, iyudo ka jarateng' ja Afrika ng'eny kode mohingo jorochere. Iwacho ni jorochere gin gi dendgi rotek, gin kod ng'eny kod rotek mar potassium makedo kod kido mar 2 mar tuo mar sukari ni. Koro iwacho ni ng'eni oganda nyalo penjo ni to tuo mar sukari ni ang'o makele, ma bende pok oyangre ga ahinya ni to tuo mar sukari ni en ang'o makele. Ji wacho ni seche moko kimadho chai ma oting'o sukari mang'eny, moko sukari ni ema kele. Gini koro iwacho ni pancreas seche moko ka ok nyal golo insulin makare madhi rakruok kod sukari e del cha, ma koro remo ng'eny kod sukari bende magi ema koro kele. Koro oganda okawo okang' makare mar mondo mi gidhi e nonro, gidhi e rameny mar mondo fwenyane. Iwacho ni ineno ka kinde ka kinde bende nitiere duonde go osiptende machiwo ga thuolo mar timo nonro mag sukari e yo manono nono ma be iyudo ka sama kata gilando kamano oganda ok chop mar mondo mi ofwenyane ka dipo nono ni en kod tuo mar sukari. To kata mana kinde ka kinde nyakwar Mgajwang' nitiere ga medical camps ma bende samoro duonde kata mana osiptende bedo ga godo ka bende gitimo rapim manono. Koro ineno ni wuok nikech kuom ranyisi tuo mar sukari moko kuom gi ok bi gi ranyisi. Koro po nono ni iyudo kuonde ma samoro ipime nono kata mana mok pim nono, kintiere gi japesani moro matin ne ni ipimori mar mondo mi iyanga chala mano mar ringreni. Eric, e kind thuolo mar dakika 10 mwadong' godo ni wadhi gazet machielo mano mar The Standard mar mondo mi wanon ne nyakwar Mgajwang' weche ma bende timore The Standard ma bende moko kuomgi nokwamulo e Daily Nation. Kuom ranyisi ineno kanyo jakom mar Kupet mano e piny Kenya ma bende sani koro yango ni koro nyaka tim nonro makare kaluwore kod report ma bende nochiw kod aput ma bende nanono somo e pacho ka. Kopogore gi mano bende nitiere seyo ka ite mar 28 mano weche motenre kod mago mag ohala. Iwacho ni nang'o ni chiemb jamni osebedo kimedo nengo gi. Koro jogo eko mabende osebedo kaloso chiemb jamni bende neno kanyo ka koro gintiere e tago maliet. Weche mag tuke omi pek e ite mar 37. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang', thor wach ma bende omiye Standard okinyi ma kawuono inene kanyo kondike gi dholiech puzzle of a government living large. Sirikal osebed kiseyo ni Gisebedo ka ginyiso jopiny mar jopiny migepe mopogore opogore mar mondo mi oti kod omenda e yo makare. Nang'o mene gin giwegi to giti gi omenda e yo makare kaka dwarore kata bed ni nitiere pek mano mar ngima. Sharon, weche mag omenda kaka piny owacho tiyo kod omenda bende koro kelo penjo mathoth ma jopiny penjo ni to ang'o momiyo piny owacho gin omenda pod gimedo tiyogo atiya mang'eny kata bed ni piny oridre malich ahinya ne jopiny kama. Niwacho ni jogi kata king'iyo osara margi gin mano mag malo. Jotelo mag piny owacho gin jogo modak e ute mag kare, ute ma bechgi ni malo ma magi ichulo mana kod osuru mag jopiny. Gin jogo ma kata wuodhe giwuodho ma giwuodho wuodhe makawo omenda malach kata ka koro wabiro kata jatend piny Kenya William Ruto king'iyo kata wuodhe otimo wuodhe ahinya ma kinde moko kanyo bende nondik kanyo jofwambo nondiko manowacho ni jatelo mawuotho ma en wuoth ma ok nyal kawo kata juma kapok owuok odhi e pinje maoko owuok odhi e kaunti ka kaunti kacha to wuodhegi iyudo ka gichamo omenda mathoth. Iyudo ka wuodhe moko nitiere ma bende kata kotimgi to onge duoko makare. Ng'eni gimoro ber miwacho ni kotim to duoko bedo makare. Koti gi omenda to nengo omenda onego bed ni nyuolo omenda. Koro king'iyo kaka migawo ka migawo tiyo gi omenda, gitiyo kod omenda mathoth. Nikech sebe ni nitiere kiwinjo kata mana kaka jolony e weche mag ochumi bende loso ahinya ahinya naneno kanyo achiel kuom Dr. Patrick Muinde wacho ni kinde ma bende jotelo mag piny owacho nyiso oganda mar mondo mi warid okanda nang' mene gin giwegi to kik girid okanda nikech sani king'iyo kata mana pay slip omenda ma bende ing'ado madhi osuru bende en omenda mathoth. Nitiere bende omenda ma bende piny owacho iseyo godo ka siling bilion 3.9 ma bende piny owacho mano mar Kenya Kwanza osetiyo godo e nyiewo modhi mane kinde thuolo mar higa achiel mokalo. Aya, king'iyo rombe mag siasa iwacho ni piny owacho nyalo tiyo kod omenda maromo siling milion 30 mano mar bago rombe mago motenre kod weche mag siasa. Wach ma kamano kane yudo thuolo nyakwar Mgejwang' entiere ite kanyo mano mar 4. Mapiyo piyo kwadonjo iye bende ne nitiere wach moro ka mano kotenre kod obila ma pacho ka madirom 1000 ma bende noor Ahiti. Wach ma bende jokede ne ratiro mag oganda Kizito nasomo ite mar 6 geno mar anene sanene bende ma bende iseyo ni nang'o mene obila madirom 1000 piny Kenya oro e piny mar Haiti. Tocho ni Haiti bende nitiere kod iwacho ni jonjore ma iwacho ni kata mana tek kedo godo. Kata kamano wach ma kamano nitiere ite mar 6 ni nene nade? Ma wach ma kata an be kama antiere ni an kod penjo mathoth ma penjo piny owacho ni koro obila magwa mioro 1000 madhi piny mar Haiti ni waorogi kucho ni gidhi girakre gi joka adier nikech joka gin jogo ma weche mag lweny gi girodho ahinya. Gin jogo ma bende gig lweny gin godo, lweny gisegoyo mosiko to koro ka obila marwa iwacho ineno kanyo ka ogai mar obila nowacho nang'o ni gin kod ikruok rwakruok makare ma gidhi rakre kod jonjore kuro ni ma lweny ma gisegoyo. Koro ka ni lweny ma gisegoyo ni en rakruok gi jong'anyo mane gitimo e piny mar Kenya kacha ni ma koro ketogi e ong'ala mamalo ni gijorakre gi jonjore mantiere Haiti kucho. Kucho ok yot, kucho ok yot ma koro wakia ni jowa gi dhi gidhi ni gidhi duogo koso gidhi ni wakia gimomiyo piny owacho nokawo okang' ma kamae nikech kucho ok oyot. Ok oyot ma kata Somalia ka bet ber ber kucho pek Sharon. Nikech iwacho ni jonjore ma Haiti gi jonjore moko ma samoro bende iwacho ni kedo kodgi tek. Kata kamano we wang'i wan to nwapuo apuoya jolweny magwa gimedo ameda tiyo matek donge ahinya ahinya e mission kata mana chenro mar peacekeeping e gwenge mopogore opogore. Dong kata mana Congo bende noore jolweny mamoko mar mondo mi okony e kedo kod weche motenore kod kwe. Ne ber konyo jirani. Koro sama idhi konyo jirani bende ineno ni dala be iket makare. Koro dala ka be ging'inwa makare jonjore mamonjwa e yo bath apaya mamayowa simbewa gi bende girakrenwa godo e yo makare. Koro ka gisetimo mano koro kata ka gidhi oko kucho wakoni gidhi nyalo rakruok kod joka. Kizito den watiek nonro mar gazet. Kata kamano ite mar 8 nyakwar Mgajwang' bende wang'e ni duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende osebedo ka kedo kod mibadhi mopogore opogore ahinya ahinya e counties magwa. Kuom ranyisi ka wach mantiere ite mar 8 duol mar EACC dwaro mar mondo mi nonro makare otim ne county mano mar Turkana ka bende iseyo ni dibed ni nitiere mibadhi kanyo ma bende osebedo ka go tach chakre ni lokruok mag sirikande mag gwenge chakre mane higa mar 2013. Wacho ni gitimo anena nonro mar yango omenda maromo siling bilion 100 ma bende sirikand Turkana osebedo ka tiyo godo. Gisebedo ka gitiyo godo e yo machal nade kelo dongruok samoro ma bende oganda ok ne. Sharon, omenda ni kore lach. Bilion 100. Bilion 100 king'iyo omenda ma imiyo counties ka counties kowuok piny owacho, giyudo chiegni bilion 300 wiyo mano kuom higa. Koro mae omenda ni ma apani kaluwore kod mano ma bende county no choko. Koro yang kaka gisetiyo kode. Koro ka wachni ket kamae, neno ni rochruok nitiere mathoth manotimre e county ma Turkana kuro. Weche mag omenda nokodhi kare, to weche gi omako kamoro amora kineno nyaka nonro manotim e county ma Kisumo, king'iyo yorego mag chudo kaka ne ichulo omenda moko ok nya yang kaka notimore. Koro ma wach ma kinde ka kinde, pile ka pile, weche mag county kaka otiyo kod omenda marach nitiere, to sirikand kor gwenge kata mar county nokel ma jogo manokelogi manokete katiba mar 2010 ne nikod lek maber ni sirikal ma kamae ne dhi bedo machiegni kod oganda madhi choro weche mag dongruok machiegni ne oganda. To koro kama ochopo ma en ochoro omenda machiegni ne ofuku jomoko ni koro en wach matek. Koro chalo gima ochoro omenda machiegni ne jomoko rwako ofuku. Koro sirikal ni onego ng'i ang'e makare duono makedo kod mibadhi okaka tich malong'o. Jokarafu jomibadhi momako weche mag omenda mag jopiny monego bed ni chwalo dongruok ne jopiny oked godo ahinya. Sani ineno ka midhiero mag kech omako oganda to omenda to lal mang'eny. Midhiero mag pi mag El Nino bende biro to magi omenda mane nyalo konyo weche ma kamagi. Mano en adier. Kuom ranyisi koro warito neno po nono ni duol mar EACC biro bedo ka kawo okang' ma kamano bang' od bura kata mana kamiti mochung' ne weche mag thieth kata mana mago mag budget mano mar od bura mar Senate nokwayo EACC mar mondo mi onon anena mano sirikand county mano ma Turkana. Bende aneno nitiere omenda moro ma kore lach kanyo ma bende ilieko ni sirikand county ma Turkana nogero godo log tich mare siling milion 800. Nyakwar Mgajong ka yudo thuolo nikech sa ema neno kosemayo wang'wa. Mano The Standard nitiere kod ite ma iye mano mong'ere kaka health science. Okinyi ma kawuono aneno ka gimulo weche mago motenre kod komo nyuol ahinya ahinya kuom joma chuo. Nitiere jal moro ma bende wacho ni en nokomo nyuol. Why I became a vasectomy champion. Idhi soma nena. Bende nitiere tuo mar guogi mong'ere kaka rabies. Rabies cha gi dholuo tiluongo nang'o Kizito? Tuo mar guogi ni ing'e? Kata kamano ka niyudo thuolo nyaka rom ga jwang'e ite mar ariyo ne gimomiyo ni weg guogi e pacho kaendi iwacho ni ok gimiyo maino tuo mar guogi mong'ere kaka rabies ma bende kelo ng'ikruok ne oganda. Iwacho ni guogi sudhe. Mago sudhe. Mago guogi mag sudhe. Mag sudhe. Ite mar adek bende kedo kod midhusi kata mana tuono ero mar ayaki e kind nyithindo. Aneno kanyo ka nonro ma bende otim nyithindo maromo 68,000 e pacho ka wachore ni odak kod kute mag ayaki. Ere kaka wanyalo rito nyithindwa e yo makare mantiere kod kute ma kamago kanyakla kod mago ma bende pok ogamo. Wachni mogik watieko Kizito e nonro mar gazeti. Sharon, en mana kinde ma pod wamana warido okanda motegno kaluwore kaka ngima bende en. Koro iwacho ni wamondi chieng' jamondo ng'e ni seche gi sani chieng' mondo ahinya opogre kaka kinde moko wasebedo kod lokruok. Koro sani chieng' mondo inyalo galo niya ni piny olewo to mondo ber ng'e ni mondo ng'ama olewo nyaka winyo bende nyalo nyieri. Ing'e akuru nyabondo. Akuru nyabondo inya winjo ko oneno ka ng'ato dhi tich sama olewo to ibe odhi mana e rangach kama ichope no ni koro kobiro, koro kobiro, koro kobiro. Wato nwasemondo akuru ok ywagnwa, mana akuru nyobondo bende koro nyiso ati matek to ng'a ng'ato nyiero ma ng'a ng'a mano ng'ama olewo. Koro joganda mondo mondo e tich, oganda mondo e puodho eka oyud konyruok. Erokamano ahinya Kizito kuom biro e nonro mar gazeti okinyi ma kawuono. Erokamano. Kok manya korom ga jwang' weche mopogore opogore matimre ahinya ahinya mago mag tuke. Nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo godo. Aneno Premier League mano ma pacho ka FKF Premier League results odiochieng' manyoro. Ang'e ni Cleophas biro bedo ka mulo kanyakla kod weche mag tuke kama bende piny Kenya norienye tuke mag Latvia mag ong'we mopogore opogore kama bende jo Kenya 5 wachore ni notimo makare puoch gi pak. Kok manya korom ga jwang' aneno kanyo koseromo saa 1 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo wa e giko mar nonro mar gazet. Gazet momore kind Daily Nation kata Standard idhi mar mondo mi inyiew. Warad kendo e chenro mano mar mbaka oromo chakre saa 4 nyaka saa 5 mar onyango kama bende abiro bedo kataye. Thor wach ma bende dhi bedo kwaloso en kotende kod kedo kod El Nino ahinya ahinya e sekta mano mar somo. Orituru masani, nyinga Sharon Ng'awo. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Helen nyathina, an akia kata matin gima gima initemo wachona gi sechegi jaber. En ang'o mane wapandoni? En ang'o? Ni nyarino en opek gi nyathi dichuo moro. For KPLC tokens, biller charges. Only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. kaka wanene. Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Saa achiel gi dakika 7, dakika 7 osekalo ka Nyakwar Ramogi Jwang' tok saa achiel mar okinyi seche mag Afrika ma Ugwe gin seche ma be Nyakwar Ramogi Jwang' ka wakelo ni nonro mag weche mag tuke. Mano kama wantiere kodi kaachiel kachiel mondo mi wakoni ane ni gin gik mage mosebedo kata katimore achiel kachiel bed koda nyaka giko. En mor mara ni atudra kodi kendo bang' ka oyweyo mabende nabedo godo ka e yo moro ma machuok mana matin kantiere kar ka Sharon Ong'awo wacho ni en kinde moro malach kata kamano waseduogo kendo koro wantiere ka mondo mi wachwad achwada tich. Iwacho ni wan waonge uchochezi, waonge wasiwasi, en mana chwado tich. Nyakwar Ramogi Jwang' ka wantie ka wakelo nonro mag weche mag tuke. Erokamano ahinya kuom bedo kod James Opondo. Mano James Opondo japicha ma bende osebedo ka kelonu nonro mag weche mag tuke wuok tich ka wuok tich e kinde mana onge kendo ageno otawo e yo makare ka bende wadhi bedo kwadhi nyime kod weche gi bende e kinde madhi bedo kodgi ka waringo kodgi achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' bende e kinde mantie sani mana mondo mi wakoni ni waikoni chenro ma iye lach adhula mogo e pacho ka tuke mamoko ma bende ogo e pinje maoko gi mogo e pacho kae gi counties wa bende makaluo tuke ne chalo nade e kinde ma wantiere kodi mana e lak sechegi. Saa achiel sani Nyakwar Ramogi Jwang' nyaka rom kanyo saa 2 wadhi bedo ka wanono ni wechegi mag tuke. To mokwongo ni mano Nyakwar Ramogi Jwang' akoni welo mantiere godo okinyi ma kawuono e studio mondo mi wang'e ni koro wadhi bedo ka wachomo kanye. Gin be giyudo thuolo mondo gikonwa ni weekend margi obedo nade e thuolo ma gik mathoth osebedo kacha katimore. Nyakwar Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod TM mano Willis Odembe ma bende wadwa bedo ka waloso godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Willis machiegni. Machiegni, erokamano ahinya Cleo. En ndalo mang'eny, sani koro isetieko dwe achiel kapok wanere. Jumbe 3. Ne dwe moro 9, oromo dwe mar 10. Koro en gima dwe mar achiel. But anyway, wik ok obedo marach. Wiga kendo odhi maber kabisa nikech Arsenal ogo games 2 olote, Real Madrid ologo game ogo games 2 olote, Man City olo, to kod Liverpool olo. Then nyoro mana kawaida kaka nyisiga injili kalo. Kasewinjo to achomo mana e kanisa to ariyo mana pap. Koro wiga nyo ok rach. Wik nyo ber. Kata gor kogo draw to tieko atieka maber. Agor kono gor no goro watieke maber nikech nyo wago draw gi nyaneno ka en draw ma team to ber. Nitie draw moro minyalo go miwacho ni team weth weth. Lakini team otegno. Nyanene kendo wan gadier ni mbele ka wadhi dabi wadhi kwa ikore kendo apanyo obedo maber mondo mi koro kwadhi e dabi to wadhi kwang'e maber ni nitie kanyo wawito point 2. Koro but gima be nyo aneno kotimre maber nyaneno ka Nyasaye bende omako nini Tusker machandowa even though nyadhi ko ka Kenya Police ko ninio Kenya Police nyaneno Logarusik kaka ang'eyo coach ma nini ang'eyo ni en coach ma no nonsense coach. Nyadwa nadhi anena ne nyaneno kako gimo ologo gonde 2 mokwongo e game mokwongo manyiso ni nitie kaka jogor bende koro nyaka wa pull up our socks. Nikech coach no ang'e kata game onyo bire. Matiende ni en ok en coach matugo. Koro matiende wadhi bedo gi wasegolo ulinzi kanyo koro matiende ni Kenya Police dwa biro kanyo tok tasa kanyo. Magi tim adwa chandowa. Ma mbele go mago to ok wanyal ni ahinya nikech mago to koro nitiere joma bende nitie timbe ma seto pace mondo mi kik gidog e lum. Koro mago to ang'e ni wabiro wacho bang'e. Erokamano ang'e ni mano bende dhi bedo kata kwarango kinde ma wachako rango chal mar league ma pacho ka. Kamachielo bende wan gi Wuod Onage ma bende jahera mar adhula ma bende janon weche tuke okinyi ma kono nitie ka kod Duncan Onyango. Duncan, oyawore nyang'? Oyawore. Ichiewo? Achiewo maber. Machiegni kendo e chenro odiochieng' ma kono. Weekend mar obedo nade wechegi mag tuke? Erokamano. Mokwongo arwaki kendo e studio. Erokamano. Bang' jumbe 3. Weekend nyobedo maber, juma nyo odhi koda maber. Aparo ni gima nyo mora ahinya e weekend manyorumo ni en neno kaka jotendwa duogo e pap. Mano gima ne ok anyal weyo mok awacho. Ka wan Nyayo nyo wan gi jakom Raila Odinga, nyo wan gi Eliud Owalo gi jotelo mamoko. Malo Ulinzi ka bende gavana Simbarati ne nitie, waziri Ababu Namwamba ne nitie, gavana machon ma Kisii Ongwae ne nitie, to gi jotelo mamoko, Mheshimiwa Irene Mayaka gi ne nitie kanyo. Koro aparo ni naneno ka neno ka jotendwa weyo gik ma gitimo chieng' weekend to donjo kodwa e pap neno kodwa mpira. En gima ber ahinya. Kendo adier mantie ni duogo mar Shabana e league bende osemiyo waneno pogruok moro matin. Ineno ka pap nyopong' ma pap nyo otamo jo FC ng'ado moyaw pap. So weekend nyobedo maber. Ka waneno ka pewe pong', Bandari nyopong' kabisa. Bandari nyopong' maber. Pap gi notin lakini nopong'. Koro gima nyomora e weekend ka en kaka aneno ka pewe mopogore opogore pong'. Miyo nyisowa ni mpichwa ni koro osechako bedo gi attention moro mowinjo obed godo. Kopogore gi mano aparo ni nyodhi maber. Mpichwa gi KCB ka lieke matin, an nyamor gi draw no moloyo ka dolowa. Nikech king'iyo wasego mpiche 38 gi KCB. Waselo 14, wasego draw 12, giselo 12. Koro en mpira moro ma balance ka kabisa. Omiyo yudo draw no kuom KCB nye gima ber. To mogik en ni nyaneno ka legends mago bende nyobiro e pap mang'eny kabisa. Ne ging'eny kabisa kendo en gima nyiso ni kare wan joka ng'at achiel. Erokamano ahinya. Kendo ang'e mathoth be nitie kar kacha. Ang' ikono kachopo e league ma Ingereza ni to Mourinho nitiere kar kanyo to lit mari bende nitiere kar kanyo. Kata ok mule sa nyakora moge jong'a dhi ane gwenge ma Kaluo wadhi ane e tuke go mago mag Chapa Dimba. Nyakora moge jwang' kama wantiere kar ka. Bende iseneno ka igo gadhula e gweng' kacha kama entiere. Jok misebedo kacha ka ineno ka gintiere e gweng' bende nyakora moge jwang' gisebedo kacha gi paro ma opogore opogore. To ahinya bende kaka tuke gi osebedo kacha ka igoyo. Ere kaka gisebedo kanyo ka gidhach to ahinya kane gichopo e finals odiochieng' manyoro timno mar Obunga FC kaachiel koda kamano Plateau Queens makoro e joloch mago mag Chapa Dimba tielo makoro nobag kacha Nyanza. Koro gidhi bedo kacha ka girakore kod timbe ma bende dhi bedo kawuok imbo mar piny Kenya. Koro James Opondo ne ochopo e tuke makamago e weekend kane nitie kacha county ma Kisumu, mano tuke manobag kacha Moi Stadium mano mantiere kacha e county ma Kisumu. Winj ane kaka noiknwa report ma kamaga to bang'e ang' warang ane nyaka sani okenge mage mosego mago mag kelo talanta mopogore opogore to ahinya e tuk adhula e counties wa ma Kaluo. Obunga FC mawuok e kaunti ma Kisumu nobedo joloch e tuke mag Safaricom Chapa Dimba gwenge ma Nyanza bang' loyo tim mar Awendo Academy gonde 2-1 e finals mane obagi e lap ma Moi Stadium Kisumu. Tyson Muluri noloyo ne Obunga gol mokwongo kokalo e opich achoma kapok jatugo Klein Masaba medo mar 2 e dakika mar 46. Awendo Academy noyudo gol mar yoyo pi wang' e dakika mar 90 kokalo kuom jatugo Odhiambo Elvis. Hii win ilikuwa bound to. Angalia mafans vile wali turn out kwa game ya leo. Disappointment haingekuwa kwao. Pressure walileta kwetu but tumewarudishia hiyo pressure. Joloch tukegi e higa mar 2019 Plateau Queens mawuok e gwenge ma Nyakacha biro bedo gi geno mar kawo okombeno kuom thuolo mar 2 bang' ng'ado otiko mag Nationals. Plateau Queens noloyo Victoria Sports Academy gonde 4-3 kokalo e picha choma bang' tugono rumo modhi gol 1-1 e dakika mar 90. Leo ni siku ya furaha sana kwa kwetu kama Nyakach Girls ama Plateau Queens kwa sababu tumeweza kuibuka mshindi kwa mara ya pili kwa regional championship ya Chapa Dimba. Safaricom Chapa Dimba gwenge ma Nyanza noyoyo timbe 412 mag yowuowi gi timbe 118 mag nyiri. Kambi tudruok mar Safaricom geno mar chiwo okenge makare mar nyiso mich rowere ka ma en thuolo mar klepe yudo jotugo matindo. Because this is attached to a global platform where scouts from all over the world can access. It means now that Kenyan talent has now been unearthed and now has been put with an equal talent. So someone in the US, someone in South America, someone in Saudi can see our amazing Kenyan talent. Obunga FC gi Plateau Queens noyudo mich mar siling 250,000 ka timbe mane otieko e thuolo mar 2 nodhi pacho gi omenda maromo siling 150,000. Tuke mag Chapa Dimba gwenge ma Nyanza orumo ayanga e lap ma Moi e kaunti ma Kisumu ka joloch biro timo ikruok ne tuke mag finals mibiro bagi e boma ma Nairobi alap ma Kasarani. James Opondo, Ramogi TV, Kisumu. Aya, mano miwacho ni koro timo report e kinde ma koko ma fans nitiere kar kanyo kendo iwinjo kaka James Opondo olere kacha talanta mimanyo ka gi kacha moro mag jobag tuke ma kamagi mano kama tudruok ma Safaricom kaachiel koda ka jogo ma koro bende oyuoro e tuke ma kamagi. Nong'acho kaka Plateau Queens yudo loch ma kama e tielo margi mar 2 e tuke machalo kama. Omiyi paro machalo nade golo talanta ka giwuok piny kaachiel koda ka turnout ma bende Duncan bende oselero kar kanyo ni ji wuok mathoth ahinya. Aneno kanyo lap ma Kisumu bende ne opong'. Willis Odemba chakodi mana mapiyo piyo wiye kanyo mondo odhi e league ma pacho ka. Okay, erokamano Nyakleo. Okay, nini tournament ni ok orach Chapadimba ni kendo oyudo talent. Shida ma wantiere godo ni yudo ni timbe mogoyo final sana sana ema koro dhano kendo focus sana. To de ber ni kapo ni en gima timre kama tikwanyo players moko maber mana kaka nawacho kata e National School Games kande mondo mi waket walos academy moro mwanyalo kete nyithiwa gi eki mondo wakuza talent, we nurture the talent cause wadwaro manyo talent, lakini koro iyudo ka seche moko ibiro yudo kata ka koro inyalo neno ka mana ka owadgo malo cha mano koro dhano ochako ni ibiro winjo ka ng'at achiel ema okaw ng'at achiel bath wachno ochako rumo aruma kamano kendo ichako irito edition moro machielo. Koro gima anyalo kwayo organizers ni ka ber from all nikech awinjo ka japicha wacho ni gin almost 400 teams e ber ka e timbe go te ok inyal wacho ni team kata mano odong' chien chande ni ok inyal yudo talent moro de wanyalo yudo talent moro to wabedo gi foundation moro kaka kata Safaricom Foundation cha giloso kamoro ma academy ma nyithindo gi koro talent koro gisebiro kanyo koro kata kapo ni these big teams nyalo biro poche those boys nitiere pesa madong' kanyo machaka ni to then ok ni koro ka maybe jogor koro seche moko iyudo ka target margi nowadgo mala gibiro biro to gikawo kijana achiel FC be dhi to dhi kawo achiel Tusker be kawo to rumo kamano. I feel ni kaber to kaka tournament ni kaka timre ne edition ni gilose kata sort of academy mondo nyithindo obed kamoro achiel mondo wayud talent wanacha the talent mondo mi okonywa kata e clubs mag KPL gi. Kamano bende kirango kaka itimo scouting gik machalo kamagi Duncan e thuolo ma giyudo mondo mi gidhi gine adhula turn up ma bende ilose kata kaka jo oganda johera wuok oko kendo miyo jotugo jiwogi e yo makare mondo mi gitugi kachalo koda kamanyo talanta machalo kamagi bende okenge oselos makare ng'ato wacho kaka owadgi Omala mano ma bende somo ka skul mar Kisumu Day ma bende nitiere kar kanyo ka irange nyaka wach Kisumu Day jogoro sare kata kamano ka gintiere kar kacha kaw mana talent achiel ka gintiere wiye kanyo tiende nang'o ka ineno ni en kinde monego bed ni iko gi ne tugo e opiche moko kata ma inyalo negi e piny Kenya mangima ka gintie league ma pacho kata ka gintiere NSL bende gintiere gi thuolo mar dhi mokalo kata tournament magigo sani mago mantiere Obunga FC kuom ranyisi. Mokwongo puoch gi pak ne kae mar tudruok mar Safaricom gitimo gima ber kabisa. Mar ariyo aparo ni wan gi gima ni gap moro kanyo. Iyudo ni waonge gi proper channel mar identify talent. Kwadok chien kata mana mar skunde manyorumo ni nying ma ji wacho sani e Kenya ka en ng'at achiel kende ma en Kibet, Adrian Kibet ma nyosedhi oko. Jomodong' ka te Kibet nokotung' kata achiel. Timbe notugo tugo mang'eny to ng'at achiel ema ji nyinge. Miyo coaches ma matindo to magi owinjo bed ni neno ni mano e thuolo mar gidhi mwalo kucho to gi identify talent. Abiro kawo kuom ranyisi Ronald Okoth. Kane tugo orumo nyocha oluonge e Kenya Sports Academy gikawo nyithindo matindo gitiego apani jomoko ariyo adek kamano. Sani wadhi e long holiday mar dweche ariyo. Mae sama ne ber ka coaches magwa dhi mwalo kucho e regions gi te to gi identify nyithindo mabeyo beyo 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 to giketo gi kanyakla. Ka ok waketo mano to wabedo gi gap mar national data. Nikech nyithindo kidhi kawo gi sani tinyalo monitor gi oja higni 18 oja higni 17 ichako ng'iye mos mos en e skul ang'o timo kamano kamano idongo kode mos mos. Koro mano ema wabedo godo to mano e gap mwasebedo e Kenya ka miyudo ni nyathi ber to nikech ng'ama nene onge odhi owere gi talent no odok e nam otimo gik mamoko kamano kamano. To koyudo ng'ama nyalo kwanye kata ka gidong' e quarter finals kata e semis piny kucho to biro kode mos mos wanyalo bedo gi talent. Omiyo en gima rach ni wang'iyo ng'at achiel ariyo adek ponyo gocho ema teams madongo kawo modong' watimo ang'o wawito. Nikech kuom ji 400 500 motugo nyaka iyude 20 moko ma minyalo loso kata 30 moko minyalo loso ok nyal bedo ng'at achiel. Koro miyo both county government to gi national government to gi football fraternity nyaka wang'e ni to gin mise mage mwaketo mondo nyithindo gi wamigi geno mar kiny. Watiyo kodgi nang'o, watiyo gi nang'o, wawuoyo kodgi nang'o, kata wayudo gi nang'o mondo gibed gi geno ma kiny. Kamano Nyakoro Mogi Jwang'. Kotenore kod weche go Nyakoro Mogi Jwang', talanta mawuok e gwenge mano kama gintiere kar kacha En luong makende ma koro iluongo jogo ma bago tuke machalo kamagi mondo mi orangane adieri talanta ma kamagi ok dong' mana piny kama gintiere. Timiyogi thuolo machielo bende kata mar kwanyo ng'ato ka ng'ato e timbe duto manochopo kar kacha mondo ne adieri dongruok mag talanta bende odhi e okang' moro machielo. Nyakora Moge Jwang' mane ote mantiere kar ka ma bende jo jonon weche mag tuke mantiere e studio kawuono bende medo mana jiwi kama intie kar kacha in bende in gi talanta mano mar go adhula ka in kambi manyalo chiwo sir mar somo waneno ka giwuok oko kendo gichiwo sir machalo kamago in inyalo bedo e okang' machalo nade geno mondo wadhi e okang' machielo Nyakora Moge Jwang' kama koro darango tuke makoro timore e piny Kenya mano liga mano mar KPL ma bende wadabedo kae ka warango gi achiel kachiel ma mondo wang'e ane ni nyaka sani gin gik mage manotimore to ahinya draw ma bende osebedo kacha ka timore odiochieng' manyoro duoko ang' wanegi ane kaka ne gintiere kar ka to ang'e ni kata sani nitie gigo ma coaches bende ne owacho wanyalo neno kata tipo go mondi kaeto bang'e duol dhi biro bang'e kata wanyalo neno ane ni mane madhi biro motelo ne weche gi duto kata kamano duoko nobiro e yo mopogore opogore Nyakora Moge Jwang' moko mane oganda rito moko bende ne wacho ni oyo magi nowuok e yo machalo nade sani kama gintiere kar ka ineno kanyo duoko biro mago oganda manowuok oko mane Duncan wacho kar ka ni oganda ne ochopo kar romgi e alap tuke mopogore opogore mago ineno kanyo duoko mane oganda oyudo ang'e ni ang' wabed gi paro kotenore kod duoko machalo kama e kinde mabiro mana kinde ma wantiere sani kaeto bang'e ang' wawinj ane paro mago mag coaches ma bende osebedo kacha ka gintiere godo achiel kachiel sani ka nitiere kanyo thuolo machielo mana mondo mi wayud ane ni gik mage ma osebedo kacha katimore magi duoko mantiere kar ka to ang'e ni ka thuolo machielo oneno mano kama wantiere kar kanyo wane ane mana duoko mago mantiere kacha nitiere table gi results bende kama gintiere kar kacha ang'e ni ang' wayudgi e kinde mabiro to bang' duokogi mana kama gintiere kar ka iwinjo kanyo nitiere draw mano mar Gor Mahia kod mano mar KCB ineno kanyo AFC bende kaka notugo odiochieng'no manyoro gichalo nade mano kama gintiere kar kanyo mano kore kama nyabedo kata korang tuke mano go chieng' ngeso mano go odiochieng' manyoro mabende wanya neno kar kae achak mana kodi ka Willis Odembe ineno gi mana kar kanyo duoko kaka gintiere kar kanyo nitie mano mar Sofapaka chieng' ngeso kanyo nitie mano Nzoia Sugar gi Murang'a Seals Murang'a Seals ero duoko nitie kendo giyude e yo moro makare. Erokamano Nyakleo. Murang'a Seals gibeyo to nasenyisi kata kwachako nini league chakre nanyisi ni mago timbe madwa rango mondo kik gidog e lum. Koro gigoye mapema mondo mi koro kata kobedo e mid 10 ka ok gin marach. But gi team manyadwa nane kabisa ne en Kenya Police. Nyochuna nyaka adhi e pap mondo anene ne to ang'o ma Longarusiko kelo ang'o nikech en coach mang'eyo nikech kanobiro e Gor kaneno namba 12 to nokelowa nyaka namba 2 aparo kamano Duncan donge ne namba 12 chieng'no kanobiro koa gi noyudo ofis mar nini mar Gor Mahia kendo en coach mang'eyo but kileo gimoro nitie manyoni ni nyok omora even though nwaneno ni fans ne nitiere but ere kaka inyalo kawo Gor Mahia gocho gi KCB tikawo Savannah gocho gi nini FC almost 5 kilometers away not less than 5 kilometers away is very unprofessional nikech ok ang'eyo FKF gima giparo onge kaka inyalo kawo Savannah ma tim kaka Savannah Gor Mahia gi FC gi Murang'a Seals onge kaka inyalo keto gi kamoro achiel to gigocho odiochieng' achiel ineno kaka jotelo mane Duncan wacho ka dinyo bire e game mar Gor Mahia to kiny wadhi e mar FC gi Savannah to paro dong gintiere godo jogi magi jok mantie pap kacha kendo gin bedo ka ineno kaka kwan jogi nitie yewa bende Shabana bende kwan jogi thoth kama gintie tiyudo ka ntiere sani koro ni yudo ka fans ni yudo ka ng'eny moko mawa ng'eny gi nyodhi nini game mar Savannah gi FC gi FC to followers ema koro nyudo nge Gor ma koro ineno ka seche moko kata yudo kata ka ja Minister Kowalo kata jakom patron Raila Odinga nyo gombo mar mondo odhi obende odhi oriwre gi johera mag FC gi Savannah to tame nikech koro is a follower ok en a fan to iyudo ka fans mamoko nitie manyo odhi nini odhi e game mar gine koro mago gik monego bed ni warango mondo mi mpiche waendelea e Kenya ka onego bed ni ofis kacha onego bed ni FKF rango gimoro bila ni ok apar nitie kaka inyalo keto Manchester City to gi Manchester gigoche the same town with the same date, the same day, ok nyal timore. Ka gigi duto ineno ka timore Duncan, omiyi paro machalo nade? Tuke itugo, duoko biro mopogore opogore mana kaka waneno gi kar kanyo. Bende mana kama gintie kar ka Kariobangi Sharks e rigo kata gi Posta Rangers. Kendo kirango league standing masani neno kama Posta Rangers nitiere sani. Gor Mahia pod go draw mano odiochieng' manyoro kirange kar kanyo kod mano mar KCB kuom ranyisi. Bandari ero Kakamega Homeboyz bende ogo kata gol achiel. Ochako ridore nikech gonde mathoth bende ok ne ahinya e league ka. Ineno ka nidhi Ingereza gi ni Aston Villa gima otimo ne Brighton. Gima Brighton bende otimo ne jok moko. Gima Newcastle bende otimo ne jok moko bende. Gonde madhi aboro. Aboro. Kirango sani Aston Villa go Brighton gonde 6. Tiende nang'o kineno duoko machalo kama e league wa pacho. Nowacho ni ndhadhu nitiere league. Aparo ni mokwongo coaches ma wan go, ng'eny coaches ma wan go e Premier League goyo gimiluongo ni defensive game. Nikech ing'e ni an ang'iyo mpira mopogore. Ka ji ok lo mang'eny, nyiso ni nitiere gi problem. Manyiso ni ji ok dwar, ji temo geng'o mondo kik logi. To in the process gimbe ok gitimo ang'o, ok gilo. Koro omiyo league pok ochopo e ng'iende kuma nyalo wacho ni koro league omako cha. Nikech sani wago mpira mar 5 6, wadhi mar 6. Oimiso ni waneno ka team moro goyo 4, 3, Gor Mahia osedhore ogo 4, Posta Rangers manyo osedhore ogo 3. Modong' gin 1 2 1 2 mana ka njugu. Koro nyaka wabed kuma coaches nyaka koro ng'i mbele. King'iyo kata mpich Gor gi KCB nyoro, ibiro ni go jotugo maber, to gimoro achiel manye onge en striking. Ma de wan gi striker mo malit kaka koro Tuisenge chande. Dwa go gonde 4 5. Nikech wago crossbar, mpiche moko nitie manyo bawa ma ok owinjo ni bawa. Koro league pok omoko, pok omakore motegno, monya wacho ni koro league omoko. But aparo, ma koro pacha. Kuma wadhi e weekend mar game saa 6 ni, nitiere gima, nitiere lokruok madhi bedo. Okay. Awacho kamano nikech Gor romo gi AFC, wago derby Sunday. To Shabana romo gi Tusker be Nairobi ka. King'iyo mpiche ariyogo, Shabana gima nyo oneno gi AFC nyoro, nyo gigo mpira maber kabisa. Kendo koro ka gidhi e Tusker, gima gidhi manyo en mana win koro. Fans bende gin go madhiro gi mok ginyal yweyo. Gor ko waromo gi ginene bende wadhi bedo gi mpira maber. Koro miyo aparo ni kwachopo otieno mar 6 7 ka wadhi bedo gi lokruok matin. But gima nyaka watim ni nyaka walok gonde mang'eny. Gonde go nyaka donj. To kinde ma gonde go donjo, wang'i ane standing kata chal mar table ni koro gichalo nade. Mano ka wanyalo mana nene kanyo ni nyaka sani kama gintiere. Mano kaka table ma sani bende nitiere kar kanyo. Mana nene Posta Rangers, Gor Mahia, Murang'a Seals. Ka dipo ni en Champions League. Mago e jok ma dwa chopo komeri kanyo kod KCB nitie kar ka kod Kariobangi Sharks, Tusker, City Stars, Bandari, Kakamega Homeboyz. E thuolo mokwongo mar 2 kod mar 3. Kanyo kama Kogalo onego bedi. Willis, onego TM. I represent club maber kabisa. Mino mi thuolo mar rwako nyaka jezi mar chopo. Tinya neno form margi e tuke 5 mokalo. Gor Mahia oseyudo mana loch 2. Draw 3 kama gintiere kar kanyo. No ng'ama nie thuolo mar 3 oseyudo win 3 mantiere mbele Gor bende kirange kar ka. Kirango tuke ma nyaka sani osetugi tuke 5. Okay, Cleo, ok wan maber. Nyo ok wan maber. Game no ok onego bed ni wago draw. Kaluwore kaka wan. But kacha nyise ok ang'eyo kaka nyo ofis range nikech Nyayo ni be ok osebedo kodwa maber. Even though pap to ok wanyal wuoyo, lakini pap be seche moko iwuoye nikech Nyayo ni ema osegowa gi APR 5-1 kanyo. Nyayo ni ema osegowa 4 kanyo gi nini gi Kenya Breweries kane pok oloke ni Tusker. Nyayo achiel achiel ni kwan Gor Mahia Youth and Team Manager ogolwa semi diriyo. Koro ka nyadhi to nyo kan nya ng'eyo ni the best we can do is a draw. No yo tugo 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 rango pap nang. Pap koso nang'o? Ing'e Kano gol tugo otere nini? Otere annex Kasarani. Kendo Dwoko opogore. Ne nyalo dwoko opogore. Ing'e ni Gor ing'e ni en juogi. Nang'o? Ugoche pap. Ugo pap koso jonego otugo tuga bol moro madwarore. Aparo ni maybe koro sa aparo osebedo ka gima en mindset marwa nikech kata ka nyo adonjo, kata sama adonjo winjo mana ni pauni. Ineno ogowa bao mokwongo, joka nyo ogowa chon sana. Pauni. But gima anyalo wacho ni table ok wan marach nikech wan gi point wa ok rach, even though draw obedo mang'eny, but ok wan marach nikech kwanya wabiro timo recovery mondo nikech kanya neno game nya neno ka ng'ama nyo bet ni piny matin en Alpha. Alpha ema nyo bedo ni piny matin. To kaka nonyisi ni coach na osebedo ka tiyo gi squad no be manyo ochako go. Koro kanyo okelo Lawrence naneno ka pogruok nitiere. But problem marwa mantiere sani en scoring. Omala ber but ji positioning himself. Ing'eni as a striker nitie kaka onego bed ni ma aparo no kando kaka Omala aparo no onego ka ber ka en pinje kata maoko to manyo coach moro manyalo, personal coach moro be manyalo ninie ama within the team mondo mi wabed gi coach moro. Ing'eni nyalo bedo gi coach, ineno kaka oko kucha iyudo ka nitiere coach ma en odeal mana gi strikers, nitie moro mana defense. Ing'eni koro kaluwore gi environment ma wantiere, iyudo ka coach en overall, odwa rango striker, odwa rango defender, odwa rango goalkeeping, odwa rango what neno iyudo kodhi bedo gi problem ma nini okelo problem. Koro de bed ni wanyalo yudo kata coach moro ka ofis nyalo yudo coach moro mondo wadeal gi striking. Awinjo kiwacho ni nini tin, Gonde. Gonde tin. En adier, to kata mana e clubs kende en nyaka national team, nikech national team be kineno nwalo mana ariyo kuduogo to chako lowa matiende en gine marwa fluctuate, odhi malo to duogo piny, odhi malo to duogo piny. Koro ka ber to onego bed ni as kaka Gor Mahia onego warang coach moro bende mondo okonyre gi coach ni ma nitiere techniques moko mag loyo. Ing'e ni coach ok inyal bedo ni ing'e gigi duto Imago te. Imago te. Koro ber ni mondo korka striking kanyo mondo wanane to Omala is a good striker, a good scorer, but positioning himself seche moko bedo gi problem matin. But an gadier ni wabro dhi maber nikech Posta omako gimakonwa namba. An team masani, team na asenyisi ga ni Kenya Premier League wan gi Tusker, to aneno ka Kenya Police be aneno ka osechako biro. El goal win manyo ogoyo no nitie kaka osedhi mbele nikech sani koro en namba, even though pod en piny, but onyalo obiro nyalo chandowa matin kaluwore gi coach manyo oyudo. Kamano. Yeah. Itemo rango kaka timbe gocho pacho kae, Duncan, ineno thuolo machal nade? Gor Mahia koro tie points. Keta ne pachi jahera mar Kogalo ma sani neno chenro, kata in bende ka in e studio kar ka. Gor Mahia otie points kod Murang'a Seals. Yani gin gi points 9 9. En gimoro mane ineno ka season chako ni Gor Mahia nyalo bedo e position machalo kamano, nikech ero namba 1 ero koro owe gi points 4. Murang'a Seals ni kae thuolo mar 3 to gima Gor biro e wiye kacha e mana goal difference. Po nono ka gintiere e wiye kanyo. Sani kama Gor Mahia nitiere korka kori gi tugo ma gigo sani en kama onego obede kata gi signings miwacho ni ero nyalo kelo lokruok. Mokwongo mano kuma Gor nitie sani ni kuma rach. Nikech Gor ni ang'eye iye gi oko. Owinjo bed ni wan namba 1 to wan gi point 14. Mano kipacha sani. Gimomiyo awacho kamano en ni nitiere mpiche ariyo mondo wa draw mondo owinjo ni wa win. Mano namba 1. Namba 2, adwa medo gimoro ma Dembe owacho kanyo. Gor sani owinjo bed ni ka tin to wan gi coaches 4. Wan gi goalkeeping coach, to assistant coach mar Gor owinjo bedo ng'ama en speciality, either en defending kata midfielding. Kasto wabedo gi striking coach, kasto gi coach maduong' ma pinje moko luongo ni team manager. Gima wacho kama en ni king'iyo kaka watugo sani, kata gondewa mwaloyo, waseloyo gonde 8. Gonde 8 gi, 4 osewuok kuom Omala as a striker, 4 osewuok kuom jo midfield gi nyaka gi defender. Mano nyisi gimoro. Mokwongo ok walo gonde mowinjo. Sani owinjo ni waseloyo gonde malaro mar 15 20. Manyiso ni scoring rate wa ni piny kabisa. Koro ka ok waloso kanyo, ema wabiro yudo draw mang'eny gi. Wang'eyo gima draw en. Sama league ochopo e ng'iende ma koro odong' piche 5 4, eka ichako ywago mpiche mane iketho chien ka. Omiyo kapok league odhi mabor, sani wadong' gi karibu mpiche 20 ga wadong' karibu mpiche 29. Kapok wachopo kata mpira mar 10, owinjo bed ni goal difference marwa osedhi. Murang'a Seal ok many league, wago kodgi mbaka, gin osiepewa. Giwacho ni wan gima wamanyo en ni ok ogol, ok wadog ang'owa e lum. Koro ka ni ng'ama ok many lum oriwo point gi ng'ama manyo title, kare nitiere problem. Manyiso ni problem Gor owinjo bed ni namba 1 kucho gi 14 points, Murang'a ka nigi 9 points kanyo, giromo go. To wan owuon kaka Gor, ok owinjo bed ni wan kanyo. Omiyo nyaka wang'i sector mar striking. Ma kok wang'iyo kanyo to dhi chandowa kabisa. Mane kama alafu ing'e kamoro ma nini kanyo. Ineno Posta Rangers ni. Ok ni en team mani nikech Posta ni ka chaka nyisi Nyayo kanyo. Nyayo kanyo ma Posta nogo wa 3. Mwaketho mpira. Koro leo ka nyisi wach ma Nyayo no gi Posta. But mana kaka pod gima nyaka watim mokwongo kaka ofis nyaka tim. Ok wa Gor Mahia en team maduong' mok wanyal keto ni waketo ni kocha achiel. To coach ma season mare cha be ok ine ka gima chal gima osomo game e yo mowinjore. Ineno ka Kenya, ing'e ni Kenya ka bende nigi vituko sana. Iyudo ka coach gima iyudo ni ng'ato coach e team moro to onyalo biro abeda assistant mar ng'ato. Ineno. Koro wan be wanyalo mano gima wanyalo timo, wanyalo wamany coach moro kata kapo ni en coach. Nikech Kenya ka to kata coach nyalo bedo assistant. Mondo wabed gi coach moro mwang'e maber nikech papers nitiere. Wang'e maber coach ni korka striking ka to ok obere. Mondo wanini nikech sani to onego bed ni waloyo. Ok wan kama ber, mana kaka Duncan owacho. Ok wan kama ber. Onego bed ni waloyo. Onego bed ni sani koro mato nikech kaneno green. Taneno Posta mana green 4 to wan green 2. It's very unfortunate. Ok onego wagine kamano. Murang'a Seals to nigi hero green 3. Nigi green 3. Miyo bedo gi kibaji. Kata ka ni goal difference moromo 3 kata mondo mi gichop 4 mantiere diere kanyo. Nyokoro mo gino koni gima chalo nade. Gor Mahia sani nitiere kama chalo nade. Ere kaka inyalo sire, kaka inyalo jiwe e weche mopogore opogore mag adhula. Kaw ting' mari kiwinjo ni Mashemeji Derby biro chope pap. Nyonye otiko ichop kar kacha tudonja donja kwa utaratibu e moro mayom maber ahinya kama utiere kar kacha e tugo mabiro mane kind Gor Mahia kod AFC odhi chalo nade e kinde mabiro ka intie buore Nairobi kata ka intiere oko ka uwuotho to uwuotho e yo makare uchopo ne adhula ka ungima. Wadhi kama chielo nyakoro Mogejwang' bende ing'eyo maber nyaka sani wadhi ane tukego mago mag AFCON ma bende ka irango ka nyakora Mogejwang' achiel kachiel nitie gik mathoth ahinya mosebedo kae katimore. Nitiere Pamoja Bid mano mar East Africa ma bende koro nitiere tuke mopogore opogore ma bende igeno kanyo ni dhi bedo kanyo higa mar 2027. Nitiere alap tuke mopogore opogore mantiere kacha ikruok ni kacha to koro gichalo nade. County ma Kisumu, alap ma Kisumu bende koro sani ok en achiel kuom pewe ma idhi ti godo to nyaka sani jokanyo e county ma Kisumu giwacho ang'o kotenore kod pap ma kama ka en ikruok ne AFCON ma higa mar 2027 ni gin gik mage mosebedo kar kacha ma ponono wano kacha Kipkeino stadium mano mantiere county ma Uasin Gishu ka irang machielo mantiere bu Nairobi kar ka Nyayo kod Kasarani gidhi chalo nade. Kisumu ne gintie kama chalo wawinjane. Wang'eyo duto ni dala mar mipira thurwa ka en Western Kenya to gi Kisumu as a county and Luo Nyanza generally. Omiyo wadwa kwedo gi duol malo. Wang'eyo ni Eldoret ber kaka town to Eldoret ong'e gi weche mag ng'wech. Omiyo dwadwa kwayo Kenya kar gero stadium Nakuru, Meru gi Eldoret. Stadium mag mipira nonego ger Kisumo gi Kakamega nikech onge tiende goyo mpira e pap Meru ma pap ok dhi pong'. Kisumu gi Kakamega nigi otende moromo mag international standards. Kisumu nigi airport maduong' ma ndeke duto nyalo piye. Omiyo nadwa kwayo sirikal mamalo ni kagi sama giparo gero stadium mabiro ma tuke ibiro time mag mipira higa mar 20 gi 27 to Kisumu gi Kakamega nyaka bed e iye. AFCON ok dhi Kisumu. Gini ni mana Nairobi ka kod Uasin Gishu. Paro mantie kanyo winjo mano jaod bura ma Kisumu Central, Daktari Oron bende koro lero kar kanyo. En paro mantiere kar ka ni en ang'o manya bedo kata katimore. Nyaka sani nyalo bedo ni oseng'adi ni pewe 3 go ma pacho ka dhi bedo kar kacha. To gigo ma Oron wacho inyalo wache yo machalo nade? Achako kodi Duncan. Ineno en Pamoja Bid, East Africa Bid bero ero osedhi e yo moro makare ma ineno ka oganda ne omor ahinya. Jotend pinje nooro puoch gi pak mago jatend piny Tanzania, Uganda kod mano ma Kenya. En mor ne East Africa ka giikore ne tuke mag AFCON higa mar 2027. Wach mari nya bedo mane? Pewe mowe oko Kisumu ero koro ok odhiye. Neno gi nyalo. Mokwongo puoch gi pak ne East Africa. Mar ariyo adwa seyo sirikal mamalo. Wabeduru joma adieri kendo joma ohero adieri. Kikawo tuke mag ng'wech itero Mfangano chula, be jodiere ka dhi mor ok ginyal mor nikech jo Mfangano wan wa jonam, wan ogo mpira to walupo, ng'wech wakia. Koro kawo mpira mar adhula mitero Eldoret, apani en achaya ne joma ohero mpira. En achaya maduong' ne joma ohero mpira maya Nyanza to gi Western. Mar ariyo, pap ma Kipkeino no oonge. Mano e adier mantie. Koro ok inyal wach ni Kisumu onge pap. Mana kaka idhi ger ma Kipkeino no, e kaka nigero Kisumu. To kwawe Kisumu oko, Kakamega nigi pap ma itieko atieka. Omiyo Kata Kisumu kacha ok en michako ger Michako ger e mawuok lowo. piny. Nitie macha Moi, nitie Jomo Kenyatta, Eh, nitie nitie malo, mosechaki. Mamboleo. Koro aparo ni en gima rach ahinya ahinya ne sirkal mamalo kuom loko ng'egi ne Western Kenya. To jatend mpira en Ababu Namwamba. Mache kuma oaye, mache kuma odonge. Ong'eyo wach mpira. Gimomiyo onyalo timo gima kama a ne nyithindgi, ne jogegi, ne semechgi en gima lit ahinya. Machielo, pok wadeko, deko podi. Kendo pod inyalo lok gini ma mpira ter Kisumu. Mpira kwa ng'iyo Talanta mira ger Jamhuri malo kani, pok ochake, pod en kalatas. To kata mana Nyayo midhi lorgi, pod gin gik midhi lor kendo ichako manyien. Omiyo pod Ababu Nyamwamba nyalo bedo piny, nyaneno ka gavana marwa Professor Anyang' Nyong'o gi gavana Barasa nyondiko barua makwedo wachno kendo nyokwayo mondo mpira oter mwalo. Pod sirikal nyalo bedo piny mondo otim ang'owa mondo oyier Kisumu kata Kakamega. Wan waonge tabu kata Kakamega mago jogewa tek ni mpira odhi mwalo. To mogik, mae be en chiewo Kisumu ni wake up call ne governors magwa. Governors magwa bende nyaka koro ket okenge kata mise motegno e wach mpira. Governor Mama Gladys Wanga nyose nyiso gi yo kaka inyalo los pap. Manyo aneno pap ma apani pap ma Mabeja gimotame en space maonge gi toke kocha. Dok gere ma standard, ang'e ni pod odhi gere. Migori, Governor Ayako pok otimno gimoro. Koro pa kanyo pod nitiere pek maduong'. To kata Kisumu, Governor Anyong'o owinjo bed ni City Stadium cha osetimne renovation. Carpet manoketi higni 10 mokalo ndalo Aduda gi Federation ema pod watimo ang'o? Ema pod ni kacha. Mamboleo manyo oger manyo ker Uhuru Kenyatta ogero cha pok orumo e yo maber. Owinjo ni kaka county gidonjo e iye koro gimedo ni giloso bed makare. Koro to gi mogik Siaya bende pod okwamo kacha. Koro wuon governors wa kata giywak gima wuon nyaka koro giwuog oko mondo giket mpira gimi mpira mbi motegno. Erokamano ahinya Duncan. Mana kama Duncan ochopo e kar kanyo, Willis Odembe Akeli ka mondo mi watiek kanyo wadonj ane league ma EPL. Ka wagoye to wagoyo Manchester to watieko to warango gimachielo kendo mantiere kar kae. Wach mantie kar kanyo, Babu Namwamba wacho ni ero okelo wich kuot ne jogi mashemeji gi jogi kama owuoke. Lwete po nono ne otwe, nonge gima onya timo. Iwacho ni kochopo kar kacha nikech wang'eyo ng'ama wuok Eldoret, wang'eyo ng'ama wuok e kaunti ma Uasin Gishu, mano jatend piny Kenya. Nyabedo lwete ne otwe, maonge gima nonyalo timo kata Bukhungu Stadium noneno ka nopong' e tuke mag secondary. Sani ka de AFCON biro, kata ka team ma Kenya ok gochi. To kinde obo chopo nikech Kenya to koro bo gocho nikech gin e host. Kenya gin host nyaka gigochi. Omi paro machalo nade? Lwedo ok otwe kinde gi siasa bende donjo e weche mag adhula koro? Exactly. Siasa donjo e kleo nikech sama mpira gore kanyo, otende dhi pong', matatu geche gi dhi bedo hired. Ineno nya neno ka nitie game moko manyo gore Turkana. Ineno ka jo Turkana nitie meeting moro mantie timre mar senators. Iwinjo ka jotelo wacho ni yawa wan gi geche wan to geche wuok ma Nairobi. Iyudo koro iyudo ka business dhi boom. But secondly, an gima nyalo wacho ni wan in the class, wan kaka johera mag mpira. Ka waseng'e maber ni sawa, Western gi Nyanza mane kama oting'o mpira ma ginene. Stadium gi higni adi? Nyaka sani koro lawo 15 years. Moi Stadium en ma Kisumu cha en mana macha mana chako donje e tigi moro kucha nyaka sani. Pod en ana the same stand. The same nini gima nolok ga en mana carpet. To carpet no bende sani osega rumo raba. En iol nya neno ka mpira korumo tiole pi manually. Sama Wanga to keto nini ga ma pi wuok e dier nini e dier pap. To biro mana within less than a year Wanga oseketo pap. Anyang' Nyong'o osebedo gi 10 years, odhi lawo 10 years. Kata gima osetime maonge. Then idwa chako mbunge koro wuok chako ywak. Mago gin gik moko onego bed ni watimo. Wan Jaluo en ng'ama riek. Onego bed ni ka wariek to wariek. Mokwongo kanyo is a wahinyre nikech dewa ing'eno ni ing'eni de bed ni in gi pap. Okay, koro sani ero wawacho ni otwewa ni siasa. Koro iwacho ni sawa koro wabed piny. Nyiswa pap. Midwa ni ng'ato dhi ogoche. Kaka Kasarani gi Nyayo emiloro ni oko ni below. Nyiso pap moseger gi pap midachak ger. Gi pap Mane mantie ka? Pap minya ing'eyo Kipkeino cha kia ka ngipime kata gi Moi Mero nomede mana parking mbele kacha mbele Kisumu Day kacha cha Yeah. chomo nyaka yo Kachok. Eh. Parking mano med no kende gi stand moro ma bathe Gi- mano chiel achiela chien. matin kantie kar To kacha. Pogruok mane mantie? To kirango toke kocha bende nitiere gine mar nini Kisumu Poli. Onge nafas. Ineno? Ing'e ni nyalo chako gero pap kaka Kasarani. Nwagero fourth All African Games. Donge mwachako host. To en gima nochaki ka fourth All African Games ok obiro mogore. Matiende ni pap bende nitiere, nafas bende nitiere. Ing'e ni pap migoye nini AFCON. Ok en ni pap dier pap. Irango nyaka environment. Kacha iyudo ka toke kacha nitiere supermarket mar nini. Iyudo ka koro nitiere gik moko en confusion mang'eny. To seche ma kamagi be Cleo, mage ma de wayude nafas kaka Gor Mahia. De bed ni wan gi ginene kata gi pap moro. De waywayo kata mana jo Cameroon wacho niya pawa ni ema wadwa ni train ka. To pesa ne wayudo. Koro wan kaka wan onagi ok wan maber. Thuolo pod nitie mar bero chenro gi duto kapok ochopo higa mar 2027. Koro ing'e ni thuolo nitiere but sirikal mamalo tayari target margi osebedo Eldoret. Koro idwa nyisa ni ginyalo divert funds moko madok koni. To wan bende ngufu mar county ok wanyal bedo gi ngufu mar timo facelifting ma nyaka environment mi chaki ing'e ni chaki muko nyaka ji oko. Kacha ni kaka Nyayo Stadium cha onego bed ni muko nyaka surrounding. Koro en gima tek kabisa. But walam Nyasaye gimoro nyalo timo, onge gima tamo, onge gima tamo Nyasaye. Aya, iwacho ni alam bende ber. Alam bende E ber. gimomiyo ubukonwa ni kinde ma jotugo makore ga kama ka bol pok ochako, gitimo ga ang'o? Giloso ga koso giwacho ga ni in dhi mako mala. In dhi mako. Ulemo ga koso kaka timore ga nyakacha. Ulemo ga. Wacho ga ni wakwongo wachako ni wajamaa tunaweza. Hii game tu ni kama zile zingine. Ma game ma wanyalo. Karo Kore kulemo. kwa tieko. Ulemo ga. Wakwongo wamire motisa komondi. Kore kwa lemo. Aya, erokamano ahinya. Nyakora Mokajwang' bende alam nyalo reso timbe mag Manchester gi. En ang'o manyalo bedo ka timore? Kineno kanyo wantie kod Manchester United, wantiere kanyo kod Manchester City. Manchester City osechako maber. Unbeaten mare ero ne oketho aketha mana machiegni kar kae. To kata kamano ka wantiere league mano ma pinjego ma Ingeresa. Manchester United, koso gin jo Manchester, wawe United ni. Jo Manchester neno bulu koso ooyo. Kasto bang' mano waneno ni table margi ni gichalo nade. Manchester City ka gitelo e league kar kacha, ineno Tottenham nitiere kar ka, Arsenal nitiere kar ka. Jogi duto osechako gi start maber mar season. Bende ineno ka gima gidhi bedo gi thuolo mane? Loch mane Manchester City owito? Iwacho ni macha ne en moro mane onego giyud ayuda mayom. Ter nochalo got kuomgi. Ochalo ni nade Duncan? Kinene kama gintie, tuke ma gisegoyo, kit gonde ma giloyo, ma ne odhi negi yo machalo nade? Kik ipim gi kod Man U, macha special case. Erokamano. Juma mokalo ne awacho ka ni gima dhi konyo Arsenal gini en ka Man City olo. To Man City ok go gi tim madongo. Tim mag lum gi ema goyo achiel ariyo to dhi. Kata king'iyo season mokalo, tim matindo ema ne gogi. Omiyo an kaka ja Arsenal nyamor. Aparo ni gima nyocha ochako mora kendo ni Arsenal nyo sama nye joman go tho kucho to ne gilo ni convincing win. Gonde ang'wen kigoyo away to nyisi ni in gi teko moro. Saka gini nyo hinyore ka nyo ka giduogo kendo nyo loyo and all that. Koro aparo ni Man City nyo oneno matek. Kech nyo gipar ni idhi gogi. King'iyo kata possession mar mpira no, king'iyo shots on target, king'iyo gimoro amora. Statistics te nyo ni kor Man City. But kaka wacho mpira en ajwa. Achiel moro malit to idhi. So aparo ni nyo weekend obedo maber kendo Arsenal gi Liverpool gi Tottenham nigi thuolo maber mar medo mar kelo liet e Premier League kanyo. Kata kinde ma gikelo liet no nyakora Ramogi Jwang' bende ka wantiere kar kanyo. Ineno kanyo Wolves ka loyo Manchester City gonde 2-1. Manchester United bende nitiere kar kanyo kod Crystal Palace. Gol achiel moro malit igoyo mana machiel malit tidhi. Aston Villa bende nitie kar kanyo go hata 6-1. Kendo kama gitie West Ham United bende nitie kar kanyo nyakora Ramogi Jwang' bende ka ineno duoko mantie kar kanyo achiel kachiel sani e wang' jowi mar West Ham United ero goyo Sheffield United gonde 2-0. Arsenal gonde 4, Bournemouth 0, Everton nolok kata kod Luton Town. Ma en loch mokwongo. Yes. Mano mar Luton Town. Magi jok mobiro bedo mana promoted kar ka machiegni kama gintiere. Tottenham gi Liverpool. Iwacho ni nitiere ng'a Mano Madison. Genius. Iwacho ni mana paro moro matin mantie kar ka to onego game. Game orumo. Tottenham go Liverpool gonde 2-1. Kinde ma gintiere kar ka. Kaachiel koda ka standing mano mar table bende mang'eny wabiro sani mondo mi warang e kinde mabiro. Ang'e ni paro ni ang' achak kod kanyo Willis Odembe ang' imiwa pachi kod kod duoko kaachiel koda ka table kamochung'. Pachi e table bende dan karang' akaw kanyo e kinde mabiro. Ineno kanyo namba 1 nyaka namba 9. Nyaka namba 9 kanyo. Na kare miana ka namba 10. Pero nyaka namba 10 kare koro. Ero Man City, Tottenham, namba 11 kanyo Nottingham Forest, namba 12 Fulham, namba 10 Man U. Koro mane kama gintie. Willis Odembe. Mae kama neno ni league ni dhi chope. Kaeto ang'e ni bang'e wadoga doga malo mondo Man U ni ang' wadine matin. Mondo wanene malo ka ni Man City gi Tottenham ka koro were gi points maromo nade. Man City kod Tottenham. Ero mane koro kama gintiere kanyo kama wach liche. Kama wach liche. Okay, Cleo table okaw kore. Wan gi Man City, wan gi Tottenham, wan gi Arsenal, Liverpool. Ae nini poni piny Newcastle. Poni piny nobiro. Nanyisi kwachako nini, kwachako so nini ka league chakore ni Brighton gin joma manyo kigidoge lum. Ineno ka ineno gima timore. Gin gimane gima nini Aston Villa gin be ok gidwa ni doge lum to gin gidwaro Europa. Gidwa ni mondo gigo Europa, West Ham be dwaro Europa. Koro chal ka gima Brighton kok oneno maber odhi dok chien to Newcastle dhi biro e tok Liverpool. Manchester to endo koro ok wanyal nini ahinya. En ok odwa kata Europa. En pod ok nikech kineno kata line, ineno ka line obiro ma blue to oket mana namba 5. Jo Europa. Jo Europa. En kata Europa no. En kata Europa pod ok odwa. Kata pok odonjo kata stage. En pod en e ot oikore. Koro iyudo ka nini. But gima anyalo wacho ni league. Nyocha awacho ka ne awacho ka pile ni Arsenal gima konyo Arsenal gin gi ball handlers mabeyo. Ok en gi players ma world class, onge world class players minyalo wacho ni, but en gi ball handlers maber. Wan gi Bukayo Saka, wan gi Odegaard, to wan gi Martinelli. Ka jogo onge to po ji ariyo dong'. Wan gi Odegaard, wan gi Bukayo Saka. Matiende ni gin joma komako mpira to ko release. The more mo dribble, oketo mpira to the more mo dribble, okwalo, ochamo space to opponent mdo ywayo. To the moment mo ywayo ni, o create space ne mondo o place ne striker mondo lo o convert. Koro problem wantiere go en ni striker ema wan godo man pod ok wan ni strike maber. Ma mana ng'eyo ni Arteta biro ginene. But Man City kata kanyo loye, ok oloye no loye no ni en piny. Loch en loch. Loch en loch. Ing'e ni Man City gi Man U, loch mar Man U gi Man City opogore. Mar Man City to lit ahinya. Ok olit. Do Man U ng'iyo. Omera. Ng'ia form cha. Ng'ia form cha. En mana X, X green, X, X green. Kama gi. Ing'e ni Cleo nyocha waromo kodi e kor wi ka. Ka in ema pilka pilka. To naneno kirwako nini, naneno kirwako jezi. To an gadier ni nagole. Nigole nikech noloyo Carabao. Koro onge ng'ama nyalo ng'iyo gi loch. Carabao nogole, to an gadier ni kendo nye chakre nyoro, kendo pod odhi chini ya maji. But wanyalo kwayo ne koro tim kaka Manchester City koso United. Manchester United. Nikech ing'eyo samo nitie samo wana league. Nitie timbe mok inyal koso mok iwacho. Ma Manchester ok inyal koso mok iwacho. Tim kaka Liverpool, tim kaka Arsenal, gin timbe mok inyal ine. Oparo ni Manchester ok ni tim marach. Naneno game margi mana gigo joka 3-0. Ok en tim marach. Nitiere mana gik moko ma nini nikech karango ng'ato kaka Rashford Rashford akia ni nitiere players moko miwacho ni mtoto wa mama. En player moro maparo ni onuna. Nikech onego bed ni en ema sani koro ting'o team cha. Nikech en gi nafas, is a veteran. Season mokalo bende norieny maber. Norieny maber. Mang'eyo ni kata coach mane ok okawo, ne ok omanyo kata target man, ne ok omanyo kata strike maber. Ma kata mane gikelo on loan cha ne giduoko. Noneno ka en gi ginene korka Rashford. To Rashford kineno kata kaka ogocho, ok en gi nini maber. Ok onego bed ni ochangamka. Koro nitiere gik moko monego bed ni gitime Manchester mondo mi odhi maber. But kendo team maneno ka ni maber, Liverpool. Ka dine onge kata red card cha, Liverpool nyadhi maber. To be aneno ka kata goal monti manyo locha, naneno ki obedo questioned. Anene kata Pepa ne obedo questioned. Koro mago timbe table ber. Aya, erokamano. Ene ang' waduog mondo mi warang ane mae kinde machielo bende kane ok obiro lokore kata ooyo. Newcastle United, Manchester United ni kodgi. Carabao round mabiro odhi chalo nade kinde ma gintie. Kaka wanene chakore sani, ochiegni chako, watieko wach mogik mantiere kar ka. Kineno ka wantiere kar ka. Mari en mane? Wach mari kotenore kod kaka table chung' gi wach mari mogik. Apani kaka table chung' no ber, Arsenal ni kare. To gima mora e table no en goals scored. King'iyo kata kaka Brighton osegolo 19 goals. So mano nyiso ni striking is gin gi joloyo. To average ineno ka ji oseloyo gonde kanyo madongo dongo serious nyaka ng'ano namba 8 oseloyo gonde 18. So the fact ni goals donjo is nyiso ni en league ma sisimua. Gonde donjo, fans winjo mor mar mpira. Kamano. Erokamano ahinya. Ka wamedo wach mogik mari nyabedo mane koro kwatieko. Ang'e ni mano sani koro wasemana loro. Mano koro waseloro. Focus kaka nini kaka wan focus marwa sani koro ni Champions League. Mane wasema waseloro. Ing'e ni week mokalo wayudo wins 2. Koro aparo ni Manchester, Arsenal, Man City aparo ni focus margi sani koro kaka coach focus margi ni Champions League magore Tuesday and Wednesday. But gima nyalo wacho ni team mar Manchester gitem nikech sama Manchester ni malo eke iyudo ka kata mana fans mane Kenya ka iyudo ka fans ni malo. To ok onego bed ni sani koro ni wan jo Arsenal ni wan ema warwako jezi to Manchester United to ok rwak jezi. Irwako mari karang'o lal ka? Irwako mari karang'o? An aja Arsenal. Aya, Wilson Debe kod Alkara golo erokamano. Kama untie nyakora moge jwang' en mor marwa kwani koro ka okinyi ma kono nochaki nyaka sani romo saa 2 dakika achiel gi romo saa 2 kama koro bende watieke kar ka. Ka ijahera mar Manchester United rwak jezi mari. Iwacho ni ting'e kata bag ka odhi matek to gole irwake isoye kumoro kama intie. Wilson Debe noromo koda kumoro ka bende narwake mana nikech Carabao. To Carabao bende kata ngeso amanyo mana kama soye kendo nikech idhi kode safari. To en koro ne nyaka bed ni sani jo Manchester chuno nyaka iting' law moro kando. Ma kodhi marach to orwako mar gor. To orwako mar gor. Aya, erokamano nyakora moge jwang' mane wakelo e giko okinyi ma kawuono kama wakelo nonro mag weche mag tuke. Watim gima watimo kawuono kendo juma manyien chieng' wuok tich. Ka koro wabiro ka okoni ni Gor Mahia oyombo e mashemeji derby koso dhi nade? Prediction maru chalo nade? Gonde adi kuom adi? Ging'eny? Wago gi 3-1. 3-1. Adi? Wanyalo loyo 2-1. 2-1. To Gor Mahia madhi yombo. Gimuyie kanyo ni FC nyaka lo. Nikech wacho ni 1 moro nitie. Koro gol nyalo bedo. Koro gima ok ang'eyo nikech pewe gi onego bed ni loro. Koro ok ang'eyo ni pap mane mwadhi yudo nikech wanyadhi Nyayo. Wadhi nyadhi Nyayo. Wadhi biro range ane kanyo kochopo Nyayo wadhi biro kacha achiel kachiel. Nyakwara mogo jong bende wapar magi duto nya mana luwo kata bende achiel kachiel ka intiere shabiki.com. Chopo ya kacha kata bo mana neno ka giketo mari wacho ni kik go punda sasa onyalo ng'ire. Nakelo ni chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka Sango Victor Otieno maka Juma biro e chenro mar kaka wanene. Kik idhi mabor med kete kar kane mar koromo saa 4. Sharon Ong'awo duogo kod chenro mar mbaka oromo bende ka warango ikruok ne El Nino. Kik idhi mabor oriti masani. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. twak gi jothumbe nyakoro mag jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Ben kaka luo kae. Tich abich nyakoro mag jwang' sukus kamwatime mana kama. Kete mano e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bayi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di *487*3# yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. kaka wanene. Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny Jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Mana kamano nyakwara Mugajwang', watimo mos makende kuom deko kelo chenro ma kaka wanene kaluwore koda mago mane ok wanyal geng'o. Kata kamano kaka wanene ni e wang'e en mor mogundho mokwongo ne Jehova Nyasaye ma wagone erokamano kuom chako miwa rum mar ndalo kendo miwa odiochieng' mawendo dwe mar 10 higa mar 2023. Ma doko odiochieng' mar 2 nyaka ne wachak dwe mar 10 ni. Duto kuom duto wagone Jehova Nyasaye erokamano. In bende janeno marwa kanyakla kod jowinjowa duto te e konde mag piny mangima, wagonu erokamano kuom bedo kodwa kinde ka kinde. Weyie mondo akaw thuolo mar wakirni machiegni e chenro ma kaka wanene wantiere kod weche buora ka ma bende wabiro goye mbaka. Ka mokwongo wakaw thuolo makende e lo jowetewa duto te gi kambi mangima mar Royal Media Services mar go erokamano ne Nyasaye. Mar ariyo bende ne telo mar kambi mar Royal Media Services kaachiel kod nyakalondo mar Ramogi Radio ma dwe mar 9 osebedo ka nie dwe mar hingo hike mar 20. Ang'eyo ni josiaya waikore mar biro kendo bedo kodu kanyakla mar dhialo higni 20. Erokamano maduong' mokalo bende ne J Bonyo Senior tarik 1 dwe mar 12 wanabed e chula mar Mfangano kama bende Ramogi TV ma bende biro donjo e hike mar 2 biro bedo kod medical camp thieth ma bende biro chiw nono maonge chudo ne jowa modak e chula mar Mfangano. Mae tipo kende kata TV kende manyalo keyo lendo mage obed chula obed e chuny nam kamoro amora nikech lony mararieya mar Ramogi TV nigo nyakwara Mugajwang'. Mopogore kod mano, koro jowa mantiere Sena, Wakula, jowa mantie Nyakweri, Nyandiwa, Jokethsemane, Uozi, Wakinga kod jowa Kiangata ma Mfangano mago ochena. Wang'eyo ni wanabed kono mar mondo mi wabed kodu kanyakla e weche mag thieth nikech ngima e mwandu kaka iwacho. To bende laktar bende ipenjo penjo saa 12 mano pile ka pile kokalo kuom Ramogi TV. Yie mondo akaw thuolo bende mar gone jo bus park Masori erokamano maduong' ahinya. Ang'e ni sani koro un Real Madrid kanyo uneno TV kata un ka Kilion kacha. Sori stage nyuketo ywak maru ni chiro rach, stage rach, onge kabro, onge kar konyruok, onge pi maler madang' utigo. Wach ma nyaka chop ne telo mar county mano ma Migori otime gimoro ne josori. Samson Owigo, Jared Migwambo kod Mrs. Guoro mar Homa Bay Central SDA Church erokamano maduong' mokalo kanyakla kod Pastor Dan Sidho gi Pastor Bernard Oguta wuotho e hoho mare Zaburi 23 4 erokamano kanyakla kod nyasi mar pidho yien ma nyobedo nyoro. Obado ma bende en director marwa, erokamano maduong' ahinya, onyisowa kanyo kaka nyasi nyobedo e kanisa mar Homa Bay Central SDA Church mar hingo higni 20 duto te, kane wamor kanyakla gi Jokristo ka injili maduong' ne en kokalo kuom ndiko mar Zaburi e 23 matindo 4 wuotho e hoho mar Jehova Nyasaye. Be ne watieko gi chenro ma kamano ka wane wapidho yien e kanisa kendo ne en mor machalo nade ka Jehova Nyasaye notelonwa e wuoth ma kamano mar arieya, eka bang'e ne watieko kod josori ma bende nye wan kanyo seche mag okinyi. Kata kamano Nyasaye nyomiwa thuolo kendo wachopo ka. Mano ka koro to yien mar 10 mar higni 20 mag Ramogi FM e laro mar kanisa mar Homa Bay Central SDA Church e Pastor Dan Sidho nitie kanyo kanyakla kod Pastor Bernard Oguta mane en jal manoyalo no odiochieng' mano ma chieng' Sabato, kaachiel kod First Elder kaachiel kod Jokristo mamoko manyocha oyuoro e alam moyiedhi mar dhialo higni 20 duto mag Ramogi FM, kaachiel kod bende Kasuku Raphael mano wuod Nyachula katimo gik ma en owuon ong'eyo ka en e dala mar Sori Karungu e pap maduong' ka koro juogi mar lendo nyomake ka otemo keyo milome manyoterwa Sori e tielo mar 3 mar Rech Festival e kaunti onogo mano ma Migori Nyakwar Ngajwang'. Wuoth to pod bor, kata kamano wan gi geno ni Jehova Nyasaye pod bro telonwa. Ka ok kamano kaka wanene chakore mana gi sani. Yie mondo akaw thuolo mar rwako Fred Ogweno. Oyawore Fred Governor. Kaw mos mathoth kokalo kuom piny Luo mangima. Yes. Sa tin de wacho mang'eny. Kata kamano miyi mana dakika achiel kende. Yes. Imose nyikwa Ramogi Ajwang' maber ni gima rachni. Erokamano ahinya VOJ. Mokwongo yie akaw mos mathoth. Ing'e ni mos gi nya winjo gi kaka gidonjo gi kata ka pod in e ground. Ne e karwa kacha e mamar kaka wanene mos ne biro to ichwalo kaka gibiro. Koro aparo ni en gima ber nikech ne en feedback mondo mi akaw mos moya kuom joma Bay SDA, Central SDA. Church naneno ka mine dhironwa mos kacha kabisa. Jo naneno josori, josori no odhironwa mos kabisa kotelnegi gi Samson Owigo. Naneno ka mos ya mathoth kabisa. En mano en adieri kendo ranyisi ni jothurwa mathoth jowinjo kaka wanene. Kendo wadwa gonegi erokamano mathoth. Yie bende akaw thuolo ni kendo achak amos nyikwa Ramogi duto te kamoro amora ma gichiewie. Ahinya ahinya kawuono adwaro chiwo mos makende ne jogo mantiere dho nam. Mantiere beaches mopogore opogore. Kaluo nikech nyo waneno kit hera mane ginyiso ne Ramogi Radio to bende kata mana ne chenro mar kaka wanene gi chenro duto te. Koro kamoro amora ma gichiewe wagoyo ne Nyasaye erokamano kendo wageno ni Ruoth Obong'o Nyakalaga jobiro miyowa juma makare. Erokamano. Nyarawilo oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Erokamano. Oyawore ahinya gavana. Erokamano ahinya Nyarawilo. Aparo na aduogo ne Nyasaye erokamano. Mokwongo ritowa kendo miyowa ngima. Mar ariyo miyo ngima ne jowinjowa gi jonenowa mag Ramogi. Nikech gin ema gimiyowa chiwo pile. Kendo ahinya ahinya dwa goyo erokamano ne ankona Ramola Gem. Dr. John Dondi gi Esther Dondi gi jo Ramola te. Giwacho ni pile gichiewo gokinyi mondo giwinje gima jo kaka wanene gi kaka wanene wan wawegi sama wawuoyo. Machielo kendo gin jowich lum. Jowich lum be nitie ji mang'eny mosebet kawacho ni wawinjou kamoro amora mantie. Koro kiwacho ni Ramogi te tapani en piny te. Winjowa. Koro aparo ni nitie gima watimo maber. Erokamano. We mondo ateru mana achiel kachiel kaka jo ground wacho. Jo ground ne owinjo kendo ne giwuoyo gi duol iluongo ni resounding voices of the people. Yes. Ka gipuodho ni kaka wanene oseloko ngimagi. Mae kaka ne giloso e gwenge mopogore opogore. Kaka wanene cha, Mrs. Goro wacho niya, ni uextende nikech en gi puonj mang'eny. Okonye. To wadhi e tich to morowa ma kata tijewa en mana niya, wasebet madongo watimo matin. To wakwau ni uextende, omorowa kabisa. Wakwayo ni ka Nyasaye otayi mokidok Nairobi imos wa Nyarawila, imos wa Fred Ogweno, gavana tu. Ichak imosnwa Jaibonyi, wuoyi ma wiye lew ma wiye otimo chere. Wahero chenro ma kaka wanene, omiyo wang'iyo kaka piny dhi. Mad Nyasaye medu kinde, Nyasaye medu ndalo, mondo ka Ruoth oyie, to umed dhi gi chenro no mondo odhi mbele. Erokamano ahinya. Wan jo Sori Bus Park kochakore saa 2 okinyi aidha wawinjo chenro mar kaka wanene Real Madrid kata wanene ka Kilion kuonde ariyogo. Mar ariyo agombo romo gi osiepna ma Jaibonyo ma ginene kaka wanene. Ko Nyasaye oyie to chiemo warom kode wago kode mbaka. Koro shida ma wan go jatelo, wan ga jo Sori Bus Park. Kar choo onge, stage king'iyo stage chalo, oko kama long'o. Mwanya onego bed ni itiye to ka onego bed ni watiyo kama owinjore. Geche pengo oko sate saidi to ok ber. Puothe stage kabisa, pi modho onge machiegni, to wadwa mondo ulosnwa mondo wakonyre. Kendo kaunti okonywa. Mano kaka ground wacho. Ka nyan Sori nyoro gokinyi. To na adhi kamoro to jo stage go diya diya kamoro. Giwacho ni kawuono waromo gi VOJ. Ni kawuono giromo kode ni ma in. Bene okay. Modong' obro wacho e tok hema. Kata kamano an be adhano dhano. Nok adhi kodu marach ahinya jo stage. Victor, kapok iloko tanga, aparo ni en gima ber kabisa kendo kamoro amora ma jo Sori Bus Park to gi ji duto te mawinjowa wakawo mosgo nikech feedback en gima ne chalo gi gima nowacho ni public participation. Ing'eni kigo mbaka tiyudo ni nitiere kaka mbaka mugoyo kata weche mwalosie ka e konyo jopiny. To wayudo gi en gima ok wakaw kayiem nono kendo wakaw gi gi muolo kendo gi erokamano mathoth kabisa. Gima ok iwachonwa nikech ok apar ni jogi nowi nono. Ok ang'eyo ni samoro ma emomiyo senior J. Nokelo nodwoko. Mama Ruth Odhiambo. Area mar kapok ichopo Ndhiwa. Nitiere ote moro mang'eny abro biro go ka. Abro dhi kuno. Na lawa lawa ng'wech ka nalawo gimoro. Koro Mama Ruth Odhiambo abro duogo kendo. Kendo abro rawo kanyo mondo akel ote ne jo kaka wanene. En gi gweth moro manyo onego bed ni omiyowa. Erokamano ahinya Mama Ruth. Erokamano. Kamano. Erokamano. Iwinjo ka giwacho ni Nyasaye, yes, giwacho ni Nyasaye omed gwedhowa. To mani e ote maduong' moloyo. Kendo ote Mama Ruth duto te. Odhiambo no olamonwa pile ka pile. En ema ochung' ne wakeini kendo orito gweng' malach ahinya. Kichako mana gi Ndhiwa kanyo kidhi nyaka Nyalkinyi thurgi Ali Abich. Nyaka area mar Karachuonyo e bwo kanisa mar Anglican. Mano korgi mamawa. Yes. E koro gwenge go mako. Mama Ruth Odhiambo, Nyasaye omed riti, omed gwedhi. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' weche thoth. Kata kamano mago duto gin weche manyo nitiere ground. E kinde mabende kotwak dhi nyime Bomas of Kenya, paro osebedo ka nitiere ni to maendi kidek chuno jo Kenya dhi kendo e ombulu mar paro kaluwore koda kaka katiba ne olosi. Oganda mopogore opogore gi jorieko ma olony e weche mag katiba jowacho ni opara ma koro chenro mar National Dialogue Committee madhi nyime Bomas of Kenya ni ket kod mane BBI nokawo. Weche chalo nade? Roslyn, ang'e ni isebedo kiluwo twak madhi nyime Bomas of Kenya gi submissions kata ote ma ji osebedo ka chiwo mopogore opogore. Chal ka gima gini koro rieyo gima ket kod mar BBI cha. Inyalo wacho ang'o? Ing'e ni VOJ kisebet kiluwo weche jomosebet ka golo pachgi e migawo mar National Dialogue Committee. To gima osebet kawuok mapani jopiny onego ng'e ni chik ma wantiere godo manyien ni nitiere kaka nomiyo teko jopiny to kendo nitie kaka nomiyo teko wajumbe. Koro king'iyo katiba article 255 to nitiere teko manomi jopiny ma kata wajumbe ok nyal timo nade, ok nyal loko. Koro sani magi gik mineno kabiro e bwo migawo no ma jopiny dwa ni mondo gitim ang'owa, giloki. Achiel kuom gi maparo ni nokelo liet mang'eny en mane former Attorney General owacho ni koro sani onego waduok constituencies ma wantiere godo nikech ging'eny ahinya, iwacho ni over representation gi dho kisungu. Nikech wasebet kwapenjo ni e constituency wan godo 290. King'iyo gi nyaka jok mabedo nominated National Assembly wan mana gi ji 349. Kidhi e Senate wan gi ji 67 to wan gi counties 47 to wan gi MCAs mokadho 2000. Koro mae ma kane ineno ka nodhi to nowacho ni mondo be mano mondo odog chien Ma koro wabed gi constituency adi? 100. Koro ing'e ni mano to kata kokelo pache to mano nyaka dog ang'owa ne jopiny, kata ka katiba omiyo teko ne IEBC mondo otim boundary delimitation mondo ong'i ane ni to kaka chik owacho, nikech be mano be king'iyo article 89 to nitiere kaka nyisi be ni mae kaka onego bed ni gawo constituency, population nyalo chalo kama, development chalo kama. Koro nitie gik mang'eny ming'iyo kapok owach ni constituency ni nyalo bet kata ok nyal bet. To nitiere moko ma be king'iyo sani to ok oromo gi gima ne chik owacho cha. Machielo be manowuok kanyo ne en term mar president. Term mar president ok inyal timo e parliament. Koro manyiso ni kaka ne chik okete ni 5 years, renewable once, manyiso ni inya makawo higni 10. Naneno ka nitiere ja Nandi senator notwo ni koro en odwa ni mondo obed 7 years once. Koro mano be nyaka idog ang'owa ir jopiny. Machielo ineno ka ji osebet kata wacho structure of parliament, structure of governance. Ing'e ni king'iyo chikwa sani, wan gi gima iluongo ni pure presidential system, ma be waluongo ga ni mongrel, nikech ing'e ni ne wakawe mar jo US, to be king'iyo kaka mar jo US chal to gi marwa, nitie moko mwakawo to nitie moko mok watimo ang'o be wakawo. Koro apani mano be ji neno ni mondo waduog either wabed gi parliamentary, mani iyudo ka kata ministers wuok e bunge, sirikal wuok e bunge, to moro be nitiere mana kaka ineno mar BBI, mane wacho ni wabed gi hybrid. Manyiso ni wan gi ministers ma wabunge, to kendo wan gi matimo ang'o ma be ogol oko, ma tekogi mar tich ema timo ang'o, miyo gima iluongo ni technocrats. Koro magi king'iyo tiyudo ka magi gik manitiere ang'owa manitiere article 255 ni. Machielo en devolved system of governance structure, manyiso ni kaka counties gi notim nade, kaka noketi. Koro nitiere gik ma be kidwa mulo to nyaka itim ang'owa, idog ne jopiny. Koro ing'iyo kane wantiere gi referendum mane wan go 2005, ing'e ni machacha ne wan gi chik machon mar Lancaster cha. To koro drafters ma constitution kane wadhi e kura mane ogo 2010, mano omiyowa chik manyien ni. To gin be ne giwacho niya, jarateng' en ena jarateng', koso iwacho nang'owa, manyiso ni kimiye chikno, nitiere kaka en be onyaga manyo kaka onyalo tugo kode. Emomiyo ineno ka chikni nodhi motweyo kabisa, mowacho ni nitiere gik ma wajumbe nyalo loko. To nitiere gik ma nyaka gidog tim ang'owa, gidog ir jopiny, mondo jopiny emokete kokgi. Koro iyudo ka ng'eny weche ma sani wuok gin gik ma nyaka gitim ang'owa, gidog ir jopiny. But kata king'iyo gini to gi BBI manochung' cha, be onge pogruok maduong'. Nikech iyudo ka gik weche mwawuoye kata mag IEBC mantie neno gituo ni koro gidwaro kata namba mar joma commissioners mantiere odog piny. Mago gik mana mane nitiere ang'owa e BBI. Koro bro luwre gi kaka twak mar sirikal gi jo opposition ni to be sani giritore ma ginyalo yie gima kamano timore. En mana ni koro kama migosi William Ruto nitiere, apani en kama tek ahinya. Nikech king'iyo kaka Kibaki 2005 kano yie referendum, kanyo manonyuolo chungwa, kanyo manonyuolo ODM, ODM. Kapok gibarore. Kapok gibarore. Koro mano koyie sani, to mano nyalo bedo kendo gir campaign. Gir campaign mar 2027. Mar 2027. Ma be nyalo hinye nikech kama ji nitiere sani, jo Kenya hinyore. Ma ka siasa nyalo wuok e sani mar campaign, taparo ni nyalo baro sirikande kabisa. Fred, kaka Rosie nowacho, ok opogore. Ang'e ni wach mar delimitation, IEBC onego bed ni time bang' higni 10 ka higni 10, donge? Higni 8 nyaka higni 12. 12. Koro sani higa mwadong' godo wadong' gi higni madhi 6. 6. To IEBC wacho ni ka en higni mar 6, ing'e ni mano tikwano kapok oket commissioners. Commissions, Koro giwacho ni ka dipo ka wayiero commissioners kawuono, to miwa dweche 18 mondo gitime. Nikech kaka Rosie nolerone, article apani 89, 89. 89 olero kendo fuono kaka onego bed ni itime. Ang'e ni en wach ma bende thothne obedo guonyo kane BBI no propose constituencies mamoko, governance structure, especially mar executive kaka ne dhi bete, proposal nitiere mar guro ofis Mudavadi ni e chik. kaachiel kod ofis mar official opposition e bunge mar piny Kenya. Gima William Ruto gi lange nokwedo e kinde mag BBI mano miyo Rege nochung'. Of course court nowacho ni public participation gi gima ne giluongo ni basic doctrine structure mar katiba ni chal ka gima ne en gima ne kelo fwere matin. Inyalo wacho ang'o? Victor, mokwongo kapod ok awacho gimoro amora to chuny mar wach ok ni kata mana e weche mag delimitation mag boundaries. Chuny mar wach ok ni kata mana e weche mag presidential term limit. Gima ni kae en ni ere kaka nche wachopo Bomas. Bomas ne ochakore gi weche mag rochruok mag yiero mokalo. Kaeto nyocha ne owuok ni walawo dhiang' mane jalang'o olal godo. Dhiang' walawo ma jalang'o ochamo. Koro bang'e ka, ka koro wadwa ni mondo mi jalang'o ogo yiw dhiang' matin, eka koro nwabiro wabedo gi weche mag maandamano chien kae. Kech mondo mi wachop kae to nyaka wakwong wang'i ni to wachopo ka nade. Kaeto gik manomiyo wachopo kae ka, bende e gik ma warango mondi, koso nitiere moko ma koro biro. Victor, gima nyaka ing'e ni thuol inego kogoyo tach. Kikaso wiye gi rungu kama ogoye tachno eka minege. To kiweyo thuol molulni, molulni mowuok, ok inyal nege. Nikech koro kata wiye kamidwa ni go gi kidi cha, iyudo komedo dhi modonji e lum modhi. To kiyude ka pod ogo tach kacha, ne thuondno ne goyo yot gi kacha. Mak mana ni koro thuolni kaka koro oselulni mowuok, koro kaka ineno en thuol mar BBI ni. Koro olokore rarangre. Mang'eyo kumodhiye kata ng'eyo koduogo koro bedo matek. Gima duong' mikwongo ing'iyo ni ka ji nyocha pok nobedo Bomas, nyocha nitiere agenda. Ma jogi nowinjore ni nitiere weche 5 midhi los Bomas ka. Achiel kuom gi nyocha ne en weche motenore gi pek mar ngima. Mano nyocha kweth mar Azimio jodhiro. Nyocha nitiere weche mane biro gi reforms ka IEBC. Nikech wang'eyo ni IEBC nyaka sama wawuoye ni, kata ka pod ok wawuoye weche mag boundary delimitation, kata weche mag ng'iyo tong' gi kiewo, wang'eyo ni IEBC onge commissioners. To duol manyocha nochuogi manyocha nonego bed ni konyowa mondo mi wayud commissioners kaluwore gi twak mar IEBC, nikech jo Azimio nyocha wacho ni ne oyiere gi kweth mar William Ruto. Matiende ni oonge gweth moa kuom ka Azimio. Koro ineno ka duol cha kata odoko ni gichamo osara kamano, lakini ok wane ka gima nyocha nomiyo ketgi gidhi timo. Mar ariyo, nyocha nitiere wach ma nyocha ne jo Kenya Kwanza kelo mar chuogo ofis opposition leader. Jatend kweth makwedo to gi weche mag prime cabinet secretaries ka, ma gimbe ne giyie ni kare gicha ne giketo e tok chik. Koro ne gidwa ni mondo giti gi twak madhi Bomas mondo mi girenj gicha koro obed gima orwakie chik. Eka ne wan bende gi weche mamoko. Kaeto jo Kenya mamoko nyocha noneno ni ka twak ma kama dhi mbele to onego bed ni mondo yawe mondo mi jo Kenya mamoko machalo kaka kweth motelo ne weche mag din, kweth motelo ne weche ma ne jotend tije mopogore opogore pacho kae, machalo kaka kotu gi mamoko, bende okel pachgi mondo kik obed ni en pach josiasa. Gi pacha paro ni kae e kama nyocha weche ochako dhi godo marach. Nikech gik ma koro biro gi odhi ogolo kweth mar odhi ogolo twak ma kamiti ma loso weche mag twak e agenda gi. Koro kelo agenda mamoko. Koro ibiro yudo ka piny owacho kweth mar Kenya Kwanza odhi oyudo rot ma koro mondo mi ginwang' kaka gigi deko. En ni koro gikelo agenda mamoko. Ka ng'ato dwa golie mbaka mane ugoyo, to onyalo kelo mbaka moro madwa chalo gi mbaka cha. Gima Samson Cherargei, Senator Manandi wacho cha, ni mondo mi wakel weche mag term limit, weche ma koro moko mabiro kaka weche mag ng'iyo kaka inyalo duok kwan mag counties chien gi. Ipenjori ni to weche jo Kenya ka nyocha ne andamana, bende nyocha ne gidhi e maandamano mondo mi med term limit mar ker. Ang'o momiyo sani kinde ka kinde kwabiro kaka wanene ka e, to nitiere weche ma nwasepango mwang'iyo ni magi ema wamiyo pek mar wach. Koro nyaka ikwong ing'e ni to agenda gi bende ne gisechopo kare eka imedo ma koro chalo AOB gi. Koro king'iyo tipenjori ni to jo Kenya manyocha tho Kisumo, manyocha obila chwado ka. Obila nyocha chwado gi mondo med ne William Ruto kinde mondo obed odhi higa 7 kendo chak odhi higa 7. Koro mae ma koro iwinjo ni gin weche miwacho ni koro gin weche ma oming' kendo ma koro chayo twag cha. Diversionary. Diversionary. Sama koro ineno Cherargei gini kelo koro ma en ranyisi ni twag cha gichayo. Nikech ng'ato koro kelo paro moro moming' machalo kamacha e gima serious ma nyo jo Kenya owito e ngimagi. Ng'ato koro kelo paro moro mathany thany machalo kamacha nikech macha en gima kizungu wacho ni o insult intelligence mar jo Kenya. Donge ing'e ni mano en nengo mar demokrasia? Ma bende chiw thuolo ne ng'ato ang'ata mondo ogol pache nikech ing'e ni jogi nigi ndalo 60 kende. Koro mondo mi gitiek gigi te. E Victor, ging'eyo maber nodong' ndalo 30. Seche ma wawuoye ni nitiere jok moseringo e court, moseringo e doho mondo mi odhi ochung twak madhi nyime kacha. Yes. Emomiyo achako kawacho ni thuol kidwa nego tinego sama ogoyi e tach. Kiseweyo molulore mowuok modhi ma koro oriere mabor kamae, nege tek. Koro thuol manyocha ne Azimio dwa nego, nikech ing'eyo ni Kenya Kwanza to nie sirikal, gin gidhi nyime. Gik manyocha gidwaro ka samoro nyalo biro bedie matek. Koro gik mine ni kelo gi nyaka jok madhi e doho ka. Ok ing'e ni to lwet ng'ama nie doho. Kinde duto ma ji dhi doho e weche mag siasa, nitiere ng'at moro modhi e doho no ma en to ok inene. Koro king'iyo gik weche mineno okel ka egi, kidwa compare gi draft mar Bomas, nitiere jok maneno ni nitiere gik mineno gikelo machalo kaka koro weche mamulo katiba ka. Magi kelo gi akela gi wang' matek mondo mi po nono BBI ni, I mean, Bomas ni, lipot mobiro wuok kacha to gidhi giyud ka gik moko ne gichuno mamulo katiba, mabiro chuno ni kuome dhi mokie rot, kaka kuom BBI nomokie rot. Koro mae gisego okang' ma mbele. To king'iyo tiyudo ni ere po nono twak ma Bomas kuome odhi omokie rot. Ere ng'ama dhi yudo nobedo jaloch? Kweth mar Kenya Kwanza dhi yudo nobedo jaloch. Nikech ka kuome omokie rot to tiende ni gidhi dong' gi gik moko kaka ncha gin. Koro wabiro ng'iyo ni to gini bende dhi konyowa number one, agenda madongo mana paro ma ncha ne Azimio kelo kae. Ncha en kaka inyalo duok piny pek mar ngima. Nwaneno ka juma mokalo ni ema bech mafuta jumbe ariyo mokalo bech mafuta nomedo dhi malo mokalo. Magi koro ok wuoye. Weche mag IEBC. Victor, kwa wuoye weche mag boundary delimitation gi, to waonge commission ka IEBC mana kaka asewacho mokalo ka. Ndalo medo reto, ndalo medo sudo. To IEBC nigi gik mang'eny monego bed ni timo. Nineno ka mae notimore kata mana e yiero mokalo, ka IEBC nobedo ka onge CEO kuom chiegni higni 3 ma ka koro ncha ni imiye substantive CEO to iyudo kodong' higa achiel to ji ochomo yiero. Koro samoro nitiere jok mogoyo kwano kaka ing'eyo ni josiasa ok nindi. Kata mana gik mineno niya matimore Bomas cha, gigi ok pore. Bedo ni, yes, bedo ni gik moko timore Bomas kaka gitimore ni. Bedo ni girochore kaka ineno girochore ni. Nitiere ng'at mopango gi madwaro ni twak ma Bomas cha odhi obuogi. Kaeto gire no dhi chopo kare. Nikech king'iyo gima koro dhi Bomas to en oyuma. Nikech jo Bomas go, ncha chien kacha nwaparo ni chai ema gimodho amodha. To juma mokalo ncha giywak ni nyaka chai be onge. To budget dong' nomigi. Koro nitiere ng'ato matimo gini deliberately mondo mi ong'e ni twak ma Bomas onge ber modhi wuok e iye. Koro ber madhi bedo ni onge mowuok e iye ni, luoro ma an godo kaka nene, en ni gik manyocha otimore 2022, e yiero mokalo, dok mana timore 2027. Nikech ka ok omigi yath makare madhi thiedhogi, to waneno ka koro yadhni osekelie tugo. Mogik, Victor, ing'e ni sama ne BBI wuok kane migosi Raila oromo kod Uhuru, nitiere gik mane gi discuss, mane gigoye twak, miwinjo ni owacho, ne giwacho ni ne gibedo seche buora. An gi yie ni sama ncha William Ruto ne obet bet gi jakom Mombasa kucho, nitiere gik manyocha ne giseloso. Mi kane gitero gini Bomas, to ncha ne wawacho chien kacha ni en ot manoseketne sirni. Kaeto koro magi ne mana jomuono. Koro mak mana ni jomuono gi koro biro gi materials mopogore opogore. Kanyocha giwinjore ni koro muono idhi muon gi lop siany. Jomoko kelo kuoyo. Jomoko koro biro gi kuoyo. Lakini msingi manyocha nolosi kata sirni ka ok nyal donjo gi kuoyo ma gikelo ni. Jomoko bende koro biro go wuoyo manosebudho. Owuoyo mosetuo. To wuoyo ni gibiro godo ka ging'eyo ni owuoyo ni to ok dhi konyo koro odni. Ing'e ni Otek. VOJ gima onego wabed ni wang'iyo niya kane ndalo maandamano inyalo paro ni committee select, selection panel Yes. ne dhi mbele gi yiero Eh, mar IEBC. Commissioners. To achiel kuom conditions mane Azimio oketo ni mano nyaka giket tenge mondo otim ang'owa mondo jogi owuo. To king'iyo weche mawuok Bomas, ng'eny gi tenre gi dhi ir jopiny. Tin kabisa mineno ka en gik mabiro dhi ang'owa e parliament. Tema nyocha ineno ka nyocha ne Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi wacho ni mondo owe jok mani Bomas oti tijgi. Report ka gisekelo to gibiro tere ir wajumbe. Ka wajumbe opuodho ni mane kaka gitimo, te kaka gitimo. Ting'e ni gima osewuok kendo mar doho ni kane ineno weekend kane ji yware. Moko wacho ni jo sirikal wacho ni jo opposition ema odhi e Motero. doho. Jo opposition be wacho ni jo sirikal ema otimo ang'owa odhi e doho mondo ochung gini. Trust deficiency nitiere. Nikech ka ncha adieri ncha ji ok puodh gini. Gisebet marom nade ma koka sani ne jok moko koro neno niya ni gini nyaka koro watim ang'o Wadhi e court. wadhi e court mondo wadhi watim ang'o wapenj ni ang'o matimre. Gimoro kaka staggered elections mane ineno kitimo presentation ni gidwaro ni mondo yiero obed staggered manyiso ni kik watim yiero mar kombe 6 e odiochieng' achiel. Ok en wach mochako sani. Inyalo paro kane Chiloba nitie kaka CEO ne penjo ni ne jofwambo penje. Mopenje ni iwacho ni Kenya ema yiero ne beche ni malo kabisa e Afrika ka kata kidhi e piny mangima. To ere kaka wanyalo bedo gi yiero ma ji ok gore be ji yiero kombego te. Ma achiel kuom gima ne ji dwaro ni mondo one ni to ka en yiero mobedo staggered to nyalo bet nade ma jok moko timo yiero kama to timo yiero kama. To nineno ka David Ochieng' notemo kelo gimoro kata mar loko chieng' mar go kura. Gimomiyo mano ne timre en ni mondo ka ginyalo loko mano tinyalo nikech sani chik wacho maber ni chieng' yiero en juma mar 2 e dwe mar 8 tarik 8 e dwe mar tarik 9 dwe mar 8 bang' higni 5. Koro manyiso ni ka dine bed ni gima kamano nitiere onego gidog e report mar Kriegler cha. Ineno report mar Kriegler mane wacho ni commission nyaka bed in place 24 months kapok dhi watimo ang'o Gidhi ombulu. yiero. Koro kae monego gik ma elections te manitiere to gibet giwacho ni kata chike ma kama magi e chike mwadwa ni mondo otim ang'o oloki. Ka regulations magi e regulations mwadwa ni mondo wabunge otim ang'o okonywa timo. Mondo mi kwaloso yiero to onego bed ni higni 2 ka wadhi e yiero gimoro amora nitie, commission nitiere, secretariat nitiere, kata sani ywaruok miwacho niya ni nyaka wang'i chik kaka nitiere ni to tij chairman en ang'o, to tij CEO mar IBC en ang'o, nikech chal ka gima jogi nigi teko maromre. Temo mineno ka higa ka higa ka wasedhi e yiero to either commissioner dhi CEO dhi kokamano to chairman ema timo ang'o wadhi gi commissioner. Mano emomiyo one of the ex-commissioners mamoko e Cherarafo ne propose the Ghanaian model. Ma the chairman ema koro bedo Kaka CEO. kaka CEO. Koro en ema obedo accountable to gimoro amora mulo duol matayo weche mag yiero. Ting'e ni koro mano koro ka gikawo mano to kendo koro mano nyaka dhi ir jopiny. Kendo. Nikech king'iyo article 255 to achiel kuom gik ma chik oteng'o ni jopiny ema nyaka wuoye en independence mar judiciary, commissions and independent gine chapter 15 gi gine. Koro mano nyiso ni kata mano de bed ni nitiere to nyaka jopiny ema tim ang'o go lwetgi. To nineno kata chik mar IBC ni kineno the IBC Act ing'e ni kata iwacho ga nokili kama loka be giherore. Ineno ka gidhi giketo ni qualification en mana mar chairman nyaka bed mana ng'ama okili kendo ma equivalent of a high court judge. Koro nitiere kaka gimbe dhi gidhi gitenore ma nyaka be koro mago be nyaka ng'i ni to kanye mwadwa ni mondo wabede koso en nang'o. Machielo kendo king'iyo chik wacho niya ni ka en mar parliament manyiso ni article 256 mawacho ni koro wajumbe ma process mar wajumbe. Chik kendo nyisou niya ka en gimiloko tichake nang'o chake parliament kaka obiro dhi nyaka national senate modhi ir ker mondo mi okete lwete. Kidok e 257 to nyisi kaka odhi ir jopiny. Koro kae mibiro penjri niya, process matimre ni en mar jopiny, en mar wabunge, kose en mar josiasa? Wan kama tek Kama ahinya. wantiere. Wan kama tek ahinya nikech ka waonge kod IEBC commission itself ma bende katiba wacho ni gin ema ginyalo tayo by election, By-election. general election gi referendum moro amora mitimo e Kenya ka. Ng'ama koro dhi timo ka gini po nono ni odhi nyaka giko mare. Gini bende Roslyn wacho ni gini nyaka chop nyaka e jood bura. Jomage man gi kwan mamalo e bunge kacha. Sirikal. Koro wan kama tek ahinya. Japiny ochung' kanye gini? Japiny ni kanye gini te? Victor, ne yore nitie ka ariyo. Watemo, Bomas temo kiko gik moko. Gimomiyo Bomas temo kiko gik moko, Bomas ka nyocha no oyier, nyocha ne ong'iyo gik miluongo ni short term goals ma nyocha nitie. Gik ma nyocha bur ma nyocha piny Kenya ni godo koluwore gi yiero mane okalo. Mano emomiyo kane ing'iyo agenda ma nyocha gin go mokwongo, ne gin, ma be ne giyware kabisa kapod ok giwinjore e weche ma gidhi losie kacha. Gin weche ma asekwano chien kacha. Koro nonego bed ni gikuong gi discuss weche kama gitiek mondi moting'o weche mag IEBC. IEBC gima ni iwacho kae ne mondi kaka ginyalo bedo gi commissioners mondo IEBC obed functional. IEBC obed ni nyalo bedo duol matiyo nikech sani en duol manyalo wacho ni tiende otur. Iluongo ni Moriban. Yes, Moriban. Koro king'iyo gigi eka bang' process ni ka nosetieki mong'i gik mapiyo mane chalo pek mar ngima ka. Ere kaka jogi Bomas ka ne ginyalo ng'iyo ni nengo mauta odok piny to goshuru misiko imede weche mag mauta gi mamoko. Ka ne gisetieko ma, eka wabedo gi process machielo ma koro involve ma ochakore gi jopiny. Nikech mar IEBC ni en political process mane bedo initiated gi two political parties. Dog kata mar pek mar ngima ni is a policy issue, is a government policy issue ma can be addressed by a sitting of a cabinet. It's a political issue. It's Yes. not a legal issue. Yes. But a policy issue by the government of the day through cabinet nyalo ng'iyo. Nikech ing'e ni wachoga ni ya political goodwill. Sani sirikal ni nigi a team of economic advisors. Yes. Kineno gik ma gindiko tidog ipenjri niya, nicho wa auction Kenya koso wan Greece. Nikech magi e jok monego bed ni nyiso sirikal ni kama koro wachopeni. Wan kama rach. To nabuok kabisa nyoro kana aneno majority leader Kimani Ichung'wa. Kane koro wuok Tumoswo gi Ole Sapit. Ma koro kendo koro en mana koro amen monyise ni koro kendo iwuoyo marach kendo ok iluorowa. Kane Ole Sapit owacho ni yawa msigo kamochope kata onding' bro tur. Nyaka sirikal ni koro ng'i mondo one ni ya ne wanyiso jopiny ni watimonu 1 2 3. Lakini kamochope 2 3 go ok wanyal timo. Koro wanyalo timo 1 mondo mi kochako yiero machielo to watimo 2 kata 3. Aparo ni mano ne en wach mar adieri kabisa nikech kanyo ma kama jo-Kenya otimo ang'owa ochope. Lakini ka koro waneno ka koro sirikal koro odonjo nyaka gi jolemo mawachoga ni kama koro kochopo matek to wadok ne jo-kanisa mondo koro tawa. Nikech ing'e ni kata mana jomokalo Kipra nogolo nonro margi manong'iso kaka Kenya chalo kod golo paro ni en ang'o minyalo tim on short term basis minyalo jol godo jo Kenya gi long term basis. Maparo ni ma is a government institution ma otimo tije. Victor, maparo ni ka sirikal onego kaw gini tigo. Mak mana ni wacho ni gini bende is a political fodder. Iparo ni cost, wach mar cost of living ni kobedo sorted out gi ji mantie Bomas of Kenya, both the committee and the technical committee motenogi. En ang'o midhi tigo to advance a political discourse e Kenya ka? Ikele mamit. Mokwongo, ok en dwach Azimio, ok nyal bedo dwach Azimio mondo mi wach mar pek ngima oduog piny. Nikech mano ok tijgi. Mano tij sirikal. Mano tij sirikal manie telo. Ok en Azimio onge telo mondo mi giduok pek mar ngima piny. Awachoga pile ni kineno ka jawasiki timo makosa, to ok igole makosa no. Odwanyore e chuodho Iweyo kende. odwanyore e chuodho. Kosedwanyore e chuodho, koka iwacho ni cha, ne kaka koro chalo. Mano e gima Azimio nyalo gombo. Lakini ka koro biro e weche mag gik ma koro twagni kaka koro ni yawe malach ni. Mae ne en weche mane oyaw malach mondo mi odhi onwang' twagni omiene gi chilo ma kaka koro twagni dhi chalo gi kuma oaye gi kuma odhiye bed maonge. To mogik Victor wawach kama. Onge gima Bomas we anuo many okang' mar adek koro manuo e wachni kaka wanene ka. Rwak helmet. Onge gima twak ma Bomas nyalo kelo ma William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga ok nyal bedo ji ariyo kama mi gilosi. Nyocha kane waneno jok mane odhi e Mumias mane odhi e doho kodhi chungo weche mag Mumias to e kama weche mag mambo ni matatu nowuokie. Mano osiem jok mane otero twak mane otero kes e doho ma gigolo monyisgi ni weche gin adi ugolo ka ok ugolo udar pacho ka ka ok kamano to udhi neno jawar ka sa pok oromo. Ma joka nodhi otimo ang'o? Ogolo. Ogolo mana e muma. Gima muma owacho. Gima muma owacho. Koro joka ka bing'e ni ng'ama dwa dhi neno jawar ka sa pok oromo onge. Koro kibiro kae ting'iyo ni to e twagni jok mane odhi e doho gi kapo nono ni ginyono tie ker William Ruto to pod ok waneno ka siem ma kama biro. Wach machielo ma Arosi wacho bende nyaka wapar ne jopiny Sapit yudore kama tek. Iwinja Ole Sapit jatend din mar Anglican Ing'eni wan e jo Anglican. mano kanisa na mano kanisa na yudore kama tek. Mae momiyo seche moko ber mondo mi pog kanisa gi din. Nikech sama ichung'wa wuoyo kamano to wiye wil ni Sapit e ng'ama ne olawo mopandi e bwo mesa Bomas kacha katetea sirikandni e sechego mowacho ni landuru alanda ma kata rach to landi alanda. Moe momiyo ineno jo Kenya moko bende iwinjo ka wacho ni aa oromo godo oyudore godo gima notimo ang'o gima noyudo dwaro. Koro ok mago gin weche mag siasa. To emomiyo samoro ichung'o ong'eyo tugo mane gitugo gi Sapit momiyo koro neno ka Sapit ok oromo mondo mi ogol pil mach manie wang'e. Koro ilokori kodwa kendo. Koro ilokori kodwa kendo to samoro idwa golo pil mach mane wang'e tug mondo in be wagol pil mach mane ang'o. Koro olak gimiluongo ni moral authority mar dhi siemo joka. Oonge gi duol mar dhi siemo joka. Mane kama Sapit nolalo godo chia mare cha. Chia mare no. Ma kata kowuoyo to king'iyo kaka jo Kenya wuoyo e social media gi jok mamoko to wacho ni in ema niketo wa kae. Kare gin Kimani Ichung'wa nigi thoche moro maduoke e yo moro maneno ka gima parone Mabe ok oluoro kata mana lawe mar dolo cha. Iwinja? Ok oluoro lawe mar dolo cha nikech konono gik mang'eny to samoro ong'eyo tugo mane otugore kacha. Koro mae momiyo wawacho ni twak mineno kata wacho kaka nene ni twak madhi nyime Bomas ni Victor onge gima rach gi katiba wani. Gik marach gik maricho tin kabisa. Dine wanyalo implement katiba ni inyalo wuoth kode kaka owach kaka ondikie mondi nikech ineno ka nitiere gik mang'eny midwa lokigi to moko pok oket kat manie tim. Gima lich kae en keto katiba e tim. Pod ok waketo thoth fuondege mang'eny e tim. IEBC ma koro ineno ji dwa loko ni ikelo parruok mopogore opogore ka IEBC ka. IEBC onge problem. Problem mantiere kae gin josiasa. Ng'at ka ng'ato dwaro ni mondo lwete odonjie kama itokie. Koro kiketo jatoko idwa notokni to in be idwa ni itok kendi ma ineno ka kweth mar Kenya Kwanza omako lwet jatoko ni mae akenga miketnwa. Kweth mar Azimio bende omako lwet jatoko ni an bende tokna mana ma. Koro kae kama problem nitie as long as ni wan gi gima iluongo ni political interference kata wakawo mana malaika ema koro obiro ni tayo yiero ma pacho kae kiweyo gi chike gi te nikech king'iyo katiba ni to kata mana gi chike IEBC Act kisomo gi maber oketo gimoro amora kaka onego bed ni bedo. Gima duong' ka en ni ok waluoro chik. Ok wadwa ni mondo chik lu kaka oketie. Ng'at ka ng'ato dwaro mondo mi omany shortcut. Omany yo machiek mondo mi oyud godo gicha. Koro kata wan Bomas ndike ang'o mawuok machalo nade madwa chalo nyaka gi muma. Kata mi jo Kenya muma ni koro mae ma gitigo. To muma ni bende sani de koro giseteri e court ni kama kama ne ok osum pachwa sama ne indiko ang'o. Ni to Yesu ne yie Herode time kama machalo nade. Gigi te nyaka ne gipingi. Mano e kaka wan jo Kenya. Erokamano. Kapok wadhi e yueyo, Roslyn. VOJ ing'e ni wawachoga ni kaka wanene ka be wachiwo maoni marwa. Yes. Koro an aparo ni jowinjowa gi jonenowa ka ginyalo winjo gima wawacho nikech Bomas cha to aneno ka en political process ma ji ng'iyo ni to wanyalo timo nang'o. To gima wan go matek en pek mar ngima. Koro gimonego wadog wapenjre niya, economic advisors mag William Ruto ka timo ang'o? Mar ariyo, onego wapenj niya, joma ni treasury gi joma ni e central bank be gin gi jopiny nikech sirikal ni en mar hustler mar jopiny mar mama mboga be giwuoyo dhok ma jopiny winjo kichiew gokinyi ting'iyo payslip mar japiny tiwacho ni payslip ni kawuono dakawo ushuru marom nade nikech policy ma sirikal ni nitiere go mana kaka iwacho no en fiscal policy ma ka gichiew to giwacho ni kanye ma pok waketo ushuru wang'iyane sama iketo mano no to pesa ok iketo manyiso ni ok itimo monetary policy manyiso ni onge pesa madonjo to osuru to gitimo nade giketo ne ji then sirikal ni odhi compete gi jopiny gidhi e local banks en kodhi to kawo interest mar over 20%. Japiny ang' nimi interest mar 20%. Koro iyudo ka tax nitie loan ok onyal dhi kawo interest ni malo emoyudo koro japiny ka kochopo ka to koro gimitimo en ang'owa iloro tij biashara ni koro kanye ma wantiere koro sirikal ni do chiew to wacho ni kaka watimo ushuru nyaka wang'i ni pesa di mwatimo nade mwaketo to gidhi gimany pesa oko giwe laro pesa gi japiny e bank makoni nikech ka gitimo kamano to japiny ema hinyore in kidhi ikawo loan monyisi ni interest rate en 22 kata 30 kata 18 ibro nyalo gi sani kama wantiere koro mane gik monego ging'i kata ka gidhi wuoyo kuchocho to gikwong ging'i ni treasury gi central bank to timono jekonyawo. Erokamano, erokamano. Ing'eyo ni yot mondo bengi ma commercial banks gi mi sirikal loan moloyo japiny. Nikech sirikal to biro chulo. Sirikal biro chulo. Gin ema gikawo ga gowi ma kata gionge pesa to gikawo. Nyakwara Mugajwang' wach malit mokalo nikech luoro nitie ni kamoro okang' ma koro ji dhiye ni oket mana kod BBI cha. Katiba to nitie maber ahinya. Nzamba Kitonga Nyasaye oket chunye kama okwe. Wuod Akamba no mane obedo e lai ma mbele mar konyowa. Wiye be ok nyal wil mokadhialo jaod bura ma orito Roselyn Obala mano wakili senior counsel Otiende Amolo joma ne okedo matek ahinya mar nyuolo katiba wani. Dr. Odhiambo Mbai mano kelo ugatuzi bende wiye ok nyal wil go. Be wiye ok nyal wil gi japuonjna iluongo ni Professor Wanyande. Gin bende gin gi e duol moro miluongo ni CIOC mane ovunj oko gi wuod Nyachae cha. Nyakwar Mgajwang' duto kuom duto japiny in kama tek ahinya chal ka gima koro idong' kendi gima koro awinjo kawuono kaka wanene kaka ginene in to koro inene nade kitimo na ka. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Jipange na View sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e View sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na View sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na View sasa. Jipange na View sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Erokamano ahinya director marwa iluongo ni Alex Obado. Gin gi weche moko mag technical mag videography ma bende gitemo ng'iyo mar mondo mi ler mar picha obed ni kineno tipo mari migeno mar Ramogi TV HD kendo ler aduwa nyakwar Mgajwang'. Ote nitie ka mathoth mokalo. Amor neno Nyarawila e kaka wanene owacho ma naman kani katito ni ka Nyarawila onge to litnaga ahinya. Hii imeenda. Jakatito hii imeenda. Erokamano. Akwino Toto Kanimbita awinjo maler mokalo ero uru kamano kuom fuono weche ma opogore opogore. Indeed kaka wanene has been the game changer in the region in terms of TV and radio content. Mosna team kaka wanene amor kod u kaka ulero tiend weche mopondo umiyo nyaka joma kia bedo gi ng'eyo utu tich maber kendo an ayie kodu. Ruth kawuok Koru erokamano ahinya mine kawuono winjo chenro kendo neno chenro maber mokalo. Moro ka endi iluongo ni AC Nyochwonyo kani Mombasa. Jo-Kenya gin joma ohero nyasi kendo wahero Nyasaye kendo wahero lemo. Kama chope wadwaro mana thinkers. Okay. Bende nyalore courts omiwa legal way mar loso legal bipartisan talks. Dominic Gideon kani Kabondo. Openjo kani bende nitie kaka doho nyalo miwa legal way mar loso a legal bipartisan talk. Dominic Gideon Kabondo. Aparo ni kaka ne wawacho ka ni ma is a political process. Kaeto Koro doho bende timo- aparo ni onene gi kono kono. Ing'e ni doho kidhi to doho koloselos chik to gi interpret. Gilokore ni chikno wacho nang'o, Chik tiende no nang'o. wacho nang'o. Koro mane kama ginyalo wacho ni kaka wanene mae kaka chik otimo ang'o wacho ni mondo otim. Doho ok But los kama chik. iloso chik en ot mar wabunge. Ji 349 ka. Michako imede ji 67 nikech chik bende wacho ni ka gisetieke ji 349 nyaka gibaye malo kocha. Ba. Koro eko bed act of parliament. Yes. Moro kaendi wacho ni servers must be open. Kamago must be flushed out out of the server by either KDF DCI. Okay. Erokamano. Maka Juma tafadhalini report mar by president ka otere bunge ok dhi kalo nikech Kenya Kwanza Company Limited ema thoth. Ing'e ni Bro bro luwore gi dwaro mo ni aje ni weche gichalo nade kocha bende donge? Nikech gidwaro ni gilos bonde kindgi gi Musalia Mudavadi bende. Ing'e ni gima jopiny onego ng'e ni gima nodhi parliament cha en extra parliamentary. To ne en motion manobedo tabled ma gipuodho. Manyiso ni ka giwinjore pod obiro mana duogo kaka bipartisan. Mana kaka ineno mar BBI notimre cha. Koro biro luwre gi ka gin giwegi ma koro gipogore ma gidog giwach kendo ni gini ok watim ang'o ok wapuodho. Koro apani kanye ma koro nyalo sambaratika. But kama aparo ni entiere en gima giwinjore. Emomiyo ineno kata nitie joma bet e iye kanyo mok gin wabunge sani kaka Kalonzo gini. Okay. Wuod Karachuonyo wuod Karachuonyo ni Ole Sapit weya weya ocham nyanje. Okay. Ukete malit yawa. Jadolo ne olamo alama mondo mi kwe bedie Bomas of Kenya. Consolata Kinyi wacho kanyo ni maka Juma amor ahinya kaka ufuono weche. Chal ka gima agenda mar japiny will be forgotten at the end of it all nikech wach mar pek mar ngima ni chal ka gima koro teko mane ochake go cha odok piny. Ing'eyo gima miyo mano bedo. King'iyo walo moko miwinjo wawacho ka, ing'e ni nitiere oyuma to gi tuk nyithindo ma koro donjo Bomas kae. Nikech nyo ang'iyo ka Citizen TV nyo jodayo dho jogo modak e kaunti ma Nandi. To jogo ne wacho ni sirikandni ne en marwa kendo nwayiere. To jogo wa ma kidwa mede ndal kar mede term limit ni obed 7 years to onego duoke to 3 years. Koro penji ni sama mjumbe nyo wuok gi paro ma kama. Nyo ogolo kanye. Mar ariyo Victor, josiasa ok los alosa. Samoro nitiere ng'ama oro gi, kineno ng'ato wuok gi memorandum machalo kamano, to samoro nitiere ng'ama limo pi. Notut nade? Otut nade? Parono samoro nitiere kama osegoye mbakano. Nikech ok en mokwongo. Nitie mjumbe moro mawuok North Eastern kocha nosesingo gi parono. Gi parono. Ing'e ni ndalo moko ne Wetangula kane seneta e bunge kucho nowacho ni kidwa ng'eyo wuon guok kaw mana kedi. Go guok. Kapok igoye to wuon guok otimo ang'o? Owuok. To kata ka igoye moywak to be wuon guok bo penjo ni tigo guoga nang'o? Koro nitiere kama guok nitie. Koro juma mokalo, jumbe ariyo mokalo Victor, ni penjo wa penjo moro kae gi Senior J ka Nyarawila ne onge. Ni penjo wa ni to dipo ni gik matimore Bomas gin tugo, nitiere kaka ni penjo to dipo ni gin ketho sa. To ne waduoki wa ji ariyo kwa winjore ni gin ketho sa. Koro kaka iketho sa ema pogore. But adwa nyisi kaka kawuono ni onge gima ber manyalo wuok Bomas sani. Nikech thuol oserie tach. Ing'e ni ng'ane nowacho Ndindi Nyoro mabe ni machiegni kabisa gi Ker William Ruto. Nowacho kane en gine kaunti ma Baringo. Nowacho ni gik matimre Bomas en a waste of time. Sani kama dine nitie nikech gik mabiro mbele gigo te ok gin gik ma nyaka gidhi gibed mondo giwuo mondo tim nade olosi. Ka en gima ne gidwa loso to ginyalo winjre awinja. Koro en gima oneno kacha cha wuoyo to mit ji wuoyo awuoya. To be nowacho niya mae ok e wuoyo mokwongo. Ging'e ga ni pile pile ka yiero osetimre to ji luongre mondo otim ang'o obet owuo. Koro ma to be gibiro wuoyo awuoya to en kaka ong'iye to onge kuma obiro dhiye. Gibiro mana duogo gi sirikandgi to jo opposition be biro mana duogo ka go koko kaka nyiche gigoyo. Nyakwar Ramogi weche thoth med mana oro ote mari achiel kachiel ka e lai magwa mag studio ka mar mondo mi wasom pachi bende wan e live e Facebook kaachiel kod YouTube bende ne jowa ma bende nitiere oko mar piny Kenya ma bende luwowa ka. Erokamano nya Dr. Maurice Odhiambo, erokamano nya ka in e piny Liverpool, Liverpool e piny Ingeresa kuom kete e Ramogi TV e okinyi mano ma kawuono. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang', chal ka gima pogruok mar paro biro chako mienjo kendo bang' ka riwruok matayo weche mag adhula e pinje mag Afrika CAF malok tich mare ni e piny Misri la yande olando ayanga ni piny Kenya, piny Uganda kod Tanzania duto gi dwaro margi mar bago tuke mag AFCON higa mar 2027 gikone koro lek margi ochopo kare bang' puodhogi. Jatend migawo mochung' ne weche mag tuke pacho ka Babu Namwamba ne onyiso mor mare kuom okang' mane telo mar CAF ne okawo mar walo kata miyo pinje adekgo bandera makende. Pek mar wach ma koro nitiere ni to bende pinje adekgi oikore nikech ngadho mag pe midwaro nengo gi kata garam gi ni malo mokalo. Ma kaka Ababu Namwamba ne oloso. So the country that EXCO has voted for to host the AFCON 2027 is well, we did not win the rights to host AFCON by fluke. We deserve every right. We deserve every chance that CAF has granted the East Africa Pamoja bid. We were confident that we had put together a formidable bid. We had put together a bid that ticked every single box required by the Confederation of African Football. We will agree, I can guarantee you. We will agree very easily in terms of how we distribute the groups, which group is going to play where, how we are going to handle the opening ceremony, the closing ceremony, the final game. And remember, the Confederation of African Football is the final authority on this matter. We host the tournament, but the tournament belongs to CAF. We'll be working very closely with the Minister of East African Community here. We'll be working with the East African Community Secretariat in Arusha. We are going to be working with members of parliament, the East African Assembly, the EAC IALA, what we call IALA. We are going to work with the Minister of Transport. We want really to strengthen connectivity. We want people to be able to travel without any restrictions. Mano ne mokwongo kacha iwinjo jamwandu matuklu mawuok Afrika ma milambo miluongo ni Dr. Patrice Motsepe ma bende ne president mar CAF kane walo pinje mag Afrika, Afrika ma ugwe adek mano Kenya, Uganda kod Tanzania iluongo ni Pamoja Bid. Pamoja Bid. Yes. Roslyn, ma chal ka gima ber moro neno ne Kenya, Uganda kod Tanzania. Ok kata ni bero neno. En bero neno nikech ing'e ni sama gima kama timre ma tuke ma kama biro bie ohala be dhi mbele. Mana kaka iwinjo ka Ababu Namwamba wacho ni kata transport be gibiro make sure ni en smooth. Manyiso ni kidwa dhi Uganda, kidwa dhi Tanzania, welo mabiro go ting'e ni mano en biashara mabiro to be pinyuno be koro dhi e level mopogre nikech ka ji obiro jok mane pok onyono kata Kenya ka biro Kenya kae be koro in a way wacho ni i market Kenya. Tourism ang'o gini go Gimiluongo ni sports tourism. Sports tourism. To ing'e ni gima kama wacho ni ka piny nitiere kanyalo keto bid no mayud manyiso ni nitiere level moro ma Kenya, Uganda, Tanzania koro timo ang'owa yudore nikech ka dine bed ni ok ne gin e level no to ok dine bed ni gin ema dine omigi rights mag host AFCON 2027. To awinjo ka waziri Ababu Namwamba wacho ni ok en by fluke. Ing'e ni iwacho to ber. Ing'e ni iwacho ga ni kidhi e penj tikuongo iketo tiwacho ni penj ne en kama ti tick box kaka owacho ni wa tick box. Koro duoge implementation. Ing'e ni kacha to koro watieko. Koro kar implementation kae ma koro ipenjri niya, is Kenya ready? En mana ni koro wachake chon to be iwacho ni higni 4 nikech higa achiel wasetieko e sirikandni. Koro higni 4 ing'e ni sama iwache tineno ka en mabor. To kichako tich maber tiyudo ka kara ne en mana higa achiel kata ariyo dok mong'wony. Koro aparo ni sani gimonego Kenya ong'e niya to be waikre ma wanyalo host AFCON malong'o. Stadium ma wantiere godo go be nyalo host. To iseneno wach mane osewuok e joint statement mane governor Professor Anyang' Anyang' Nyong'o Nyong'o ogolo. nogolo nyoro gi Ferdinand Fernandes luongore ga Baraza, ni, FCPA. FCPA. Fellas, certified accountant. Ne giwacho maber ni king'iyo jok mosebet ka tugo football Kenya ka, onge kaka inyalo wacho ni Uasin Gishu Eldoret football idhi tug kuchocho to wang'e maber ni joma go football to gin joluo, joluya ma kiwuok Trans Nzoia ibiro Kakamega kaka ne Caleb Amisi wache MP ma Saboti to ibiro Nyanza, Kisumu, Siaya, gine Homa Bay gine mane kuonde ma ji ong'e ni chuny football nitie. Ka koro sani koro itere kuma ji ringe iluongo ni kar athletics to kara koro jokoni to chieng' mane ma bro winjo mit mar adhula. Fred, kapok amiyi thuolo wawinj anena kaka gima Rose nowachono professor gi professor mano Professor Peter Anyang' Nyong'o kod FCPA nyogolo joint statement kagiwacho ni kaka otim deal ni chal gima siasa moro ni e iye. Wawinj ane kaka mjumbe ma Kisumu Central nyo loso e rumb tuke mag Chapadimba ka en be nyo golo duonde ewi wach mar neno ni tuke mag AFCON 2027 ni ok dhi tugie e county ma kata e city ma Kisumu kaachiel kod e imbo ma Kenya mak mana e boma Eldoret ma bende giwacho kata wacho en owuon ni en ong'ere gi weche mag athletics. Sirkal nigo e kelo adhula ni ka ok ber. Wang'eyo duto ni dala mar mipira thurwa ka en Western Kenya to gi Kisumu as a county and Luo Nyanza generally. Omiyo wadwa kwedo gi duol malo. Wang'eyo ni Eldoret ber kaka town to Eldoret ong'e gi weche mag ng'wech. Omiyo dwadwa kwayo Kenya kar gero stadium Nakuru, Meru gi Eldoret. Stadium mag mipira nonego ger Kisumo gi Kakamega nikech onge tiende goyo mpira e pap Meru ma pap ok dhi pong'. Kisumu gi Kakamega nigi otende moromo mag international standards. Kisumu nigi airport maduong' ma ndeke duto nyalo piye. Omiyo nadwa kwayo sirikal mamalo ni kagi sama giparo gero stadium mabiro ma tuke ibiro time mag mipira higa mar 20 gi 27 to Kisumu gi Kakamega nyaka bed e iye. Gima duong' tarik 2 dwe mar 2 higani, telo mar CAF ka tiyo kod rapim mag FIFA ne oyango ni onge tuke mag CAF minya tuge e pap moro amora e Kenya ka. Kata obedo ni klab mar Gor Mahia ne ong'ado otiko madhi e tuke mag Continentals ma bende ne giparo ni to koro gidhi tuge e piny liba ma Tanzania. Fred, mane kama wantie. Adhula ni wacho ni ong'ego jaluo, ong'ego owetewa ma Abandu, kaachiel kod jowa ma jo Coast. Kata king'iyo sigand Harambee Stars, gin ema githoth e iye kanyo. Mokwongo VOJ yiena mondo mi achiw puoch gi pak ne migawo mar tuke kuom tudruok e wach mar pamoja bid mane gin godo ni ma gi succeed. Koro aparo ni okang' mokwongo en ni en puoch gi pak ne piny Kenya, piny Tanzania to gi piny Uganda mondo mi ne giriwre nikech samoro dine Kenya dhi kende kaka Kenya, Kenya dine ok otoboa. Koro mae en okang' mokwongo kendo aparo ni kanyo Tababu otimie maber. Kinde duto iwachoga ni ok wawach thoth gik mabeyo kuom sirikal to samoro inyalo manyo. Koro mae en achiel kuom gik matin ma samoro waneno ka sirikande nogoyo okang' nikech adieri en ni onge ng'at ma nyocha ne nyalo paro ni Kenya kata pamoja bidni nyocha ne nyalo yudo okang' machalo kamae mondo mi gilos AFCON. Bang' wacho mano, kapok aduogo e penjo ni kendo ji achak amed ni hosting mar AFCON ni nitiere gik mang'eny mobiro godo. Moko kuomgi Nyarawila osewacho. Weche mag nyayo limbe. Nikech ibiro yudo ka fans biro mopogore opogore, johera mag adhula dhi wuok e piny mangima, ok kata mana pinje mag Afrika gi kende. Mar ariyo, odhi keto pinje adek gi e ong'ala mamalo nikech iyudo ka koro e piny mangima dhi ng'iyo gi e weche mag adhula. Kibiro ng'iyo gik machalo Super Sport, ibiro ng'iyo BBC, reportings te mag ute mag fwambo e piny mangima, wengegi cameras gi te biro rango Kenya, biro rango Tanzania, ibi ng'i ni to pewe ma gin godo to bende Uganda. Mogik en weche mag infrastructure. Development, weche mag kelo kaka iyudo ka ibi los nderni nikech ing'e ni nitiere okang' gi standards ma nyaka losi ma tenore gi pewego. Kinde mokalo nwaneno ka pewe machalo kaka Kasarani, Nyayo osebed kiloro kata mana kuom higni 2 to bang'e no kichak iyawogi tiyudo ka girachie moloyo kata kaka nyocha ne gin. Lakini mae nikech koro ing'eyo ni mae en adhula mitayo koda CAF. Koro CAF ema biro taye Kenya to gin agina host. Gin uchalo jok momiyogi pap kata omiyogi lo ni kae bi ugedie bi utim gima chalo kamae. Koro ibiro yudo ka kata mana rang'iny mag otende, rang'iny mag training grounds, nikech chike mag CAF biro dwaro ni kopogore gi pewe mitugegi, to bende nitiere pewe mamoko ma jotugo gi nyalo time orako kapod ok gidhi tugo. Gintiere rang'iny ma nyaka ging'i ni to facilities gi chalo nade. Pewe mibigergi kata moko mibitimnegi renovations gi, ka adhula ni oserumo to jo CAF ok bi ting'o gidhi kodgi. Gi ndernegi. Gibiro dong' pacho ka. Koro gibiro nyayo weche mag adhula to gi weche mag tuke pacho ka e. Mano kimedo bende gi weche ni jolimbe to gi omenda mathoth bende biro biro nikech ing'e ni CAF dhi chiwo omenda mar gero pewegi kata mar timo negi renovations. To joma biro tiyo kuno ok gidhi ting'o ji giago oko. Gin jok man pacho ka e. Koro en okang' maduong'. Mar ariyo en development mar talent. Mar mich mag jotugo. King'iyo gik ma kamagi te iyudo ka en ber ne piny ma host AFCON. To king'iyo kata pinje ma ose host weche mag World Cup, tibiro yudo ka gichako ga gi tournament mag continent go. South Africa, piny mar Afrika ma milambo, kane pod ok o host World Cup 2010, ne gichako gi AFCON 94. 94. Tiende ni gitemore godo mondo ging'i. 94, 96, oh. Alafu the same year, bende ne gin gang'o? Ne gi host AFCON. Mondi. Koro gikuongo ging'iyo ni to bende gin gi okenge moromo. Nikech ok inyal muodo ondelo ka nyoyo otami. Ok inyal gombo ondelo to nyoyo motami. Koro nyaka ikuong imuod nyoyo kaeto itiego laki gi nyoyo. Eka koro irakori gondelo. Koro aparo ni mano en okang' makare. Kibiro e wach mar makoro mheshimiwa ne lose mheshimiwa Oron to gi Professor Anyang' Nyong'o. Aparo ni en adier makende nikech dweche manyalo romo 2-3 mokalo kane wan kodi kae gi Senior J to ne wapenjo Chief of Staff Migosi Daniel Ondiek kane ni kae. Achiel kuom penjo mane wapenjoge, mane wapenje ka en to maneno ka Kenya ochiwo bid mar AFCON to Eldoret en achiel kuom pewe mochiw. To ne giwacho ni gisendiko kendo gin be gisechiwo ng'urgi. Koro ineno ka ma mokwongo gini luwo dho kaka wanene. Nikech ne wapenjo ka imwatwake ni to Kaluo kata Nyanza gi Western eka e dag adhula mong'ere mapile. Ere kaka otimore ni pap mar Eldoret ichiwo kata boma ma Eldoret ichiwo? Victor, koro gima nyo omiyo En pok mogudore en kuom pok, oganda moro. Yes, mogudore kuom oganda moro. Cha ochalo Chal mana juok. kaka jong'wech. Kibiro korwa koni, ang' niyud jang'wech machal gi jok mawuok e Rift Valley. Jaluo kidwa keto Mana koro gi matin ng'wech. ni japuonj Njeri. Jok matin, jok ma samoro nyalo ringo kaka an kama tin. Koro Victor, gima timore kae en ni mae en gima serious kabisa. Mae ok en wach mana aparo ni sirikal nyalo kelo e tugo to gi siasa matindo tindo mag oyuma nikech ang'o matimore kae? Kama talent gi nitiere gi mich machalo kama e, kane wan gi adhula kata mana kaka Mega to wakwongo wang'iyo gima iluongo ni fan base. Nikech mit mar adhula en ka johera mag adhula no dhi e pap mondo odhi one adhula no. To koro kikawo adhula itero kama chalo kaka Eldoret, ikwongo ing'iyo to ne gitere nikech ang'o? Nyocha ne chien kacha ne giwacho ne ging'iyo weche mag international airport. Tipenjori ni Kisumu bende wan gi international airport sani. Wan gi international. King'iyo pewe man Ma Kisumu. Eldoret ing'eyo ni ndalo moko nolore. Ndalo moko nolore. To bende king'iyo kata mana boma ma Kisumu, ma Eldoret, Eldoret asedhiye mang'eny, wasedhiye mathoth. Eldoret en boma mantiere gi street adi? Achiel. Ma kata ka koro dhano dhi tidhi yudo ka dhungruok mar dhano dhi betie mathoth. To kiweyo dhingruok, dhungruok mar dhano, otele kata magawa mantiere bende nyalo accommodate jogi. Koro samoro ginyalo chuno nikech ing'e ni gima timore Eldoret e pewe mag e tuke mag AFCON gi, nitiere tuke moko ma samoro jo jok madhi tugo ma fans bedo matin. Wakaw kuom ranyisi pinje ma achiel, wawach ni Kenya koro ok tug kucho, koro gikawo pinje mamoko ma samoro iwacho ni tuke ma Ndathgi mar tugo nie ong'ala mapiny. Ni ong'ala mapiny ma samoro nyalo kawo kata mana ji 10,000 kende. Lakini gima duong' ni dini itere Kisumo to nitiere gimiluongo ni inspiration. Nitiere nyathi moro mantiere Kasagam Primary Kondele kacha e boma ma Kisumo ma samoro nigi talent mar adhula ni to gombo neno kaka AFCON itugo. To en gi talent ma kama. Koro samoro kodhi oneno gini nikech kata king'iyo weche ma kata mana mag dimba chapa dimba manyo odhi mbele kocha e boma ma Kisumo. En manyo bedo gi ji mang'eny moloyo kamoro amora. Moloyo kamoro amora. Mar ariyo, nyocha ne wan gi tuke mag high school kae. Nineno gima ne timore e kind Agoro Sare gi timbe mamoko manyocha ne owuok machalo kaka mawuok Trans Nzoia. Yes, Trans Nzoia gini kae. Ineno ka log gini nyocha nitiere Western kae. Mane chunye. Mane chunye. Emomiyo Fernandez Baraza governor gi Professor Nyang' Nyong'o ne neno ni ka kare ne ok udwa miye Kisumo to kare ne ok utere mana kata mana Kakamega bende. E ka Kisumu ema ok udwa nikech Kisumu Kakamega bende Chief Cabinet Secretary wuokie. Donge gwengego ema jotelo ok oyango tiere mar kata president koso machal en mbaka manoserumo. Donge aparo ni Kakamega stadium kata dine ginye gitiyo go. Yes. Buhungu ber matek. Taparo ni kendo Buhungu bende king'iyo kata gedo mare, omenda madhi dhiye ok lach nikech nitiere kaka gisechake. To bende aparo ni kapo ni Kisumu ne ineno ni samoro nitiere composition, to Kakamega ema Chief Cabinet Secretary aye. To Western kanyo bende ema Speaker mar National Assembly aye. To jogi te oling'. Ok giwuo. Koro aparo ni mae ok en gima onego bed ni ikawo mayom yom nikech king'iyo region mar Nyanza gi Western, adieri mantiere mae region madaga adhula pacho kae. To bende ema chiwo jotugo man gi lony kendo man gi talent mar arieya kinde duto ma feed national team. Penjri penjo mogik ni kata sama wawuoye ni, siemna ne team kata achiel matugo e Premier League ma Kenya ka mowuok Eldoret. Ing'eni ne wachne kod Rivertex nitiere to norumo. Yes. Ing'eno onego wapenje osiko kwacho niya gimoro amora matimre nyaka bed gi political goodwill. Yes. To kata ka sani jowa ng'anyo kendo penjo gimomiyo Nyanza ok nomigi Western. Apani sani ker William Ruto biro Nyanza. Biro Nyanza jumani. Adwa nene jowa mabro keto penjo no mondo penje sirikal ni to koro ma development tu yango mang'eny koni. To wach mar adhula ni to waketo kanye. Kacha ka mede gi kanyo, jatend migawo marwa ma ochung' ne weche mag tudruok ma nyasani o Migosi Owalo en achiel kuom jal mosebedo ka nyayo weche mag tuke ahinya. Kata nyoro aparo ni ne wan kode gine kacha Nyayo Stadium. Aparo ni mae bende mbaka monyalo goye ga Babu na Mwamba nikech kineno to osebedo ko support club juma mokalo ni mani neno ka bende ochako support nyaka club mar Shabana kendo Gor Mahia osetemo godo ahinya nyaka kama koro gigikieni kinde mane Gor Thembo to bende gi kilepe mamoko mana kaka Nyarawila wache ka ker biro to jo Kisumo mawinjo wasani wakwayou ni ka berie to kata Homa Bay nyocha giyawo Yes, stadium nitie samoro ginyalo wacho ni Homa Bay kaluwore gi weche mag otende to samoro gi paw ndeke gik ma kamago lakini Kisumo to koro romo. Koro aparo ni kik obed mbaka ma gavana no osechako mbaka. Koro wadwa weye ne jopiny kuonde ma ker biriegi ka dipo ni nyalo kata mana ndiko gimoro ni AFCON otimore Kisumo memorandum moro to uchiw ne ker mondo kech gigi bende samoro ok ing'e ni gima ahero godo William ni gima jopiny omiye samoro iwinjo kokawo. Kendo gima kamano ko gobiro bedo gi jotelo gi to wacho ni wan to kwayo ma wan godo achiel ni wach mar AFCON ni kelnwa uru Kisumo to kotamore bende mbaka makama petition inyalo ter nyaka e parliament nikech nitiere omenda ma bende parliament biro chiwo madhi konyo nikech kata mana pewe midhi losgi ok nyal losgi ka parliament ok approve pesa madhi kuno. Ma achiel kuom gik manineno no okelo koko kata mana Qatar kuchocho to kata mana Brazil ndalo mane giikore ne World Cup nikech omenda malach notigo to gin pesa jopiny. Koro jo Kisumu bende chulo ushuru ka ker biro taparo ni unyalo manyo yo ma Nyanza region gi Western mondo mi William Ruto ong'e ni jo Kenya kata jo Kisumu ok mor Erokamano. Gibedo ni AFCON okel Kisumu. Nitiere romo manyo obedo apar ni achiel kuom magawa moro manyadhi Kisumu manokelo kanyakla professionals ma bende tiyo gi sirikal. An gi geno ni kamoro ma en agenda ma gidhi pedho ne jatend piny kobiro. To machielo bende en ni jood bura duto te mawuok the entire Western region. Apar ni gin gi caucus moro margi matin. Devoid of your political affiliation. Ma en saa ma ginyalo chung' mondo giwuo gi duol achiel. To machielo ka, wiwil gi gini, ma bende en opportunity mar corruption. Ah, eh. Ma bende en opportunity mar corruption. Sama this, jogi dhi gero pewegi, wuora nitie pesa moko ma bende nyaka gajre ka. Kata mana Commonwealth Games manobedo Kasarani mokwongo. No, All Africa Games. Donge pesa no nogwenyore ndalo mag Moi. Nogwenyore mang'eny. Ting'e ni Victor, kata ka mag mibadhi ma gidwa chamo mamalo gi, to wanyalo yienegi gicham achama, lakini adhula to gikela kela Kisumu nikech Victor, ing'e ni sama adhula ni biro, nitiere jok mabiro uso mana oungu mar bendera, oungu kata bendera mar Kenya ni kende. Chieng' ma Kenya tugo kuno. Oungu no kende nitiere jok ma samoro rech ni nikech jolimbe biro mang'eny. Madwa chamo achama rech man Kisumu kani, madwa chamo achama rabuon man kae ni. Koro omenda mag pewe ka, kata ka gichamo lakini giwenwa kata mana tugo ariyo adek kende. Mano be kaka imarket kuondeu. E kaka E kaka imarket ji kelo- kuondeu. Nikech nitie kata jok mabiro ga bira ma be Kisumu no gikia. Gin ging'e mana Nairobi. Koro sama gichopo ne ema ginya ng'e ni Kisumu nitie. Moko nya wacho ni kata ni kar mondo watiyo gi paw ndege. Ka wadhi Uganda ka to watiyo atiya gi bas mondo wadhi. Koro mano emomiyo kata ka Nababu wacho ni be gibiro wuoyo gi Ministry of Transport. Magi gik ma sirikal onego nyisgi ni ok ochuno mana ni nyaka uti gi ndege kende. Ndara be nitiere. Mondo ema mondo bune godo ber mar piny ma untiere. Erokamano. Nyakwar Ramogi, wanyalo go mbaka matut kendo dinwaya wachni. Kata kamano kaka japiny iparo nade? In iwuon inene nade? Ma en kinde mar go mbaka gi mijumbe mari. Riwruoge mag adhula e gwenge mag Kaluo gi imbo mar piny Kenya mangima. Ma en kinde ma unyalo poro wach kanyakla. Uter petition komiti ma ochung' ne weche mag tuke e bunge mar piny Kenya. Ma en kinde monego bed ni koro utimie gimoro mar mondo mi oganda mawuok e gwenge ma bende ituge adhula owinje duondgi. Bende ung'eyo ni Kisumu en e city mar adek mar piny Kenya. Boma Eldoret pok omi status mar city podi. Pok oyudo. Okang' kore ka dhi nyime. Pok giyudo Koka gichako process. To obor. Onyalo kawo ndalo mogwaro. Koro mano e kaka Nyakwar Mojwang' kama wantiere. Mopogore kod mano Nyakwar Mojwang' en ni wendo biro Kaluo. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto igeno ni biro biro Kaluo ka ikruok ma ka kor kacha osebedo ka itimo. Apisa madito mag sirikal mamalo osebedo ka timo limbe mar temo go wang'gi ni to okang' mar limbe mar jatend piny Kenya osechopo gi kanye. Yande gin e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod kaunti ma Kisumu mar nono ni to jatend piny Kenya ka obiro to odhi yudo ka pap chalo nade. We winj anena kaka jotelo moko ne oloso e kinde ma okalo chien. He will be visiting Siaya, Kisumu, Homa Bay and Migori County to either inspect, launch or commission a number of development projects. In Kisumu more specifically, he will visit a project in Nyando constituency, the fisheries project at Kabonyo Kanyagwal. He will visit the road in Koru that is being tarmacked. He'll visit the Lake Basin Mall. He will also visit the port. There is a new ship that has been built from scratch that will be commissioned. In Siaya, he will visit Asembo in Rarieda constituency. There is a technical and vocational training center. He will also do the same in Game constituency. There is a road in Bondo, the Bondo-Leunda Road. He will also launch its construction. In Homa Bay, he will visit the Mfangano Ring Road that is under construction by Kura. He will also visit the Mbita Sindo Magunga Road being done by Kera. Wasewuoyo bende gi jomotelo e county government. Koro nikech president biro Nyanza ok wadwa weyo ng'ata ng'ata ng'owa oko nikech obiro e development wa. Yeah? Inspect projects mag development. Koro wadwa ni mondo wa engage ji duto te maonge ni stakeholder segment mapacho ni wan ok onyiswa, wan ok wabedo involved. Wadwa ni warwak president kaka jo Nyanza duto te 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 kendo wakwayo jo Nyanza gi jotelo makoni mondo wami rais rwak makende ma is befitting of a sitting head of state. Mano jatend migawo mar ICT mano migosi Eliud Owalo kaachiel kod PS mar Interior ka loso e kinde ma bende jatend piny Kenya ikore mar timo limbe mare e gwenge mag piny Kenya. PS wacho ni obiro to inspect, launch or commission. Tiyo gi kisungu kubwa kaka the late Kajwang' ne wachoga ni kisungu kubwa. Erokamano. Dongruok obiro kaluo. Opogore ka president odhi kuonde moko to weche ma ilegi ok wane. Ing'e ni VOJ ok wanyal wacho ni kodhi kuonde moko to ok wane nikech kata iseneno kosebet kowuotho nyocha nyicha en Narok, odhi nyaka Meru, to kuondego waseneno ko launch projects. Ing'e ndalo moko ne nitie manowache kaka wanene ka ni nitiere communication mane sirikal otimo ne migawo mang'eny monyisgi ni ng'ato ka ng'ato ochiw projects ma gitimo mondo sirikal ong'e ni gisetimo ang'owa gichopo kanye. Gima nomiyo itimo mano ne en mondo mi ka ker dhi kuonde madhiyegi to ong'eyo ni projects mage mag sirikal madhi mbele, mage mosechopo kama koro idwa chaki, mage moserumo ma koro nyalo yawo, to mage ma koka gidwa chako ma koro bro flag off owacho ni we atim ang'owa atim commission. Ting'e ni sa asaya ma ker dhi kamoro to nyaka dongruok bede nikech kata ka ne ndara rach ubro yudo ndara nikech chieng'no koro timo ang'owa ker biro. Koro ndiyo gima ker biro ne Nyanza ni to ber nikech dongruok timo ang'owa be dhi bete. To ng'ato be nyalo penjo machielo niya ni king'iyo katiba wani, katiba wani ne temo pogo gimiluongo nang'owa sirikal maduong' gi sirikal mar counties. Gima nomiyo ne ma timore miwacho ni nyaka sani sirikal maduong' o make sure ni counties ok ochung' e tiendgi. Mondo mi sa asaya ma ker biro to ji neno ka machacha e savior. Manyiso ni kok uchung' gi ker to maendeleo ok tim ang'o ok bi kuondeu. But ka dine bed ni kaka chik oketo pogruok mar sirikal ariyogi to sirikal ma piny be timo ang'owa chung' achung'a kien ma koro ma sirikal maduong' ni bedo complementary. To gimineno kata king'iyo projects mang'eny gi idhi yawgi, nitie moko ma devolved. Kata Lake Basin mall midhi yawno. Mago gin projects ma king'iyo e schedule 4 mar constitution to gin monego bed ni osebedo devolved. Gima nomiyo ok gibedo devolved nikech defunct transition authority mane unbundled functions. Nowacho ni nitiere functions mane iyudo ka en project manie counties 3 kata 4 trans counties. Koro iyudo ka mago ne nyaka giriti mondo gine ni to magi wabro unbundle nade. Taparo ni sani king'iyo kata governors ma wantiere go kata counties mane wantiere godo. Sigana ni ne waseweyo. Wan sani wang'iyo mana ni county wa itimo nwang'o. Functions gi ok wane ng'ama timo ang'owa wuoyo wach functions gi. Nikech ing'e ni ka transition authority nosedhi to ne wabedo gi intergovernmental technical relations committee. Manyiso ni committee ni gima nonego bed ni kawo ne kawo residual functions mane transition authority ok unbundle ka. To ng'iyo ni to counties oyudo functions gi kaka ne timo ang'owa kaka ne dwarore. Mar ariyo nitie gima nok otim ne counties. Nok otim ne counties as iluongo ni audit mar liabilities gi asset. Nyaka sani owacho ni koro sani wan gi devolution 13 years, 10 years to waonge asset register. Manyiso ni kama counties obete pod warito ga sirikal matimo ang'owa maduong' cha mondo miye ma mondo okel maendeleo nwa kaka dwarore. Lakini dine bed ni gigi notim kaka chik nowacho notimgi. Fa king'iyo chik to ne wacho ni kata devolution of functions nonego bed asymmetrical ok symmetrical. Manyiso ni nibiro cheko capacity ma Siaya. Tiwacho ni Siaya kaka schedule 4 wacho magi functions madhi lakini magi ma to kama pod nitiere ohewu mano nokotimore. Koro emomiyo ineno ka sani chal ka gima counties kata jopiny pod timo politics of tokenism mane nitiere e chik machon cha. Ma ka ker biro to en e baba na mama. Manyiso ni nyaka umak mana laini mondo uwach ni wan maendeleo ma kama kama ema wantiere godo. Te siasa masani gore. Koro TA, Transition Authority, mar Mwangi no felo jo Kenya. Of course, nosevunje oko. Nofelo jo Kenya nikech kane ing'iyo chik kaka noketi, nonego bed ni gitimo audit capacity mar county ka county. Kane gisetimo to gichiwo report to giwacho ni king'iyo functions ma chik omiyo counties, county ma Kisumu wanyalo miyo functions marom kama to moko gi wawe sirikal maduong' nyaka time ma koro gin gi capacity no titimo ang'owa imiyo Imiyogi. Bura manotimre State House mar crisis meeting mane ndalogo puodhi gi manosebedo Council of Governors chairman Isaac Isaac Ruto Ruto, huh. ema nodhi modolo mowacho ni nyaka counties te make functions. Koro sirikal maduong' be nowacho ni okay, udwaro functions wamiu. Koro nomigi kamano kata counties nikech kata sani kidhi kata Trans Tana River iyudo ka kata medical equipments mane sirikal onyiewo ka oket e store. Gionge stima, gionge kama iketogie, koro nyiew to nyiewgi to gintiere kanyo. Manyiso ni kaka nitimo ne counties te, ikelo mok ng'i ni to county ni nyalo nigi capacity mar gik mitimo ang'owa imiyogi. Emomiyo sani kata king'iyo sama koro ker biro Nyanza, ineno ka wan wawuoyo e list mar gik ma ker onego tim ang'owa Onego otim. otim. To onge ng'ama wacho niya nitie functions ma concurrent. Nitie function ma sirikal maduong' gi sirikal mar counties timo. Koro ochopo kanye nikech kata sani ok wawinj kama counties go nitiere nikech kane iwinjo burani ok awinjo kama iwacho niya county ma Siaya be wabro yawo go achiel ariyo adek nikech ma wasebet kwatimo kodgi kamoro achiel. County ma Kisumu be magi wasebet kwatimo kodgi. Wan wawinjo gik ma sirikal maduong' bro timo ang'owa Dhi timo. chiwo. Temo miyo nchi neno ka bura mar Azimio manche migosi Raila Odinga gi leaders mag Azimio obedo godo Mombasa. Achiel kuom gima ne gigolo ni sirikandni ok dwa devolution. Chal ka gima ginindo negi matek mondo mi functions mane chik osemiyogi ka odog e sirikal maduong'. To kidok e adieri, achiel kuomgi ok awinjo ka giwacho but achiel kuomgi en health. Health sani kineno bunge wan gi chik ang'wen mobiro madwa loko health. Ting'e ni king'iyo chik maduong' to health is fully devolved. Magi modong' e sirikal maduong' en mana referral hospitals ang'wen abich sani gin abich nikech wan gi Kenyatta University Teaching and Referral. But koro king'iyo sikana gi tineno ka ok owuoyo emomiyo ineno ka japiny pod ng'iyo ga sirikal maduong' wiye wil ni nitiere sirikal mantiere kama piny ka ma be chik omiyo teko mar kelo negi ang'owa maendeleo. Roslyn, wang'adi mana matin. Article 203 mar katiba ni. Donge en adhola maduong' momiyo koro nyaka koro wayie ayie gi gima president dhi timo kaluwoni. Ing'e ni Nikech iwacho odong' gi percent 85 duto te. 85% te. Ing'e ni iwacho ga niya chik en kaka isome. King'iyo sani chik ni wacho niya of the most recent audited Audited. revenue 15%. At iwacho ni at least, Least. ok wacho ni at most. Sirikandni wacho ga ni wasemiyo counties nyaka 30% mokadho 30. To kidhi ng'iyo audit magimiyo godo sirikal mar counties to the most audited revenue mane masani iwacho ni en 2020 2021. To king'iyo pesa mibiro bed kimiyo counties to biro bedo 2017 2018. Manyiso ni king'iyo mano counties pod ok yud pesa monego bed ni giyudo Giyudo. nikech adieri ka dine bed ni giluwo chik counties sani onego bed ni shareable revenue giyudo bilion mokadho 400 ok mach piny mar 400. Fred, president biro obiro gi ji malo a bag of goodies. Kizungu kubwa. Aruzi ose Nyarawilo osenyono weche mamoko koro wanyoni weche mag siasa. Siasa Waziri okwayo kanyo ni siasa mag jodala wae uru wae embrace uru president. Nikech kirowo mar ber mobiro go ni duong' lach. Weche ariyo timore kae, kidwaro mondo ing'e ng'ama William Ruto en. Tikuongo ing'iyo ni William Ruto ne en japuonjre mar Moi. Moi ne ok bed e ofis. Moi nohero dhi ir jopiny. Manyalo paro ndalo mane watindo ka Moi biro, ndalo mane district ne pod gin district, to DC ne pod DC, Dio bende ne Dio, ruoth be ne ruoth. Ka Moi biro to ibiro yudo ka rachuonyo mangima ji ok dhi sikul. Ma, nyithi sikul opango ndara. Gipango ndara yo ma kia Katito kichomo piny mwalo nyaka Homa Bay to mo opango bende sondo koriedo kunyako Oyugis to ukia kata yo modhi luwo. To kata mana DC kende mane kane biro ndalo mane DC Raburu Raburu jaduong' kopo nowinjowa to ng'eyo mbi mane ni en godo. Koro William Ruto en student, en japuonjre mar Moi. Kit siasa mare chalo gi kit siasa mar Moi. En kit siasa modhi ir jopiny. Koro en ng'at mohero ka jopiny wer kaka nineno iwer ne Moi. Koro mae momiyo kinde duto kine ing'iyo kata mana jumbe ariyo mokalo ncha ne oluorore Western motieko. Bang'e cha ne en Kisii, oluorore Kisii motieko. Koro iyudo ka ok oywe. To sama senior Jay wache ka pile ni chieng' mane William Ruto nochamo muma moketo muma piny ni thup. Chieng'no ema ne William Ruto ochako ng'iye 2027. Koro siasa ok inyal pogo gi weche mag dongruok kama William Ruto dhi biro Kaluo kendo ma aparo ni koro limbe ne mar adek ka ok mar ang'wen mobiro e Kaluo nyaka ne yiere nikech ing'eyo ni kane ochamo muma ni thup to bang' juma achiel kama region ma William Ruto okuongo dhiye ne okuongo nyono Homa Bay monyiso ni en gi goodwill gi ji Homa Bay. Koro aparo ni limbe gi koro osegik mar adek gi mar ang'wen. To dhi gik kama koro jopiny kech king'iyo kinde duto mosebiro joka Luo osewuok kar romgi kendo orwake gi rweko maber. Kendo orwake gi chuny ma samoro amora miwacho ni wendo biro rwakuru wendo. Kinde dhi gik ma koro ji dhi ng'iyo ni to wendo mosiko biro ni to obiro gang'o? Ere kaka limbe wani konyowa? Koso konyo mana jok moko matin mantiere machiegni. Nikech nobiro Homa Bay mokwongo orwake maber. Ka nobiro wacho weche mag affordable housing gi gik moko moko modhi olemo kuno ma be ning'iyo jotend ODM kata motelo gi ODM ne onge kanyo. To bang'e kane ODM ochiwo lipot ni koro unyalo mana miel kode lakini umiel kutang'. Miel nochakore ma kineno kobiro modhi Siaya kodhi gine mar CS Owalo homecoming mare Asembo. Kochako dok Yes. Asembo. Kendo ochako dok. Koro magi to ber ndi. To wang'eyo ni e seche mane Kenya Kwanza timo campaign, ne gin gimoro mane iluongo ni economic blueprint mar region ka region. Region. Manyo waneno kweth ma sani koro orwake ni ne owacho ni gibedo Kisumo ma e gima Luo professionals gi okelo negi. Koro kae be wagombo mondo mi wane ni to economic blueprint gi bende ne gin implementable. To samoro ing'e ni nitiere mbaka minyalo goyo kapod ok ichopo e jokon. Koro samoro kichopo e jokon tiyudo ka chumbi tin, iwacho ni a ma e we watim kama e ma we watim kama e. Koro magi e gik ma koro sirikal timo sani. Koro aparo ni limbe mar William Ruto Nyanza en president mar Kenya. En gi ratiro mar limo region moro amora. En gi ratiro mar timo development nikech adier mantiere mana kaka wawacho ka pile ni jatoko ok ng'ong'ne. Koro osebiro diriyo ok one ka ji ng'ong'one. Osebiro mar adek ok ng'ong'ne. Mak mana ni koro mar adek ni ema mar abich gi mar auchiel koro ji biro chako penjo ni a to be isik ibiro abira to gimikelo onge. Koro aparo ni jogo mantiere e kweth mar Kenya Kwanza ma Kaluo koro nyaka gine ni ok gikel akela wendo kinde ka kinde. To wendo mabiro nikech nitiere weche adek, nitiere wach masani jopiny odich go ahinya Victor, ma kata kiweyo wach mar ndara mondi, to wach mancha nwawuoye wach mar pek mar ngima. Wach mar nengo mauta modhi malo. Ok odhi mana ne Kaluo kende, to dhi kuonde bende mopogore. Wach mar school fees masani otamo ji mang'eny chulo. Weche mang'eny masani omako piny Kenya e seche ma William Ruto timie limbene. To bende jopiny dhi ng'iyo ni to bende nitiere projects mamoko nikech king'iyo nyaka ncha jogi sirikand Kenya Kwanza donje to most of projects mosebet ka giyawo gin projects manochak gi sirikand Uhuru Kenyatta. Kata mana wach mar rech madhi nyime ma koro odhi yawo Kabonyo Kanyagwal e boma e ginene Kanoni. Ok en gima nochakore gi sirikandni. Thoth nderni modhi yawo kata mana mall ma odhi yawo Kisumu ni ok oger gi sirikandni. En gima nochakore e sirikand cha. Continuity nyaka Yes. bed e sirikal. Koro- Iluongo ni in perpetuity. Yes. Sani owuoyo e weche mag El Nino. Kinde machien kacha nwago mbaka ka e weche mag kor Soin Dam. Mantiere kacha. Ok wawinjo komule E gik ma e limbe ni kwa winjo ka PS nyo wuoyo kacha, ok wawinjo wach mar Koru Soin Dam. Gimachielo ma bende ok wawinjo, nikech samoro weche mane gigo e mbaka gite ok te mane PS nyalo wacho, to bende koro waparo ne gimamoko. Wach mar pur mar niang' manyicha ne walosie ka e jumbe 2 mokalo. Aparo ni magi gin achiel kuom gik ma koro wabiro neno, to ma koro dhi ni to magi gin gik mantiere. Wach mar pur mar rech mantiere Kaluo to gi weche mamoko. Koro kinde biro gik ma kata wendo bende kosiko obiro tineno ka jwala mobiro godo tin. Kendo chieng' machielo ineno ka odwa chalo ng'ama owuotho gi nono, owuotho mana gi mandas moro matin mana mar wuondo wang' nyathi. To kobiro tibiro yudo ka samoro jok mane welo mane ogwel ng'enyie moloyo kata mana gima gia godo. Koro kinde biro ma aparo ni audit idhi tim ni to usebet kukele kendo ukele maber ndi. Lakini ang'o moweyo kuom limbe 4 kata limbe 3 ma koro osebiro godo ni. Koro aparo ni biro ne en gima ber. Number 1 en ratiro mare, en jatend piny. Wakwayo bende jopiny mondo owuo karomgi, nikech bende ing'e ni gimoro bende kusero mondo mi obi. En ratiro mar jopiny, lakini Moi ande wacho ni siasa mbaya bende en maisha mbaya. Kata odoko ni en ratiro, to nitiere gimiluongo ni political goodwill. Lakini kang'iyo projects mani iloso gi, to ok awinjo gimoro ma major. Ok awinjo gimoro mapek ma samoro onyalo dhi weyo. Koro ka dipo ni ne ok owache kata pod ok wang'eyo, to wang'eyo ni jotelo madhi lalo ruok kode gi gitemie mondo mi owe bed abeda limbe alimba mineno ni osiko obiro abira, lakini okaponi to ting' ang'o e seche mobiro ni. Ing'eni Freddy wacho maber ni siasa mar migosi William Ruto en kaka mar Moi. Ting'eni wawacho ni kaka koro Nyanza ma koro dhiye Siaya mowacho no. Kaneno ka giwacho kata sinking boreholes. Ing'eni ng'ato paro niya, ka Siaya un e dho nam to un gi pi. Ndalo mar oro ing'e kaka ji wuotho distance mang'eny kadhi manyo pi. Koro magi gik madine wanene kata ka giwacho ni kata sembo magidhiye no. To mier mang'eny mantiere kuondego ma onge pi. Sirikande timo ang'o? Nikech projects waseneno mang'eny mag pi ma iyudo ka gi sunk boreholes gi nigo kuonde manitiere. Mago be emonego bed e agenda, nikech sama pi ni nitie machiegni no, dhok ok tho kendo ji ni maber. Pi en ngima. En ngima. Doge pi en tij county. En tij county, to ma sirikal maduong' ng'ama nigi machines madongo mag sink boreholes. Jakom mar Lake Victoria Waterworks Development Agency, Mwalimu Doyo Wede, nyocha owacho ni nitiere pige moko ma gidhi kunyo e Nyanza mangima. Bas kara mane ma mondo An be nyocha gikuny. akwaye nokuny na moro skul miluongo ni Luora Primary School. Odhi okunye wambe okela kacha cha mondo wayude pi kanyo. Koro ka watieko, nitiere interview mane watimo gi Bishop Silas Yego. Akia kane ineno mane Yeah, asomo Bishop gazet. chini. Gazet manyoro. Ing'e ni Silas Yego ema nochung' e arus mar William Ruto. Kendo Rachel kane gidonjo to nowacho. To nitiere gima nowacho e kit siasa mar William Ruto. Nowacho ni pok oyudo nafasi mar wuoyo kode. To gimong'eyo ni William Ruto ok chiw gimoro nono. Gimoro amora mochiwo, nowacho maber ni there is nothing for free. E kit siasa mar William Ruto. To mane siasa mane mar Moi. Kendo William generous kaka Moi ne generous. To en mana niya, kochiwo to ikri uru chulo gimochiwo. Onge gir nono. Omiyo ka omiyou to ng'euru ni nitiere kaka umbo dwa timo ang'o, warudisha mkono. Erokamano. Wabiro miyo thuolo Solomon Atito mondo miwa chenro mar pith gi pur mikelo kanyo kod Fredi Janam. Juma mokalo chien osebedo kopuonji pith mar lemongrass kata majand lum kaachiel kod grapes bende. Mano japur namba 1 ma bende puonjo oganda kokalo kuom Ramogi FM. Ka ok kamano, kapod neno tipo mari, ma en chenro mari mar kaka wanene. Wanyalo wacho mang'eny ahinya. Nyalo bedo ni jaluni onge asante. President biro kama to mathin mobiro go no dak kaw gi asante. Ing'e ni kar siasa, ing'e ni siasa iwacho niya, nwasebet ka chon wasebet kowacho niya siasa mar jaluo mane chon cha nok en mar dongruok. To nyaka wambe walok siasa wa nikech dongruok no ema loko kuonde. Ka ngiwacho ni jaluo ok kwa tichopo ibiro mana dong' gi kama intiere godo no. Erokamano. Koro omiyo wambe kama wantiere nyaka wang'e ni siasa otimo ang'owa olokore. Olokore. Be mar ariyo nyaka wang'e ni wachulo ushuru. Ok inya sirikal ok nyal kelo ni maendeleo tiwacho ni an mokelna ni ok adwa nikech an e ang'owa e opposition. I embrace siasa tigo agoya ji ema kosana e siasa ka lakini ji to winjore. Nyawinjo ka gavana moro wacho ni chik owacho ni nyaka wati machiegni. Pogruok mar paro e kind governor gi president ok ong'is ni ok onyiso ni ok onego giti kanyakla. Katibu twegi ni nyaka giti kanyakla. Kendo iwacho ni independent but inter dependent. Mane awacho ka pile ni William jasiasa kimiel godo to nitiere kaka imiel, nitie kit jasiasa ka jasiasa. Awacho pile ni e kind thum kata ka ji odhi miel, ka dhano dhi budho, ji budho gi yuochgi. To nitiere kit miel pogore, Victor. Nitiere jal ma samoro kineno kaka ojuso gi kaka oginene, kaka ogo tenga, timiel kode kitang'. Koro ok en ni kit siasa marwa rach. Bende ok en ni wendo kobiro to ok wago erokamano. Mondi joluo kata Nyanza bende chulo ushuru mana kaka jomamoko. Koro en ratirogi, mar ariyo gin jo Kenya. Nyaka chop chieng' ma koro iwach ni koro Nyanza ok en Kenya, eka inyalo wache. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' sama medo ringo matek to weche bedo mamilimili ka Nyakwar Mgajwang' rwakuru president kaka norwake kochakore apani higa mokalo chien ka, no higani kanobiro e limbe mare mokwongo mar tich mopogore kod mar kanisa manobire cha. Rwakeuru gi sironyo, miuru luor makende. En e president mar piny Kenya ka Nyakwar Mgajwang' katiba nomiye teko kendo doho mar piny Kenya Supreme Court ne ochako oketo lwete e kuom bedo ne president mar piny Kenya. Mane en koro nyaka miye luor. Samoro ok inyal bedo ni iyiero ng'ama obedo e komno, but ofisno nyaka imi luor nikech ng'ato ang'ata nyalo betie kata mana in bende chieng' moro ka lek mari ochopo kata ogo e yo mowinjore. Mano e gima onego bed ni koro watimo Nyakwar Mgajwang'. Koro rwakuru president gi sironyo, wendo en ng'ama iwuondo wang'e. Jatoko bende awinjo ni ok ng'ong'ne. Dipo kolweso mana gi lew kijiko to iaye gi rach moloyo jokata kaka aneno kaka gidil kod ji kuonde mopogore opogore. Nyakwar Mgajwang' mopogore kod limbe mar William Ruto no, weche mag El Nino. Dakika achiel kende. Be wan gi ikruok moromo ne El Nino? Ang'e ni mbaka oromo dhi tielo matut wach mar El Nino ni. Aparo ni mano e gima nchi neno ka Deputy President Rigathi Gachagua ncho oluongo bura maduong' manche ene gi governor gi stakeholders gi jo sirikal mowacho maber ni wang'ni gidwa keto pango maber mar ikruok mar El Nino. Ting'e ni mano to giwacho mana ni koka giloso committees mag El Nino. Ting'e ni sani wan mana to the end mar El Nino chakre. Koro ing'e ni wuoyo to nitiere, lakini pok waneno kama sirikal owacho ni koro sirikal maduong' ka ma e committee mwaketo. Piny ka e counties, be counties oseketo the disaster management committees ma nyaka omenda marom kama osemigi. Koro aparo ni pod wan mana e twak. Pesa to pok waketo, strategies go pok waketo. Koro mano ema aparo ni sirikal onego dhi mbele kata counties mondo oikre maber nikech ing'e ni sama ubet urito cha kosemwomou to mwomou. Ting'e ni wan nyocha e wik mokadho cha ni wan ga reactive, ok wapang chon. Kata sani ineno ka mbaka dhi mana mbele, lakini pok waneno kama giketo magiwacho ni magigi. Nyocha neno ka refugees moko Kiambu nokwayo kata sirikal maduong' kata mar counties ni mana koth matin manyocha ochwe cha oula nomor modonjo negi e ute. Koro kamano ema notimre kamano. El Nino ni kobiro to bro chalo nade? To ma Kiambu pok wadhi Ahero, pok wadhi kuonde ma pi tero ji. Koro kata ka sani gibet ni giwuoyo to gitim matek mondo gine ni giketo gik moko ma ka koth ochako chwe to ok wachako wacho ni to wadhi nang'o. Erokamano. Fred. Penjo ni penjo wa juma mokalo to ok apar ni nitiere gima oselokore. Aparo ni nyocha ne giwinjowa ka nyocha ne waloso ka e juma mokalo. To giwinjowa to giwinjowa matin. Naduoki ni ikruok nitiere maber kendo mong'ith to mar chamo pesa no. Pod anuoyo gi kanyo ikruok koro gitemo Gini ochune momiyi lose pile ka pile. Ochune momiya lose. Gimbe koro ne chalo gima koro chako chunogi. Koro giloso kamiti, koro oselos kamiti kaka koro ibi cham pesa ni. Nikech omenda ne nitie, naneno ka Rigiji owacho kacha gi bura mancha en godo, ni koro giketo 10 billion ma giketo tenge. To mae gini donjo kama ne wawachie, kama ne watenie cha. Koro los kamiti mar biro neno kaka 10 billion ni idhi tim nade? Idhi cham. Nikech koro idhi chame gi kamiti 10 billion, To inyalo mar ti godo 2 billion. Yes. Gima omiyo awacho kama Victor, kapok itieko wachni, en niya, 10 billion ni olose ne committees gi. To nonego bed ni sani 10 billion ni wawinjo presence mare e weche mag intervention. Nikech ing'e ni government rito mondo mi El Nino ni otimre, eka koro gichak chiwo gik mane wawacho kaka ongede gi gik mamoko ka. Nonego bed ni 10 billion ni temo kaka jok ma samoro odak kuonde man piny. Ichako ng'i kaka inyalo dargi. Jogo ma samoro nigi jamni, inyalo ng'i kaka 10 billion ne chako ng'iyo jamb jogi. Koro ka El Nino cha orumo to jogi nyalo chak duogo nyiewo jamni manyien mondo mi gitim ang'o? Ginyiew. To koro 10 billion ni kolose to dhok osedhi e nam. Ere kaka 10 billion ni biro konyo dhok modhi e nam? 10 billion ni kolose to ot osemukore odhi. Ere kaka 10 billion ni kolose e weche mag nyiewo ongede gi weche mag kelo mogo goganda gi gik mamoko gi ok odhi konyo moloyo ka ne inyalo chiwe sani kata mana ne ruodhi, ne riwruoge ma ok mag piny owacho, ne riwruoge mag mine to gi mag yudhe ochak loso kenge makare mag ikruok. E gikaw kata bilion 4 kata 2 oter conversation ni e kor gwenge. Mok ni rito 10 billion ni yes public engagement. Mok ni rito ni ka koth osechako chwe eka koro 10 billion ni dhi chako weche mag tero jolweny kuondegi gi kuondegi, mano ok okonyo. Mano ema duoki e wach cha. Ni 10 billion to iki lakini en mar ang'o? Tiekna. Mano en. Musa ahinya ne En pod mar nitiere. mibadhi. Musa En mar ahinya. mibadhi. En ochune momiyo olose kamano. Kok Ni pes ochuni to japiny kiweye. moketi tidhi cham. Ni kok ochuni to kilosie. To kineno Nikech- kolose. Kineno kolose. Obadhe. Obadhe. Kok ilose to ok obadhe. Erokamano ahinya. Mbaka oromo nigi twak mochwiny nyakwara Mgajwang' kaluwore kod weche mag temo nono ni to bende ikruok ma oketi ni mar chamo pesa kata mar konyo piny ni bende oromo gi koth mapek mar El Nino ma ilieko ni dhi chweni. Roslyn, wach mari mogik. VOJ an pod akwayo mana jowa ma gima itemo jiwo ni ker biro. Rwake uru. Maendeleo to en ji te nikech osuru to chulo. To be penjure uru ni sirikal be timo ne jopiny gik monego bed ni itimo ne jopiny. To ok mana ker gi joma biro go kende. Kata joma untiere godo, wajumbe ma untiere godo no. Mano miyou nafasi mar gimbe penjogi gima gitimo ne jopiny. Machielo to mana pile kaka wawachoga, yien nyaka pidhi. Nyocha ne an gi chieng' nyuol mara. To nowacho maber ni ji opidh yien. Naneno ka jok moko nyisa mbui ni wamor kendo wabo pidho yien. Koro pidhuru yien gi nyinga. Pastor ma Homa Bay Central SDA Church, Pastor Dan Sidho, nye watimo kaka Nyarelo wacho no. Mano notimo Nitie nyaka maber. kodhi mamoko bende nyodong kanyo, ang'e ni udhi timo kama. Gimed pidho. Erokamano. Erokamano Fred. Aparo ne atieki mana kama Nyaraila wacho to bende kaka imbe isekwayo jopiny ni ker biro wan gi wendo. Wendo iwuondo wang'e. Nikech iwacho ga ni wendo iwuondo wang'e to mano be emomiyo iwacho ni wendo riek. Kiwuondo wang'e to ng'eyo. Warwak wendo maber ma obiro godo no owenwa. Nitiere mar atichi lakini wiwa kik wil ma ok waparo ne wendo ni wadwaro ni mondo AFCON okel e kaunti ma Kisumu. Mogik, Victor, onge makati manyalo pakore ni tek e nyim chai kata obed mana orungi. Mano kata an kawuono igaja. Kawuono adwa tieke e yo mopogore nyakwara Mgajwang'. Tarik 3 dwe mar 10 higa mokalo, Chief of Staff ma Homa Bay County Charles Odhiambo nogori tie ayanga Captain. e chenro mag kaka wanene ni. Captain. Koro Captain Charles Odhiambo kamoro amora ma entiere bur ka bur nyaka pidhe yien. Wadhi ali kawuono to obado kapok imiya gima imiya no. Chal ka gima ji chalre. Nitiere picha moro mar wuod piny moro ma ji osebedo ka wacho ni dobed en. Obado ng'isa ni pod oonge machiegni ka to kata kamano. Nitiere ne owinjowa kendo onenowa. Kendo ang'e ni kawuono odhi pidho yien. Nitiere wuod piny moro apani en wuod Alego moro kanyo ka gwelo puch. Jafwambo gi keyo marwa mar kaunti ma Siaya, George Amolo nyocha okete e TikTok mare gi Facebook mare. To king'iyo lenda wang'e odwa chalo ng'at moro ma jasiasa moro ma sani koni e rutaya to ok en jokama dhano to chalre. Ka ok kamano tarik 1 dwe mar 12 Ramogi TV nitiere Mfangano Sena e medical camp mar chiwo thieth e dhialo higni 2 mar bedo mar Ramogi TV. Pod gi pak ne Ramogi FM higni 20 duto. Walore e dwe mar 9, wadonjo e dwe mar 10. Wago erokamano maduong' mokalo nyakwar Mgajwang' ne johera te mag Ramogi FM, Ramogi TV, tend kambi mar All Media Services, jolony mopogore opogore mabende osebedo ka biro e pewe mopogore opogore mar golo rieko e kuonde ma gimako mopogore opogore, jodolo kaachiel kod jo Kenya bende pod waikonu mathoth nyakwar Mgajwang' nikech mae kitwa. Wan e chuny weche makelonu dongruok maloko ngimau kaachiel kod miyo puonj modhi wang' achiel kod bedo gi ng'eyo. Jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Ka ok kamano, mae picha mana awacho cha. Obado chuna achuna ni nyaka koro. Dobed ng'a? Chuny gavana. Ah, ma ok en bwana, ma ok en. Ma ok en. Oyo. Ok en lakini ineno kaka odwa chalo. Dhano chalre. Dhano chalre. Ok owacho ni en. To chal mochalo godo no. Erokamano. Erokamano ahinya. Ka kamano, erokamano ne director marwa ma kawuono, mano Alex Obado gi crew mangima mantiere TX kanyo. Erokamano ne producer mano Ken Muga kaachiel kod Senior J Bonyo ma bende oneno ni chenro mar kaka wanene ni pile ka pile obedo kod ngufu. Wiya be ok nyal wil kod owadwa gavana kaachiel kod nyaminwa Nyara Wila ma bende gikone wacho ni kaka pile nyaka gibed kodwa ka kaachiel kod jowinjo te gi joneno te. Ka ok kamano, chien kama ineno ni mane kama nochakore Ramogi FM kar chuny jaluo nyakwar Mgajwang'. Eruru kamano. Kuom higni 20 musebedo ka usirowa ne jo kaunti ma Siaya, wabiro machiegni. To tarik 1 Disemba, Ramogi FM gi Ramogi TV kata Ramogi TV ogo kambi Sena Mfangano. Riti ma kawuono bedo guru godiochieng' maber. Nyinga en Victor Otieno Makajuma. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Jipange na View sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e View sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di *487*3# yier kama ondiki ni Jipange na View sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na View sasa. Jipange na View sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7 0 0. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwar Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Be ing'e ni pok mari nyalo kelo ni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni en talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Nyakwar Mgajwang' dakika en 16 tok saa 4 mar okinyi gi sani arwaki e kidieny mar mbaka oromo machiegni. Mana ka pile wuok tich ka wuok tich mbaka oromo chako saa 4 nyaka saa 5 mar onyango. Matayi e chenro ni okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' en ana ka bende. Okinyi ma kawuono wagoyana mbaka kaluwore kod ikruok mano mar kodh El Nino. Kanyalo mana paro ni duol mochung' ne koro kor lwasi nokoro ni mae dwe ma bende kodh El Nino biro bedo ka chako Nyakwar Mgajwang'. Koth ma bende igeno ni biro bedo ka chwe nyaka dwe mokwongo mano mar higa mabiro. Ikruok chalo nade? Ang'e wasebedo kwaloso kotenore kod ikruok kaka counties oikore to ma owe chien en kotenore kod sekta mar somo. Ahinya ahinya dwe ni Nyakwar Mgajwang' ing'e ni dwe ma bende penj mano mar klas 8 mano mar KPSEA, mago mag nyithindo mantiere e grade 6 kadhi e grade 7 gibiro bedo ka gichako penj margi e giko mar dweni. To bende par king'eyo ni nyithindo mamoko bende biro bedo ka dhi mbele kod penj margi mano mar tam mar 3. Koro waloso anena kaka jonyuol nego bed ni nitiere kod ikruok makare skunde kotenore kod kodh El Nino, nikech wang'e ni gwenge magwa ahinya ahinya kaka duol mochung' ne kor lwasi koro ni gwenge kaka Nyakach, Nyando, gwenge kaka River Nzoia, Winam Gulf, kanyakla kod gwenge mag River Sondu, mago gwenge mag imbo mar piny Kenya. Koth igeno chwe kono. To kinde ma kamago, waseneno rochruok ma bende okelo machiegni. Ote ioronwa, lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook, bende yudowa 1 ka 1 mano Ramogi TV. Ioronwa ote, wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi twak makama. Okinyi ma kawuono antiere ka gi jalony e weche mag somo Maureen Okala. Arwaki ni machiegni. Akao. Happy new month. Yes, happy new month. By the way, it's second. Happy new month. Kenda nyiso nyikwa Ramogi bende ni happy new month. Nawuoyo gi anko na moro mahero ahinya ma bende momiyo sani koro anyalo ndhendhera ka awacho ni awacho weche somo. En ema notera mondo abed recruited gi World Vision. Iluongo ni Tobias Nyakwana Okal. Yes, anko kaponi nena aheri, aduoko erokamano. Ineno ka ter manitera godo World Vision mochulna fees, omiyo kawuono koro anyalo luongora ni jalony e weche somo. Aduoko erokamano. Mana kamano, ing'e ni sekta mar somo Maureen e kinde ma bende koro kodh El Nino oganda ikore ne. Apa ni sekta mar somo e achiel kuom sectors ma bende koth ahinya ahinya jakelo rochruok mopogore opogore. Kaka jolony e weche mag somo, ang'e ni mathoth onego bed ni watwak e sekta mar somo. Ikruok mane wachak gi jonyuola, ma janyuol oket ne nyithindgi? Nitie gik mang'eny ma jonyuol onego bed ni timo. Mokwongo ing'e ni diere ma koth chwe, koyo ng'ich, koth biro ga gi koyo. To wanyalo ni mano gin gik matindo tindo, lakini ok gin gik matindo tindo. Nikech samoro anya paro kata katero ga nyithinda e skul, iyudo ka jonyuol moko ok gidewo ni nyathi orwakore e yo machalo nade. Ting'e ni sama nyathi ok orwako gik ma nyalo miyo geng'ne koyo kaka sweta, to yot mondo nyathi ogam tuoche kaka tuoche mag kor, pneumonia, mago gin gik mabiro ga nikech koyo madonjo e kor nyathi. Koro jonyuol ok onego bed ni bedo jok ma careless gi kaka nyathi rwakore. Iyudo ka jonyuol moko adiera kata en owuon mondo ochung' olos nyathine, ong'e ni nyathi orwakore machal nade da. Ka gin gi nyiri e udi kachacha kata mana house girls, mago e jok ma giwe rito negi nyithindo. Koro nyathi wuok e ot to ok orwako sweta, gik ma geng'o ne koyo. Nyathi koro dang'ni e skul kata kaka otimre nikech koyo. Koro koyo no en achiel kuom gima samoro inyalo mi nyawo, but en gima very important mondo janyuol o make sure ni nyathi orwakore ma warm. Nikech ang'e ni thoth skunde kata mana mag primary nitiere nyithindo marwako kata mana shorts. To shorts be ing'e ni bende gichieko mana kaka nyinge en short no. Yes. Koro socks girigo at least rwakruok mar nyathi, nanga mar nyathi. Koro onego bed ni janyuol ng'iyo maber ahinya ni nyathine no ero en warm enough ma koyo madwa donjo e kore bedo maonge. E diere ma kamago be ing'e ni tuoche kaka cholera gi bende mako nyithindo. Koro pi ma nyathi modho nyaka janyuol ng'e ni to en pi mowuok godo e ot, at least ochwak pigno kata o treat in whichever way, but to make sure ni nyathi ok oyudo thuolo mar koro mondo obi omodh pige ma sechego eko yudre e skul kacha. Ing'e ni nyathi nyaka kata tuomo pi e borehole, nyathi nyalo tuomo pi kata mana any water, nyathi en nyathi. Koro iyudo ka samoro otuomo pi to pigno is also contaminated. Koro mano gima onego bed ni jonyuol ng'iyo, to kata mana nyithindo ma e boarding school. Iyudo ka samoro e skul kacha nitiere kisima. Koro nikech sama koth chwe to pi riwre gi gik mang'eny. Management mag skundego onego bed ni ng'iyo ni pige ma nyithindo go koro modho chal nade. En pi machalo nade. Inya paro cases mane wan go kaka mag Mukumu giri ka. Ne gin agina these things of contamination kata mana mar chiemo. Ing'e ni iwachonwa ni cholera, kikawo chiemo miketo kata mana e mach mana matin, very little heat, oromo nego germs mag cholera. Koro sechege ma bende ing'iyo ni to kata mana chiemo ma nyithindo chamo bende chalo nade kacha cha, mondo kik nyithindo gam tuoche ma ka gi kacha, ma samoro inyalo kawo ni en tuo matin to kara ne en mana gima duong' manyalo nego nyithindo. Waseneno ka nyithindo thonwa e skunde nikech gik machalo kamago. Koro gigi ng'eny. Ang'e ni Bilharzia ging'eny, gigo, to ahinya yes. ahinya tuoche kaka kata mana bilharzia, mana kaka iwacho, tuo mar kachocho, Yes. nikech nitiere skunde ma nyaka nyithindo koro yor pi. Kuom ranyisi, kata mana king'iyo gwenge magwa mag Nyanza, gwenge mag Kano Plains, ineno kaka kata mana koth ochwe to pi gudore, chuno nyithindo mar mondo mi yor, to sechego nitiere, iwacho ni kute. Kamnio. Eh, Kamnio kamnio makelo bilharzia ng'eny. Makelo bilharzia. Yes. Eh, kaka wanyalo geng'o mondo nyithindo kata mana kik mak tuoche maket kod magi, jonyuol ginyone kata mana nyithindo gumboots, donge? Yes, actually kata nyocha ne wako boots moko. Nitiere skul miluongo ni Joash Olum. Iyudo ka skundno ero en kama rach malich. Skundno Kibera ni malo, actually en e border mar Kibera gi Lang'ata. To kama gintiere, nitiere dam moro maduong' seriously. To dam no bende ok en kata dam ni koro ni en dam ma otiyo, en dam ma ji ose encroach ma ji odakie. To ing'e dak machalo kamano ok en dak mani kare, en very informal. Koro pi wuok malo, ting'e ni Kibera en kama ong'e Kibera for kata mana being ni en an informal settlement. Sewage system mar Kibera is never good. Gik ma chilo mag cho wuok malo kuchocho, to ka gibiro, ting'e ni kama gistope en Joash Olum ka. Koro iyudo ka nyithindo ka ni matek, pigno biro te to biro gi chilo mag chogo te. Koro gigo nigi nyithindo go kacha cha. To nyithindo bende tugo. To gitugo, to gin nyithindo matindo. Actually, seche ma pigno dhiga mogudre kanyo, to kata mana tugo no koro nyithindo ok nyal tugo, nikech utugo to udwa ringo kanyo to cho already pi cho osepong'onu compound. Koro in fact en kwayo marwa ni sama El Nino biro to sirikal tiyo matek mondo mi one ni gitimo preparations mondo mi El Nino kik affect ji. Ginenda neno ni skul no en skul monego bed ni ing'iyo kwa haraka sana. To ang'e ni skunde mathoth onego bed ni ing'iyo, nikech kuom ranyisi ang'e ni piny owacho noseketo tenge omenda maromo siling bilion 10 mano mar kedo kod El Nino. Koro geno marwa ni siling bilion 10 kata mana e sekta mar somo bende gindosne kata mana skunde matin. Kuom ranyisi, kata mana skul miwacho mantiere kar chung' od bura mano ma Kibra en achiel kuom skunde awach ni mantiere informal settlement mana mana buore Nairobi kende. Ng'ina kata mana kuonde mamoko, ing'i kata gwenge magwa mag Nyanza, skunde adi ma bende nitiere kuonde ma bende ji ma yuto gi nitiere piny odak. Apa kata mana ni skunde bende oteme loso kata mana drainages e skunde, nikech skunde waneno kaka pong' gi pi, to kosepong' gi pi, nyathi ok nyal kata mana donjo e klas masomo. En adiera, Sharon. Ting'e niya, wabro donje mana matin. Iyudo kata ka nitiere ga pesa michiwo ga ne skunde, tiyudo ka pesa no samoro ok obiro kaka sani. Ng'i kata pesa mane onego bed ni itere skunde mondo mi kata jonyuol onyal timo gi gigi. I mean, skunde onego bed ni koro nyalo kata mana resre godo. Iyudo ka pesa no mokwongo onge. Koro ing'e ni in japuonj, in e ticha kacha cha, to kaka itimri moro minya wacho ni koro an to we akaw personal responsibility ne skul momiya machung' ne ni pesa no mokwongo bende onge. Koro ing'e ni ionge gi teko, ibiro mana ng'iyo gi wang'i kamano. To sirikal biyudo ka samoro gin giketo mana maino gi e weche mana mamoko, to skunde gi gi nyithiwa gi tiyudo ka ok gin gik ma ong'i malong'o. Waseneno pile skul nyalo bedo ni koth opong'o marach, Sharon, ma kata mana nyithindo koro ok dhi skul, skul olor, gidhi gidak gi parents gi e kambi kuchocho, to gigi To kikore to gi to pani giwuothore. kata kuonde ma gidhi e kambino bende, thoth skunde bende mitiyo godo kata mana kaka Ji camping odaro sites. dhi odak kacha Ji cha. odaro dhi dok e skul. Yes. Koro iyudo ka weche mag koth ka chwe to oganda ma Kenya hinyore gi ok gin gik mane kare. To gima samoro nyalo bedo ni chwanyo kata mana oganda piny en ni seche ma koth ok chwe, ting'e ni kar mondo jotelo mondo orangi ni sani koth ok chwe, nikech disaster nitie ga gi cycle mare. Ok onego bed ni irito ni sama disaster osechopo kata kosenyisi ni odhi chopo, koreka ichako Ikori in makoni koro ni in koni gachiedh nadi. Yet e kore ka to ji niga gi thuolo. Ineno kata wach ni kaka koro Kisumu ahero cha, macha gima nitie ga kacha pile. To kar mondo jotelo one ni yawa, we mondo kata ka gin dikes walos gi chon. Iyudo neno kaka example mar Budalangi. Chon ne wan awana gi wach ma Budalangi ma en Higa ka Budalangi mok higa. chogi. Tiyudo ka ne en diere mar jatelo mane Ababu Namwamba. No make sure ni dikes nolosi. Ma nyaka sani kata mana cases ma kamago osedok chien, jogo eko ma bende pi ywero kata mana e gwenge mag Budalangi. Kabisa. To kata mana apar ni kodh El Nino ni bende jolony makoro kor lwasi bende wacho ni kodh El Nino e pacho kae ahinya ahinya e pinje mago mag Afrika ma ugwe nojabiro ga bang' thuolo mar higa 3 kata mana higa 5. Manyiso ni kwaseng'eyo kamano, ang'o mwatimo nikech higa ka higa ibiro winjo ni wakedo kod El Nino, kata mana kopogore gi El Nino en wach ngaji, ang'o mwatimo? En ga ena lack of political goodwill. Otherwise gigi gin gik minyalo losi chon malich nikech kaka iwache no after every 3 years i predict ni El Nino ginene Kodh El El Nino Nino biro chwe. betie. Tiyudo ka samochopo no eka ji go koko. To gima timre ga Sharon, samoro ber mondo wachur adiera. Jotelo kosebet kacha cha to ng'e maber niya, mae gima biro campaign go. Koro ka ang' alose, to bro maya power mar yudo gima nyiso jopiny ni un gi chandruok, mae gima biro losonu. Koro ing'e ni gitamore ga loso. To ka gisetamre loso kamano, koro ing'e ni japiny to onge gi teko ma obro dhi kunyo godo dikes. To dikes ni en ema onyalo bedo a lasting solution. Tiyudo ka koro girito ma kama ochopo to jonyuol gi nyithindo skul olor, miei bende olor. Deye gi kwere ji owuok ji odhi dak e kambi. To pimna ni koro kowachonwa ni sani odhi last up to January. Mago gin dweche karibu 4. Ting'e ni higa mar 1997 nolast, niwacho ni nochako ma chal ka gima nodhi from e kind thuolo madirom kata mana dweche 6 kama. Yes. Koro you can imagine nudwa dak e kambi for dweche 6, Sharon. Ing'e ni nitie ga gima iluongo ni weyo ji mondo odag gi their human dignity. Sama koro ng'ato dwa dak e kambi kacha cha, ing'e ni kata mana ratiro mare kaka dhano, dignity mare, luor mare monego bed nobedo godo. Koro ing'e ni sirikal omaye nikech gik mane onego bed ni itimo chon ok otim chon. Sechego be iyudo ka sechego resources bende ng'enyne dhiga ni koro rumo ma jo Red Cross, actually Red Cross osebedo ka konyo ji sana. Iyudo ka koro gin ema resources ma gintiere godo gibiro timo godo gik mane ok onego bed ni gitimo. Itimo godo gik ma county governments kata mana national government onego bed ni nosetimo chon. Yes. Gwengewa awach ni kaka ahero Nyando ka. Mostly gin ga aora kopong' kata nam kopong' to pi aora definitely dhi ga e nam. Ing'eyo ni en tich mayot mondo mi uyud kaka pigni ibare chon ma kobiro to dhi to pong'o mana nam nikech kata mana tie nembe ananya nam. Iyudo ka samoro nam opong' ma koro wuok gi oko. But at least pi manie nam iyudo ka ok obi affect ji kabisa. Marach maloyo kaka pi mawuok e aora. Nikech aora pa ni chiegni gi ji malo nam. To kata mana nembe kata mana Karachuonyo kuma naaye, aneno ka ji bende odak machiegni gi nam. Dong nam bende samoro pong' nikech nitiere aoche ma bende kelo pigege ei nam ka. Ma samoro nam pong' mamuoji. Nam pong' mamuoji, lakini ineno nam kaka iluongo na nam moro nitiere Siaya kama kata nyocha opong' momuoch. Iluonge ni Kanyaboli. Kanyaboli. Mano. Iyudo machacha was kizungu luongo ni a box whatever. Ox bole. En boxed, yeah? To kaka wach ni Lake Victoria, it is large enough. And aseneno what happens kacha kata ka nam oponga, to between nam gi mieye nitiere iyudo ka puothe nitie. Koro kata ka ang' pigni obiro, yes ok ang' nupur, but pigni yudo space mo occupy e puothe gi eki ma ok obi mondo affect ji e mieye. To ing'e nopogore gi aora nikech aora en gimoro machalo kaka ndara. Muomre. En omuomore to koro komuomore to mieye mane ni kacha ka bedo affected modhi e skunde to odhi everywhere nikech pi ting'e no kibi box pi en okawo ga shape mar kaka ng'enyne chalo no e kaka en ang' no operate. Koro mae emomiyo kanyisi ni jok modak jotelo modak e kuonde ma aoche nitiere onego bed ni gibedo very fair ne oganda manitiere kuonde go eko ma ok giriti ni ka jomet osewacho ni koth biro koro eka iparo ni to dang' tim ang'o. Actually be mondo anyisi ni sani pesa ni biro yudo ka giseketo kando, lakini pesa no to biro end up ni kata gimotimo ni ji To onge. chutho chutho malit Maureen, nikech kata mana ka nwang'iyo kata mana yor sekta mar somo, waseneno kata mana nyithindo mathoth ma bende pi oywero. Ineno kata mana ka bridges samoro ma nyathi kale e wi olalo, Samoro skul ni komachielo kocha. Olalo go dhi samoro ma pi muki, nyithindo mathoth pi oseywero kaluwore gi okang' ma kamano. Kata mana siem ne jonyuol nikech nitiere gwenge moko ma bende ka koth ochwe, pi olalo ma kadho akadha ni kadho gi speed, ywero ga nyaka nyithindo. Aparo ni mano bende jonyuol aparo ni onego bed akicha kaluwore kod gwenge maket kod mago. It is very true, Sharon. We were forgetting it. I was forgetting that. But en gima adiera. Nyocha kane wadhi jo Asholum. Sharon, koth pok ochako chwe. But already kata mana picho mawuok malo no. To mano koth miyo pok kata ochako. Pok ochako chwe. Miyo nyithindo ok nyal kata mana yudo kaka kalo kacha. Koro iyudo ka chuno janyuol ni mondo oting' nyathine mondo en emotegno obi okal nyathine mondo ochop godo e, ok- e, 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 oka, e, iluongo nang'owa? Okang' machielo. Eh, ok en kata okang' ok cross nyathine, ok pitisha nyathine mondo obi e skul koni, kendo karomo godhiambo to ochako okawe. Okawe kendo dok komachielo. Koro ing'e ni mae en ting' mapek kuom janyuol, lakini nikech koro nyathi nyathini to sirikal bende ojwang'ou, biro chuni ni ang' itim mana mano. Ineno kaka gwenge ma Turkana, Sharon, ineno kaka kusefwambo to kelonwa nyithindo matindo tindo chandore, gidwa ni giyor pi ma pi samoro chiegni kata mana chopo e ng'ut nyathi. Ei pigego iwinjo ni nyang' bende nitiere kuondego eko. Owada. Rawo bende ni kuondego eko, nyalo en aena gik moko mochochore. Taparo ni sirikal mar Kenya generally osebedo very careless gi gik matimre. Koro iweyo ni jonyuol, yani jopiny, mondo itim giminyalo timo. You get? Lakini ok en picha maber kata matin, nikech japiny golo, janyuol golo ushuru, to ushuru ni onego bed ni koro keto lwasi maber ne janyuol gi nyathine. To mago gin gik ma jotendwa ok osegadewo. Koro daraja gi eki, kata mana gik ma gik olalogo gin agina gik moko mabe samoro olos asa gi bepe kama ing'e ni bao gi pi honestly pok nodhiga together. Muomoga nikech pi bende ka chwado bao cha, ing'e ni bende bao otop. Top, yes. Koro magi gin gik ma they are very risky. Kata classes, nitie classes moko, kuom ranyisi kata mana e kaunti ma Nairobi ka nitiere masira moseyudo nyithindo mago mag primary. Achiel kuom skul moro nitiere yo Ngong Road ka. Kata mana mano to nok en kata mana koth mano e kaka noger klas ma kamano. Kata mana kinde ma kamagi kaka igero kata mana udi classes ma nyithindo nitiere kata mana buore Nairobi ka, kinde ka kinde ka koth chwe, iwinjo ni gorofa mane olwar, mane molwar skul. To koro lwasi chal nade ahinya ahinya nikech skul ema nego bed ni bedo the safest place kopogore gi ot? Yes, mar nyathi, the second safe place mar nyathi. Mano timore, Sharon. Jogedo bende oolowa. Iyudo koyudo contractor samoro ukele skul ka en very careless, to en careless nikech ng'ama onego bed ni supervise tije no samoro nitiere kaka ne gisewinjore ma gik moko koro itimo atima ma shodi shodi, yani tich moko tek monjaro noyudo pesa mare. Eh, tek noyudo. Koro koseyudo ting'e nok ong'eyo ni to nyithindo ka owegi e hali machalo nade. Mane mang' niwinjo ni koth nochwe ma ogo kata korot kata, die, kata ot omodho pi ma koro odhi mokelo pek ne simiti cha, ma koro udi mukore, nyithindo hinyore, ka gik moko timore ma ok gin kare kabisa. Omiyo an gima danyis janyuol ni kineno ka nyathini somo e skul moro ma ok in godo gadier ahinya, to kata kwawe mag sirikal kwanza mag jo ji black giwegi. Yes, ing'e ni wa nyiero skunde moko nitiere kaka ei Kibira. An asewuotho kuondego eko seche ma watimo tijewa gi kwang'iyo kama nyathi some. Sharon, ing'e ni janyuol tere samoro yudo ka skul bor, skul malong'o bedo mabor matin gi nyathi, to janyuol yudo ni mondo odhi omany kaka dang' nyathine ni chien. Koro boketa keta nyathi kamoro amora manitiere machiegni. Nyithindo somo kuonde malich, Sharon. Ukuta kata mar klas kineno samoro gin classes, classes mag mabati, yani gik magalagala. You get? Koro magi eki giduto te nitie gimiluongo ni vulnerability Adier. e disaster cycle ka. Koro iyudo ka nyathi okete in a position ma chances ge mar mondo ohinyore nikech weche mag koth kata El Nino bedo mani malo ahinya. Ema iwinjo ka dwa nyisi ni danyis janyuol moro amora ni ng'i kama nyathini some. Kineno ka en kama nyathi chances ge mag mondo mi ohinyre nikech weche El Nino ni malo, to manya manya alternative chon. Afadhali nyathi mireso moloyo nyathi miweyo aweya. To masira odhi oyudo ni nyathi. Paro maliw ahinya to geno marwa ni bende jonyuol winjo. Kata kamano aneno ka thoth ote bende donjo ka. Nitiere jomoko ma bende wacho ni El Nino. Onego bed ni Nyasaye ema nyisowa pod aneno ka koth biro. Wananyisi mar mondo mi ibed akicha, kik iywag ing'e. Abiro bedo kasomo otego. Maureen aneno kanyo dakika en 35 tok saa 4 mar okinyi. Dog akaw yo matin nyakwar Mgajwang'. Aduogo ane gi ote mari. Thoth oganda ma bende wacho ni onge kodh El Nino. Ni chal ka gima sirikal nitiere kaka gidwa chamo pesa moro ka. Kata kamano, an aduogo gi ote ma bende isebedo kioro. Wabed akicha, kik dhi mabor. Helen nyathina, an akia kata matin gima gima initemo wachona gi sechegi jaber. En ang'o mane wapandoni? En ang'o? Ni nyarino en opek gi nyathi dichuo moro. More KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ma en Millicent Ogonda. Mondo iyud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari, dhi mana star 860 star 418 hash. To parie niya, Ramogi TV e od jower duto, Nyasaye mad gwedhu. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Nyakwar Mgajwang' dakika en 41 tok saa 4 mar okinyi machiegni e okang' mar 2. Wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kiny ma kawuono Nyakwar Mgajwang' wapuonji kaluwore kod ikruok ne kodh El Nino. Chutho chutho to nyithindo mantiere e skunde mopogore opogore ma bende mae tam mar 3 mano mar higani. E tam mar 3 nitiere gi weche mathoth. Nitiere penj madongo, nitiere penj ma bende nyithindo timo to ka koro nyiswa ni kodh El Nino bende biro bedo ka chako e dwe ma bende wantiere ni. Ikruok mane kaka janyuol iseketo. Aneno ote thoth ji aparo ni gineno ni El Nino ok dhi bedo. Kata kamano wan wapuonji kik ibi ywag ang'e. Oketnwa nena ote ma bende osedonjo abiro bedo kasomo gi achiel kachiel. Nitiere kanyo janeno marwa iluongo ni John Dondi. Wacho ni sirikal odwoknwa ngima chien nikech pesa nitiere giwek bwogowa kod El Nino nikech tinde wasenenoga El Nino adi. Aya, mago gin moko kuom ote manawacho ka. Alekida Prince wacho ni an asenyiewo gambut gi raincoat gi jacket moro mapek. Erokamano ahinya. Inyalo kata paro kinde noa. Ninyisogi ni ero idhuru yie to ne gidagi. Peter Juma iwacho ni ubiro rito El Nino no. Wan wageno kuom ng'uono mar Nyasaye kende. Kopogore gi mano bende wasemanena ote machielo. Gladys Atieno iwacho ni driver mar koth en Nyasaye. En emong'eyo ka koth dhi chwe kata ooyo. Aya. King originally iwacho ni mago wacha wacha mag sirikal, mago mag chamo pes jopiny. Koth mane mosik misik ilando chakre dwe mar 9. Ituone Kenya ufisadi ikele nyaka koth. Ote machielo David Omondi wacho ni pareuru ni kodh El Nino onge Kenya kae. United Nations oweyo pesa koro dwa lal bang' romo mar climate change. Awuoro Kenya uchumi bado iko juu na mnataka kupoteza pesa. Iwinjo ote go Morina. Asomo ote mogik mar Engineer Lazaro Kanyambok. Iwacho ni ikruok mar El Nino itimo mos maonge haraka. Kapo ni El Nino dhi bedo adiera to odhi yudo jo Kenya off guard mana kaka pile. Aparo ni sirikal temo mana kelo, iwacho ni keto wi jopiny mondo owil kod pesa mana United Nations owenegi after romo mar climate change. Sharon, ibiro winjo baadaye ni pesa olal ka. Ma is just another pyramid scheme in waiting. Ero uru. Koro mago gin moko kuom ote ma bende donjo. Thothgi ata malo 10 ma bende asomo ineno ka awach kata ni 90 ewi 100. Thoth oganda neno ni kodh El Nino ok dhi bedo. Kata kamano wan kaka kinde ka kinde TV mar Ramogi wan wagolo dok e iti. Bed ni odhi bedo, bed ni ok odhi bedo, ikruok mane ma bende dhi kelo mar mondo mi iketi kik iywag ang'e. Maureen, kiwinjo kata mana thoth ote madonjo, ineno ka oganda ok gichal kata mana jok man gi ikruok. Yes. Ing'eyo Sharon, iwacho ga ni nitiere gima iluongo ni tim atima kari, kik iywag ang'e. Nitiere hearsays. To adiera kiyudo duoko machalo kamagi to ni japiny en ng'at maonge gadiera gi sirikal. Nikech gisega neno kora mang'eny ma sirikal tiyo godo to duoko godo oganda chien. Koro ing'e ni mae en ywak ma ok en aena wacha wacha, gik ma jowadwa gi owacho gin gik ma waseneno katimore kendo gin gik mamiyo samoro ng'ato chunye ok nyal bedo mamor. Nikech pesa nitiere kar mondo otim godo gik mamoko to iketo godo tugo. Basto Koro bang'e kelo to ne jopiny kata. Kelo to ne jopiny. Aparo kata mana diere manyiso ni corona, corona. Yes, corona ne nitiere, nwaneno gik manotimore. Lakini kaka pesa notiyo. Koro gik aina go eko mago gin examples ma jopiny nyalo tiyo godo to neno ni kata mana mabiro ni ok en gima ni kare. Lakini gima daher nyiso japiny ni fine oyie ni inyalo bedo gi to ok rach kaluwore gi kaka waseneno gik moko katimore. Lakini ok daher bende mondo mi wajar kata wacha prediction mosekelnwa ni. Ma jomet nosekelonwa mosenyisowa ni di nyalo bet. Koro ing'e ni wan wachung' akara, either onyalo bet kata ok onyal bet. Ikruok mane ma koro wakele? Ing'eni mano ema koro ema mine japiny nego bed ni koro chiko ite kata mana e twak ma bende wantiere godo ni Maureen e yo makare. Yes. Nanyiso gi kata mana kinde Noah, inyalo paro ka Noah ochako gero meli. Yes. Nogero To ni- meli to ji sehe. Ji sehe. Koth ka nobiro, ang'o manotimore? Noumo ji te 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 ma ji te notho kabisa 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 nikech ne gikete e tugo. Koro kata be mana ni waseyo lakini kik wakete e tugo. Nikech ing'e ni sama ikete e tugo to en ngimani adiera mar Nyasaye. Wawuondre ni koro koth ochwe. To kochwe obiro kaka obiro mar El Nino ni ing'e ni ng'ama dhi hinyore en in, sirikal ok bi dewi. E in ema koro ang' niyud kaka koro ang' koro kendo ywak bet. Inya paro mama mano ywak mawacho ni sirikal isaidia. Koro kendo sirikal mano owachoni ni ema kendo koro idwa ywakne ni saidia. To saidia mokwongo ma sirikal okwongo kelo en ni we aweya wayie. Kik wabed jok ma iluongo ni the doubting Thomas. Ema ni penjo ma bende asebedo kata mana ka penjra Maureen, ahinya ahinya king'iyo kata mana gwenge magwa ma Kaluo kuma bende koth ka chwe to pi jamuomo. Koro jogi dwa dhi kanye? Ing'eni kata mana ka en kinde ka kinde kata mana kwacho ni sirikal isaidia, to kata mana sirikande mag gwenge gitimo ang'o ahinya ahinya ne gwenge ma bende pi japong'o. Gwenge mag Kano Ahero kacha ineno kata mana kaka pi nikech en flat table land, Kano Plains. Koro idar e odi idhi kanye? Skul ma bende onego bed ni udare no bende pi pong'o. Nyithindo dhi timre nade? Dibed ni wadhi neno cases moko ma nyithindo dhi miss kata mana timo penj. It is true Sharon and it is very crucial nikech sani e nyithindo dhi timo penj. Wan gi jo JSS dhi timo penj, wan gi jo KCPE, wan gi jo KCSE. Koro gigi dhi kelo chochni ne nyithindo ka kodhni ochwe. To gima rach en ni pesa ni e county governments kacha cha. Ing'e nitiere ga allocation mag mitigation funds monego bed ni gitiyo godo for disaster preparedness. To iyudo ka pesa gi ok ang'e ni gitiyo ga tich mane. Nikech gima duong' Sharon manyalo konyo oganda e gwenge nikech ok dibukri ni igero ne jagweng' dala moro kamoro ma ka El Nino biro to biro to dhi dake. Kinde ka kinde. But permanent solution to gigie en ga dikes, en ga dams. Tiyudo ka gin gi pesa oling' aling'a gima gitimo godo onge. Koro chieng' ma midhiero mako ji to gisieko goduma galot to gomena. Ting'e ni ma kaka gin gik ma afadhali mi ng'ato oduma galot gomena ni to chamo e dalane nikech nisebaro ne pi. To in to ma ok ibaro ne pi timiyo oduma galot gomena ka entiere e kambi kacha cha. Ing'e ni aparo ga ni magi bende gin gik moko monego bed ni bedo considered as abuse of human rights. Aparo ni kar long lasting solutions kanyo tasiri lwedo ahinya ahinya ne nitiere chenro mano mar kunyo yawo ma Kurusoin. Wabro bedo kwarango nus chopo kanye ahinya ahinya e kindegi ma bende koro koth chwe nikech koth ka chwe onego bed ni pi oula kamol to donjo e yawo ma kamano to wuok e miere ji gi puothe ji. Yes. To magi yudo ka sirikal kata mana e gwengewa ok gitim gik machalo kamagi. Koro mane maketo ji e perennial problem te mane ka nanyisi koa chien kacha cha niya lack of political goodwill. Iyudo ka an governor to ang'e maber ni mae masira mamako ga thura ka. To an a whole governor with all the resources. To still omiya nyaka pesa mar timo gini ma there is a percentage mobedo allocated mar timo gigi. And then you just choose not to do. Koro akia ni moro mane ma gineno ga sama koro deye gi kwere gi nyithindo samoro jomoko tuo owuok e dalane obiro odak e kambi ka. Ing'e na awuoro ga sana. To mano miyo ga samoro apenjora ga ni be wan ga gi leaders koso wan ga mana gi political staff. Jok ma josiasa nikech adiera a proper leader mong'e maber ni an am here to serve the people will not be happy ka gimoro timore sani kendo nuore kendo nuore kendo nuore. Mani seche motelo ni mage gik ma gitimo godo kisera mag ombulu. Higa ni koseyiere higa machielo koro kuma nwachope cha koro wabro bedo kwa kawe gi kanyo. Kara Sharon koro we mondo asiem jopiny. Kineno kaka ma untiere thagruok en ga na thagruok manuore manuore pimri ahinya gi ng'at mobet kanyo ni en jatelo no ng'ano ok jatelo ng'ano jasiasa. Koro ing'e ni samoro be inyalo seyo jopiny nikech gin bende ma giduoko ga jogi kacha cha. To jogi bende gimiyo gi powers ma ginyalo ga biro ma gi change gik moko ma koro okawo ratiro maru gi thuon nikech sama koro ng'ato impose himself or herself as a leader e gweng' to ok okony jogweng'. Ing'e ni mano ero ng'at ma tari kabisa. To ing'e ni jopiny nigi teko mar mondo mi ji aina go eko gigol giga Mondo mi giket jok manyalo miyo gi lasting solutions to their problems. But jogweng' bende iyudo ka wanachangia vitu kama hizi. Nikech seche ma koro ikawo kura to obiro miyi siling 100 tikete kacha, kisekete kacha to koro en kende moduogo biro sandi. Koro Sharon, gigi samoro wuoye chwanyo kata mana ng'ato. Nikech ichayo japiny tidog ichayo kendo jasiasa, nikech anto josiasa matimre kamano to kata miyo gi nying mar leaders go to da. An A mana geno leader cares for the welfare mar An mana oganda. geno mara ni sirkande mag gwenge bende temo matek a nyalo margi mano mar neno ni gikedo kod kata mana masira mapoya manyalo neno. Kuom ranyisi bende wang'e ni ka koth chwe, bende kochwe mang'eny, bende nitie ga suna bende medre ahinya ahinya gwenge magwa ma Kaluo kacha. Sani ma koro idhi winjo ni nets jomage mapok opogi, nets go be lal. Nets bende ibo winjo kanyo ni lal samoro kata mana sirikand county, nikech sirikande mag gwenge nitiere ga gi omenda moket tenge mana kaka isewacho, mago mag mitigating emergencies manyalo wuok mago kotenore kod lokruok mag kor lwasi. Nitiere kata mana ote ka ma bende aneno ka Judith Anyango oduoko, owacho ni oduko, owacho ni Ramogi TV, nothing like doubting Thomases. Disaster management funds is always allocated and El Nino is just one serious disasters. Magi omenda ma nego bed ni tiyo godo e kedo kod midhiero maket kod magi. To kemo mineno Sharon, ka funds go nitie to ok giti to in japiny, funds ok otiyo, tiwacho ni El Nino biro biro. In kaka koro in as an individual, Sharon, onyisi ni idak ahero to El Nino biro. Koro watemo wuoyo gi Sharon e gweng' kacha, in kiwewe nikech jatendi samoro pesa ni en obo mana yudo yo molal godo kode. In kaka Sharon e gweng' kacha cha onego bed ni itimo ang'o? Koro ma emomiyo wacho niya, kik wabed jok ma are doubting Thomases. Ibende as an individual bede gi kaka inyalo ritori. Nikech sirikal to ok bi riti, waseneno ka gi neglect ga mana ji, nikech mokwongo kaka nwawacho no, the first thing en loso dam kod gero dikes. Ok gisetimo. Owach ni El Nino biro, ing'e ni bende koro Kenya, sirikal, county government gi national government osefail timo ni gik manyalo konyi. Aya met osenyisi ni El Nino biro. Ero dwe mar Koro 10 in to as an osechopo. individual ikawo step mane? Watemo wuoyo gi Sharon mane gweng' kacha cha ni kik i doubt, afadhali ibed ready to kik otimre kuliko i doubt to bi oyudi. You understand? Yes. Aparo ni mano paro maliw. Aneno ka sa oseromo mar mondo mi wawuog ka. Kapok ichiwo wachni mogik, Maureen Okal, aneno ka ote moro nitiere ka mar Pauline Damaris. Iwacho ni into stress ok en mbasni. Iwacho kanyo ni mimi staki hizo maneno. Onge koth jodalawa, Yesu ong'eyo. Hizo pesa inaenda kupotea. Wanero koro walando ni isebedo gi ikruok makare. Dala kumintiere kata mana kintiere gi compound ni moro bende isepayo lumbe, nikech samoro bende ka koth ng'eny, samoro kata mana lumbe ineno ka koro koth bende kokiketo mtaro makare, pi chung' achung'a kumoro kaka entiere. Kok mana dwaro ni watiek chenro ma kama, to kwatieko chenro ma kama ahinya ahinya e gwenge mong'ere kaka ASAL regions, mago e gwenge ma bende iwacho ni omenda ma koro sirikal oseketo mano bilion 10 giketo tenge mano mar konyo gwenge mawachore ni nyalo yudo masira ahinya malo gwenge mamoko ma bende El Nino ka samoro koth ochwe nyalo kelo rochruok. Bilion 10 ni en mana geno marwa ni ibiro poge e yo makare maonge mibadhi. Skunde ma bende biro bedo katimo penj mar KPSEA, KCPE gi KCSE gibiro bedo ka gitimo e yo makare maonge ng'ikruok. Maureen, wachni mogik kwatieko chenro. Sharon, pesa sirikal no to bende koro kik wategemea ahinya kapo nono ni El Nino biro betie, nikech ok inyal control sirikal nodwa timo ang'o gi pesa ne, kata gidwa lal kode kaka jothurwa wacho no, you cannot control. Gima temo wacho en ni ng'ato ka ng'ato obed gi plan ne en owuon kapok mar sirikal no ero otegemea. Mano kende gima biro konyo ji, nikech biro chopo kama koro ywak betie, jonyuol neno matek gi nyithindo kaka gitimre onge, to at that time the only thing mano kaka sirikal timoga be ok gin ga kata sirikal, by the way, chokruok, organizations mag ji giwegi emiyudo ka koro sechego kelonu onge umru nedego eko nini nini. Koro en wach matek, but osewachi jothurwa gima mondo utim, beduru abeda kicha. Beduru abeda kicha, to moloyo jonyuol mondo ong'i nyithindo. Sharon, pi tero ga nyaka nyithindo. Waseneno jok ma nyithindgi iyudo kaka kuonde ma but aoche aoche pi nyalo ga muomo ma muom ot mating' family madhi godo. These things have happened. Adier. Koro jonyuol mondo obed ma very alert. Kik Kik wayude issues moko mani pi nomuomo ot momuko na ot molalna gi nyithindo ma nyithindo tho, jonyuol otho. Jamni be dhi. Yes. Pi. Beduru abeda alert. Kata bed mani sirikal nigi mpango gi mamoko ma wa doubt, but beduru abeda alert. It is very important. Kata mana skunde chope ma bende nyithindo dhiye. Do ineno kata mana ka chope moko bende pi donje. We kata donjo, Kelo donjo ma yom yom. nyaka lutre. Ogwanda. Lutre ga nyaka gi nyithindwa Sharon. Classes gin mag gorofa. Dhi ma sienyre gi nyithindo. Gin ga gik moko mang'eny seriously. Koro an kwayona en ni we kik jukwa. Kojukowa to yudwa ka at least wan go kumbawa as an individual. In bende ina gi pachi moro nikech ing'e ni disaster preparedness ok en mana ni koro inyiewo sweta no kende. Adier. E obuongo mari be isechako paro ni to kochopo to datim nang'o. Yes, iluongo ni datony e yo mane. E datony e yo mane. Koro mano e gima duong' mana anyalo kwayo jonyuol to sana sana kama nyithindo nitie warituru nyithindo. Yes. Erokamano ahinya ote maliw kanyo ma bende itieko godo Morino Kal. Nyakwar Gajuange kanyo bende makelo e giko mano mar chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono dakika en 4 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. Jalony e weche mag somo Morino Kal mana ntiere godo osechiwo ni paro maliw kaka janyuol, kaka japuonj, kaka jasiasa kata mana jatelo ma bende otelo ne gwenge mopogore opogore. Wane ni jowa ok olalo ngimagi ahinya ahinya kapo nono ni kodh El Nino ochako chwe. Duol mochung' ne koro kor lwasi to wacho ni kodh El Nino biro bedo ka chwe chakre dwe mar 10. Kawuono dong' chien tarik 2 ma bende nyiso ni lokruok mar kor lwasi biro bedo ka neno mbele ka. In isetimo ang'o mano mar geng'o masira moro amora ma dibed apoya e kindegi mago mag kodh El Nino. Kokamano mano e wach ma bende biro bedo kamulo ni kinde ka kinde. Nanego bed natudra gi nyawadwa Crispin Otieno achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Kisii. Onyiso ni bende kaunti ma Kisii ikruok mane ma bende giseketo. En mana ni nyisa gi sani ni kaunti ma Kisii koth chwe mar atari gi sani. Koro omiyo ne ok wanyal tudre kode. Kata kamano mae thor wach ma bende biro bedo kwaluoni kata mana e dweni. Wang'e ni kodh El Nino ni sirikande mag gwenge oseikre e yo machal nade to piny owacho owuon giseikre e yo machal nade kaluwore ni koro bilion 10 noseket tenge ma bende biro kelo resruok ne gwenge ma bende oro makamage jamako. Kok manya koro Mgajuang' lo jowetewa ma bende nwatayo godo chenro ni odiochieng' ma kawuono Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, wanereuru kendo odiochieng' ma kiny kuom ng'uono Nyasaye. Nyinga Sharon Ong'awo, ibed gi odiochieng' makare. Kaka wan kamoro achiel sani, anyuolana ok nyal donjo e kindwa. Ok ginyal kata matin. Helen nyathina, an akia kata matin gima initemo wachona gi sechegi jaber. En ang'o mane wapandoni? En ang'o? Ni nyarino, en opek gi nyathi dichuo moro. Waya ma Elin rach ahinya, to kendo sani en oagona koko. Kik iwach kamano Param. En ang'o marach kodi? Ang'o mitimo kama? Penjewa! Penje ng'ama noketho gimoro amora. Wekelea na shabiki kaende kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ongare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha. Niliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine, akaniput on air. Kwa redio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Okay. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki, shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500K. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. An Rosemary Ogonya, di mondo iyud wendani kaka sikiza kodni, di mana *811 *343#. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Jipange na View Sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e View Sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di *487*3# yier kama ondiki ni Jipange na View Sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na View Sasa. Jipange na View Sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Yes. Ajigo wuda dori janyamwar. Awerie wendo. Nyathi maber. Nyathi moromo sungo kod banjo. Imana mama. Imana mama. Imana mama. Imana mama. Linda Nyokech Tosha. Ine maluongi wendo nyathi madwaro. Ine maluongi wendo jok thuma. Imiya paro hera wa nyajodongo. Imiya paro hera wa nyajodongo. Imiya paro hera wa kodi lero. Nimiya paro singo nyathi joluo. Newton Janyakach. Nimiya paro singo nyathi joluo. Baba Bairo. Ine manitoya kod hera. Dan Makambo Jakotingo. Ine maninyonga kod hera. Sali Nyamaseno. Nitie ng'ama nyikanye nyathi jodongo. Steve Onunga. Silima yudi kanye nyathi madwaro. Rose Nyanyaro gi nyako Nyangora Pala. Namanyi piny mane tionge. Karamanyi piny mane tionge. Obera nyajodongo karipondo kanye. Otieno GM. Nobera nyajodongo karipondo kanye.